Mar neno ni apaya obedo makare e thuoloni mag sikuku. Ting' koro idiro ne jawuoth mondo mi obed motang' kendo go lipot e sa asaya moparo ni nitiere ng'ano maketho chike marito apaya. Simfros Okinda, Ramogi TV, Nairobi. Kopogore gi Manyakoro Mgajwang', counties ma Kaluo gin moko kuom counties ma omenda mane oket tenge ne dongruok mag counties ok osetigo e hik omenda ni gino manyuolo paro mopogre e kinde ma jopiny mane wagoyo godo mbaka to ywak kaluwore ni chenro mathoth mag dongruok pok otim Kaluo. Kaunti ma Siaya kod kaunti ma Kisumo gin moko kuom counties mok otiyo gi omenda go kata matin. Lydia Okeyo nigi ler. En ripot manye ogol gi jaga bajet ma pacho ka. Ripot mayango ni kaunti ma osetiyo gi omenda mar dongruok mamalo mogik en kaunti ma Isiolo ma osetiyo gi atamalo 21 kende mar omendano. Kaunti ma Kisumu gi Siaya gin moko kuom counties 20 ma ok otiyo ngang' gi omendago mag dongruok kata matin. Ne watwak gi moko kuom jopiny e kaunti no ma Kisumu ma oseotend kaunti no kuom rem tiyo gi omenda mane oket ne dongruok e kinde manitie dwaro mathoth mag bero kaunti ma pok ochopo ka osuru to gichulo pile. Pesa kosegol onego bed ni tiyo, pesa migolo onego bed ni chal ka gima gigolo pesa to gikia gima gitimogo. So sisi tunaumia, tunalipa taxes, barabara zitengenezwi, street light hakuna, vijana wanapigwa nyongolo, watu wanapigwa huko mavisu nini, hakuna street light. So, tunataka tu usaidizi, vitu zitengenezwe, barabara itengenezwe, si ati tunalipa tax na barabara itengenezwi. Giywago chal marach mar apeyni nyaka ei boma. Onge mar taya e apeynigo, gino manyawo rochruok mar arita ka oganda ikwalo kendo moko ichwe manegi. Bende giywago rach mar odundu mag pi e chuny boma. Kidhi e estates, kata mana weri gi estate, kata mana e chuny town ka, mwalo kuondegi king'iyo ndara pod rach. Drainage system ma Kisumu ka, wakwayo ni jogi mondo ong'i nikech sani ka koth ochwe, pogo town gi nam opogore nikech building emineno, pi pi opong'o ndara. Koro drainage system wakwayo ni mondo jogi ong'i kabisa. Then gi ndara, kidhi e estates, kata mana weri gi estate, kata mana e chuny town ka, mwalo kuondegi king'iyo ndara pod rach. Nitie kuonde moko ma pi pod theke. Koro wakwayo ni mondo ging'i supply mar pi maber. Gi make sure ni jo Kisumu te oyudo pi kuonde duto. Kaunti ma Siaya en achiel kuom counties ma ochoko osuru matin mogik e kind counties ma thur kae bang' choko atamalo auchiel kende ka jodak ma kono dwaro mondo mi ket chenro mag dongruok mabiro loso tije ne oganda mondo mi omed kwan mar osuru ma ichoko e kaunti no. Kamoro amora ma development onge, mano stagnation ema waneno. Nyiso ni chuny joma golo osuru be nyalo bedo monyosore kaluwore nikech gik ma gigolo go ok gine ber gi back. Tich onge nikech gik moko kaka industries onge e Siaya ka endi. Emomiyo wadwaro mondo ka gini wang'ni budget ma next financial year wayud osuru mang'eny to onego bed ni gero industries kata adek e Siaya kendi manyalo accommodate joma dwaro tich manyien. Koro omiyo ka ber to onego a lot of industries bed around kuondegi machalo kaka kata cotton industries mane ose fail mane nitie chon to no fail. Mane manyalo miyo revenue bede iye kama ber. Chich nitiere ni chenro mar ng'iewo e yor mbui kata e-procurement ema nyalo bedo ni okelo chal mar rem tiyo gi omendago ka geno mar jopiny en mondo mi ti kod omenda ma oket tenge ne chenro mag dongruok kaka owinjore mondo mi kata ka oganda chulo osuru to obed ni gineno ber mar osuru margi. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Kopogore gi Manyakoro Mgajwang', jodak e gweng' ma Nyamonye ywago kech malimbo manyalo monjogi bang' ong'eche muoch kendo muomo kendo monjo puothegi ka ong'echego kethonegi cham mag puothe kod olembe duto kanyakla kaka Steve Biko lero. Okenge ma gisegoyo mar chopo ir apisas mago mag lee mag bungu pok onyuolo olemo nimar apisas go pok ochopo irgi. E gweng' ma Kuoyo mayudre Nyamonye e kar chung' od bura ma Bondo, chuny jopur omoko nimar cham otho kendo olembe rumo mos mos e wi yien nimar ong'eche tiekogi. Okinyi saa 12 no ichiew, iyudo ka ong'er osechiew dhi e puodho. Saa 7 kama e, ong'er ochako duogo. Saa 10 ong'er ochako duogo. Koro wan wapuro nong'er, wan gi lal maduong' nikech ong'er. Watemo tiyo to ng'er ok yie mondo wati. An no ncha apidho oduma Ne gitieko chon nono. Koro aduoge olembe na ma japidho ga gi. Ema koro nyocha paro ni pacha nyalo bet ni ayute. To ka gisetieko ma ka giduoge maembe. Midhiero ni osemiyo thothgi obolo pur piny kuom thuolo mar higni 3 sani nyaka ong'echego chak limo puothegi nimar luchgi dhi kayiem nono. An asepuro ndalo mang'eny kuom higni 2 to ong'er biro to ketho odumba. Gichamo oduma ma giketho, gin gichamo oduma kapod yom, ok gichamo oduma kotegno. Gin gibiro to gipoko apoka, gipoko apoka to giwe kanyo, gipoko apoka to giwe kanyo. Koro chuno ni nyaka anyal dhi Nyamonye kata dhi timo gimoro. Sa duto ka adhi Nyamonye, taparo ni ong'er ginene, ong'er biro tieko na oduma. Ong'er nyocha oketho oganda na goduma mapidho. Dakika matin opudho oganda te maonge gima oyudo kata matin ni oganda onge gima yudo. Le mag pacho kaka guogi bende ok ginyal pidho nimar ong'eche rakore kodgi kendo gidonjo nyaka e udi mar lweko chiemo duto ka joma mine to ong'echego ok odewo. Kata guogi ok wanyal bedogo nikech ong'eche nobiro mang'eny ba nonywako ne guogi ba gigo guogi bo 2. Ne an gi guogi 2 ba guogigo nolal te nyaka sama awuoye sani kachung' kae akia kama guogi nago nodhiye. Ong'er ogo dalana ma ikibaye kama to idho wi yath malo. Koro oyanyi to ogweni oyanyi to otimo ni ni ogweli ni ni bi. Koro an jowadwa ong'er ochaya ang'ama dhako. Ong'ero olo ji e gweng' ka. Kaka koro wamama gi to gichayo ma gichung' negi mana gi tiendegi 2. Ywak be tinde giloko ok giywak ka chon ni kiew kiew, tinde gin gi ywak moro ma kisungu ni kurr. Tipomna ka gi achiel ni malo to gonan kurr kurr to gibiro. Jodago ywak ni okenge ma gisegoyo mar chopo ir apisas mag le mag bunge bende pok onyuolo olemo. Nasekawo nyaka thuolo makende madhi nyaka ka jomochung' ne le mag bungu Siaya. To ne ginyisa ni sani askache gi odhi rito penj. Kachako adok to giwacho ni askache gi odhi riembo jodwar. Koro ka napenjo gi ni to koro anto mamaga kethre ni watimo nang'o? Ni wabobiro nyaka sani pod ok gibiro. Kata odok ni mor japur en nyak mar puodho, jopiny e gweng' Makuoyo mayudore Nyamonye sub county ma Usigu to luchgi dhi nono nimar ong'eche muomo kendo ketho puothegi. Kwayo margi maduong' ne bad migawo mochung' ne le mag bunge en mar resogi e midhiero ni eri. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Nyakwar Mgajwang' gi monj mago mag ong'eche Nyamonye kaunti ma Siaya bende makelo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Dakika en 32 tok saa 12 mar okinyi. Nyawadwa Cleophas Oluoch oseikre gi nonro mar gazet. Warade twak e chenro mar mbaka oromo. Nyinga Sharon Ng'awa. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Kila kitu na discount. Hii festive season, Citizen Duka ime come through. Get our special Christmas hampers pamoja na discounts za everyday essentials. Kuorder ni rahisi. Dial *487*5# ama visit citizenduka.com na ushop sai sai. Citizen Duka. Share the joy, save more. Citizen Duka, the home of discount. Citizen Duka, the home of discount. Nitie sigana e tok thum moro amora, kendo nitiere wuoth e tok jathum moro amora. Baba ne ochako puonja thum 96. Waromo gi jothum mag piny Luo matene koda mago manyasani. George Dugeni mane ochaya sana e band cha. Ma chieng' moro iya nowang' ma aso nyaka wuoche e dhoge molil. Ka wafwenyo chakruokgi, kaka ne ginyagore, koda kaka ne giloso kit ngimagi. Gospel music o trainer in a way that I'm able to sing in any kind of ang'o beat. Chakre gwenge nyaka e kuonde thum madongo, biuru kodwa sama walero sigand thum mar oganda Luo. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya, Tich Abich, saa ariyo okinyi. Kik bayi. Kupata wimbo huu Bwana Yesu kazaliwa kama sikiza tune yako, bonyeza star 811 star 343 hash. Kumbuka sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Be iseikori ne miel? To bende iseikori ne thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes maliet kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso ka ngeso nyaka onego jong chakre saa ang'wen nyaka saa auchiel. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro en Thunda Kumar. Wewe twende. Hey, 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 hey. Leo tunavunja kitanda. Nyakoro Ramogi Jwang' oyawre machiegni kar kae odong' mana ndalo abiriyo to wachopo e nyasino mar Christmas ka wantiere kar kae odiochieng' machalo kamae juma manyien ji dhi bedo ka yang'o diek, dhok, gwen, gimoro amora, chiaye kama intiere e nyasi mar sikuku mar Christmas. Ikruok makare ne jogo duto machano dhi e wuoth mantiere e yo mondo uchop makare mano kamoro amora ma untiere e piny Kenya kod alwora mare. To bende kindegi ong'eche be manyo sikuku. Anyinga Cleophas Oluoch, jakisumo ka nyakwar mokiewo nyaka Chisango to antiere kae kod Barak Oduor, jafwambo wadwa kae mar mondo mi wanon ane gazet. Barak, oyawre kendo machiegni. Oyawre ahinya Cleophas. Ong'ero koso ang'o? Koso jopiny ema okoso ne ong'ero ang'o? Ang'o mong'ero? Koro sani oloko nyaka kaka ne giywak ni kiu kiu. Aneno. Sani koro ywak. Giywak ka kuru. Aneno lipodno ka ong'er omonjo jogwenge moko kanyo ka giketho cham to gichamo gimoro amora mantie e puothe. Koro aneno ka gidhi keto kech bedo kendo piny dhi bedo gi gima iluongo ni ngaji gi nong'no. Mano kama gintiere kanyo kod Ramogi Jwang'. E ite ni mar The Standard kae wadeno wachak godo ka warango ane gazede gi nyakoro Ramogi Jwang' duto kama gintiere kae. The Standard iwacho ni Trump hits again. Ka koro ochomo mana pinyno mano mar Tanzania. Nitie kum mochiw ne piny Tanzania e weche mag wuoth kod mago bende mag dar ka ji donjo e pinyno mano mar Amerka. Kendo nyaka sani en moro ma osebedo ka iwacho ni osewuoyo e wi Somali, mano Somalia, kaachiel koda ka pinyno mano mar Tanzania. Ni to kae osebed ka irito gi nade ahinya winjruok mag pinjegi. To Kenya ni kama chal nade mar iwacho ni ka pinjegi duto oseketgi, oseket pinjegi iwacho ni e nyong'ong' mano mar piny Amerka to gin kama chal nade Barak nikech piny Kenya ni ka to iwacho ni piny Kenya nigi jopinygi mago mag Somalia kod mago mag Tanzania bende iye ka. Chiwo visa dipo ka wanya neno mbele ka bende kabedo matek ahinya ne oganda gi. Es, erokamano erokamano Cleophas. Ing'e ni sigana maduong' e oboke mar The Standard loso kuom hatua ma piny mar Amerka okawo mar geng'o oganda mopogore opogore mawuok e pinje mopogore donjo piny mar Amerka kono. Iluongo ni Trump Eats Again. Nyiso ni Trump ochako go kuma lit kendo. Nang'o? Nikech Trump orido kamba kabisa ne pinje 12 mawuok e bara mar Afrika. Ka sani pinje moluoro Kenya kaka Tanzania, mano Somalia, mago pinje ma owach ni oganda ma kuno ok nyal sani donjo piny mar Amerka. Ing'e ni nitiere luoro, Cleopas, luoro maduong' nang'o ni rido morid godo ni ji ok nyal donjo Amerka ne jo Tanganyika kata jo Tanzania to gi Somalia nyalo juko Kenya, nikech Kenya be pok osebedo ka timo maber ahinya e yorege mag kaka giritore arita kwe. To ang'e ni magi pinje ma bende oluoro Kenya. Ing'iyo ni kata bed mana ni ne Kenya nodonjo e winjruok mong'ith gi piny mar Amerka e yore mag uchumi, to bedo ni nye watimo chenro machalo kamano ok nyal mono Amerka wambe ketonwa ohinga machalo kamano. Mane e wach maduong' ma koro sigana ni losi. Kamano kiwacho ni kata ka en winjruok manoketo weche mag thieth ok tamgi chiwo kum kata ne piny Kenya kata redo chike ma bende pinje ma libamba gi bende koro nitiere, mano piny Somalia kod mano mar Tanzania ma bende koro osedonjo e nyong'ong mar pinyno mano mar Amerka. Piny kar Kenya koro mogi jwang' en kuyo gi lit mano mokwako doho ma pacho ka, ahinya doho maduong' mogik ma pacho kae, mano the Supreme Court of Kenya. Ka nyaka sani odhiambo manyoro ne wach ochopo ne ute fwambo ni Justice Mohamed Ibrahim bende koro ne ong'ielo orengo. Ong'ielo orengo kodong' mana jumbe 2 kende to chopo e retire mare. Nodonjo e apis no mano kaka jal mayalo buche e doho maduong' mogik ma pacho kae dwe mar auchiel tarik 16 higa mar 2011, ma en osetiyo e bwo ogai mag doho 3. Kama mokwongo kacha obedo kacha gi Willy Mutunga, obedo kacha kod David Maraga, otieko mar Maraga, sani odonje mar Martha Koome. Magi jok mosetiyo e bwoge kacha duto, mano e bwo katiba mano mar 2010. Cleopas, ma en wach malit ahinya, en wach ma nyobuogo ji odiochieng' manyoro, kendo nye en wach mogoyo doho nyang'eny, nikech ing'eyo ni Justice Mohamed Ibrahim mano jang'ad bura e doho maduong' mogik iluongo ni Supreme Court ne ong'ielo orengo. Nong'ielo orengo e osiptal mar Aga Khan kuma noyude thieth. Kata kamano ikonowa e oboke ni nochako ne odonjo e chako tich ne kaka jang'ad bura e doho maduong' no, sama ne katiba manyien noyango ni doho no mondo doho ma kamano obedi. Mano mano higa mar 2011. Kata kamano mana kaka isewacho, osetiyo gi jotend doho madhi 3, to oboke ni e ite mar 3, sigana mondik gi Kamau Muthoni ler ahinya kaka ni Justice kata mana jang'ad burani osebedo ka tiyo higni duto te, ni osetiyo higni 23 te, nyaka ne ochak, nyaka ne odonjo timre nade, nyaka ne odonj e doho. To iwacho ong'ad, yani ondik kae mago buche moseng'ado, kuonde mosetiye, to gi osetiyo oko mar doho, to kendo en otiyo e doho. Nyo oywage kae gi ji mopogore opogore, noywage nyaka gi jatend piny mano William Ruto, to noywage nyaka gi gi miyo motelo ne doho sani iluongo ni Martha Koome. Nochako oywage gi riwruok mar okinde motelnegi gi Faith Odhiambo iluongo ni LSK. Kamano nyakoro mag jowa Nyasaye mondo mi oket chuny Justice Ibrahim, mano Mohamed Ibrahim kamokwe. E ite mar 2 nyakoro mag jowa kisomo gazet mar The Standard, ochal gi mano mantiere e ite machielo kae, ite machielo mar The Standard, mar Daily Nation kod mano mar The Standard, ite mar 4 kod mar 5 mantiere e gazet mar mar Daily Nation, wache kar kacha ni ero Jirongo Death Mystery, ka penjo nitie mathoth kacha. E gazet no mar Daily Nation ndike kacha ni why did Jirongo drive towards Naivasha? Mano nitie kacha miwacho ni ero jomage mane otiyogo, jomage mane oradogo bende dakika mogik. Mano ka, mano ma Daily Nation ka ondiko ni malo kacha, mano ma Jirongo no. Maket gi ma bende mantiere mar The Standard. Ni koro sani ero CCTV osegol, nitiere autopsy kata bero bende osegol, duoko ma kamago. Tirango gi kendo kaka penjo gi bende chal. En ang'o miyo weg bas, kambi mar bas no, gome pok gikono ji bende ni jok mane nitiere iye kacha to ne gin jok mage ei bas ni. Be wasewinjo kata sigana mag jok mane nitiere ei bas, nikech bende ka accident otimre ga ijoyudo ka jok moko wuok oko kendo loso ma pok wawinjo. Mano penjo machielo mantiere kar kacha. Kiwacho ni ero witnesses moko gi gin mage, mago moting'o nyaka jogo mantiere kar ka. Kiwacho ni ero ne en hinyruok manoyudo kaluwore kod gigo mane ogoyo kore, iwacho ni bende lumbro mare bende kane otur. Cleopas, weche thoth ahinya e tho ma apoya mar jasiasa Cyrus Jirongo. Nang'o? Nikech penjo koro wuok mang'eny ni to Jirongo no ne dhi timo ang'o Naivasha? Mano penjo mokwongo. Penjo mar ariyo mipenjo e oboke gi ma be en aneno ka en e Standard to en e Nation ni to dak obila osedayo joma ne Jirongo romo godo kuonde mane norome gi gin to gin ng'a gini to ne giwacho ang'o? Wach moro kendo ma dhano penjore ma bende isewacho kanyo Cleophas en ni to weg bas gi gin boseda dhog gi to jomage mane noidho bas gi to ne gidhi kuma nade? To ni bas moting'o dhano madhi 60 onge kata ng'at achiel manyalo wuok oko mawach ni an bas no naidho bas mane ne otuomore gi gach Jirongo no. Koro nitiere weche mathoth mopogore opogore nikech ng'ama oseloso ma ji ong'eyo ayanga en mana dereba mane riembo basni to onge ng'ato ang'ata moseloso kata mane nitiere e basno. Koro weche to pod thoth to kata kamano oboke gi wacho ni nyoro notim bero makende gi jabero maduong' mar sirikal iluongo ni Johansen Oduor mane oyango hinyruok mane Jirongo ne oneno mane nomiyo owito ngimane Cleopas. Ting'e ni okwach kich kata mana DCI be nyo ogolo lipot margi. Nyoro ka giwacho ni ooyo, gin giwegi ok gipar ni tho mar Jirongo otudore gi nek kata paro moro amora ni nitie joma ne hime mondo okaw ngimane oko. Gin gineno ni ma nyalo bedo abeda ni ne nitiere mana masira to ok en ni nitie joma ne opango mondo okaw ngima mar jasiasa no oko. Aya, koro mogo jogo mano mantie kar kanyo e iteno mano mar 4. To bende kirango chenro mamoko ma pod nitiere kar kae, ang'e ni ang' warangane e ite mar 3 gazet mar The Standard wacho kar kacha ni ero ochopo kama idhi chule mbalariany gope ma gintiere godo. Mano wach ma Ogamba bende osewacho kar kanyo achiel kachiel. Nitie sigana moro mang'eny nitie gazet mar The Standard kama madok ahero ahinya ni wabed kacha ma ok warango. Ang' aduog Daily Nation kanyo bang'e mondo orang sigana mar ite mar 8 kod mano mar 7 achiel kachiel. Mano kama dhi bedo kae ka waluwe. Ite mar 6 ka nitie sigana moro. Ruto bid to win Raila's turf still on amid jitters. Tiende ni kae jatend piny Kenya nigi geno mar kawo sir mane Raila Odinga nitiere godo alwora ma kadho wath Nam Lolwe. Kata mano mar oganda Luo kapod iwacho ni ng'ur to pod nitiere maka gi ka. Mago nodhi nyime kacha e kinde mane otimo limbe mare nyasino mano mar piny Luo. Barak. Cleophas, ne waneno nyoro ka jatend piny mano migosi William Ruto nye nitiere Kaluo, ne nitiere jimbo kata kaunti ma Migori. Ing'e ni limbe manyo otimo ne limbe ma oyanga ahinya, limbe manyo owuotho godo kendo no ne osidhe kaka jaduong' mar Luo kata Luo Elders. No sidhe kacha e ohinga mar Thimlich kata iluongo ni Thimlich ohinga Migori. Taneno ni mana kaka isewacho ite mar 6 sigana mondiki gi Harold Odhiambo gi Hannah Tieno wacho ni nitiere gombo mondo jatend piny William Ruto oti kanyakla gi oganda Luo e yiero mabiro mar 2027. To ni weche manyo owuok kanyo en ni mane owachi kata mana gi ogai manyien mar ODM Oburu en ni oganda Luo ogo erokamano ahinya ni Ruto oseparowa kata bedo ni ne ok wamiye kura kamano Cleophas. To kata kamano ni sama koro wadhi miye kura ma koro joluo osewacho ni koro wadhi tiyo kode kanyakla ni Dwaro nitie ni mondo koro joluo be odhi oyud kombe mang'eny malo gise malo ma giseyudo sani. To mae kisomo sigana ni nitiere paro mane ogol ka gi gavana ma Siaya mano James Orengo. Wan gi seneta ma Migori Eddie Oketch be nogolo pache kanyo to gi gavana ma jimbo ma Homa Bay mano Gladys Wanga ka giloso ewi dongruok mopogore opogore ma sirikand Ruto oseparo godo kaluo. Ng'e ni nitiere dongruok kata matimore kata kiweyo Migori matimore Homa Bay to timore Siaya to timore Kisumu. Kamano bende nyakoro Ramogi Jwang'. Chal ka gima director na oramo ni watim Daily Nation. Waluor The Standard ni kae. Mae Daily Nation man ka. Kawuono nikech aya wakaw akaw. Mae sigana mabende ni walosi ok obor ahinya gi mane nitie ite mar auchiel e gazet mar keta keta ka ma podi pod wan mana e Daily Nation. Erokamano. Ruto wants Orange Party to put house in order. Bare gima nitiere kar kacha kikoni piny kar kanyo ni ero ogayo mar ODM Oburu Oginga bende koro ochiwo terms manyien ne jatend piny Kenya William Ruto mar mondo mi one ni osire e yiero maduong' mabiro mano nitiere kar kanyo. To nikech pod wan e weche mag ODM wachor achora bathe ka wane kae ma e ite machielo mana koni cha iwacho ni jondiko gi kawuono nopangre apanga maber e ite mano mar 7 mae mantiere kar ka iwacho ni ero jo ODM iwacho ni ODM without Raila ochal nade nitie jogo ma nyaka sani po nono osechako chenro mano mar neno ni gida wuok e ODM oket picha gi e ite mokwongo kar kacha en dobedo maber kineno pichni go mokwongo iwacho ni ODM without Raila MPs plot defections. Barak kirango ite mokwongo mar gazet mar Daily Nation pichni gi ineno gi kacha nitie Caroli Omondi, Edwin Sifuna, Richard Onyonka, Babu Owino, Mark Nyamita, Anthony Kibagendi, Caleb Amisi. Mago jood bura ma oket picha gi kar ka. Kaneno picha mar Sifuna kod Amisi mano ka gin e rally moro mokalo mano kama ne gintie kacha Trans Nzoia County. En ang'o ma dibed ni timore kar kae e duond bura mar ODM ahinya gimomiyo bende omiye pek ineno ka olure gi sigana mano mar ODM gi wach ma jatend piny William Ruto owacho e wiye ka en e kaunti ma Migori. Cleophas weche ng'eny. Ng'e ni nyaka ne ogai mar ODM wewa weche osebedo mang'eny e duond bura mar ODM. Wasebedo gi lokruok e telo e duond burano. To sigana mondik kawuono gi Moses Nyamori en ni wacho ni nitiere jood bura kata josiasa manie duond bura mar ODM no ma chunygi koro gombo ni mondo ka gidhi paro gi gigeno gi ni e siasa mabiro ni gidhi giwuog e chama mar ODM no. Aneno jaod bura ma Suba South kata Magwasi Kiero iluongo ni Caroli Omondi ma owacho ayanga ni en kodhi dwaro komno kendo to ok odhi dware gi otiko mar ODM. Mano sigana mondik ka e ite mar 7. To king'iyo tiwacho ni nitiere jood bura ma koro pachgi gi geno gi kata kuma chunygi yweyo godo ni koro ok ni e duond bura mar ODM no. Mano oting'o jagoro maduong' mar ODM mano Edwin Sifuna, oting'o seneta ma Kisii Richard Onyonka, oting'o jaod bura ma Saboti mano Caleb Amisi kod nyawadgi ma Kitutu Church iluongo ni Anthony Kibagendi ma wacho ni kopo ni duond bura mar ODM obukore ni gin gidhi siro jatend piny William Ruto e yiero mabiro to ni kare kamago gin koro giwuok gidhi manyo chama machielo. To iwacho ni mae nyalo kelo weche mang'eny e chama nikech ing'e ni king'iyo gima ne jatend piny owacho nyoro Migori, jatend piny nowacho ni oyo ODM to wadhi tiyo godo e yiero mabiro nikech wasetiyo kodgi kanyakla kata mana e kinde mokalo. Ek mana ni mondo gibed morikni, gikuong gilos hodgi mondo obed motegno. Ing'e ni ODM osebedo gi weche mathoth ahinya nyaka ne ODM wit ogai margi maduong' migosi Raila Amolo Odinga. To king'iyo sigana mondik gi Nyamori ni en ni weche dhi bedo mathoth ahinya e chama mar ODM nikech ywaruok ma koni gi koni. Nitiere wajumbe matindo machalo kaka Caleb Amisi gini, machalo kaka joma chalo kaka Sifuna gini, maneno ni gimbe gin gi pachgi chama gin gineno ni gimomiyo ginyalo wuok ma sigana ni wacho gin gineno ni siro jatend piny William Ruto ok rach to ni wasire asira nyaka 2027 koro kwabro ng'iyo ni to wachak wasire kendo mondo ochak odogi kata kik odogi. To nitiere group ma koro wacho ni oyo William Ruto wasiro nyaka 2032 wan wasekete kamano bila break. Koro mane manyalo kelo tungni matin. Nyakwaro Oboke Jwang' kiwinjo kanyo mane mosekete bila break. Osekete kacha weche mathoth, osewache two term, osewache one term. To bende gazet ma kawuono kaka isomo mar The Standard nitie kanyo gikoni ni two term gi one term ni nowuok kure. Gino ochakre e kinde mar Uhuru Kenyatta. Tiwacho ni nomiyo oganda obedo gi gino e wiye. Tiwacho ni ero nyaka sani en paro moro ma dibed ni isiro kata ipango e yo machal nade. Nyakwar Omogi Jwang' some kanyo mondo ibed ane kod ng'eyo ka irango ite ma iye kuondegi bende iyudo thuolo mar rango. Sani nitiere wach maket kod mantiere machinglo ma bende ang' wane kata ka watiyo. Kiwacho ni sani gin twin court adults. Nyaka sani nitie buche ariyo momaki. Mano gazet mar The Standard ite mar ariyo. Iwacho kar kacha ni sani jatend piny Kenya chano timo ang'o? Ochano keto Kenya mondo obed first world. Kata pinyno man gi dongruok mamalo oriwore kod pinje mamoko mantie kod dongruok mamalo. Kar ka nitie buche ariyo momaki ma nyaka sani osekelo kibaji ni chenro ni bende odhi e yo mane ma omak ka kod jadak mano mantie kaunti ma Nakuru ma bende en laktar Gikenyi Magare kaachiel koda ka jal moro mantiere e pinyno mano mar UK iwacho ni UK based human rights activist kata defender Eliud Karanja Matindi. Nitie machielo ka Philemon Nyakundi kod Dishon Keroti gimako bura ne Attorney General doho od bura ma pacho ka e kind ji mamoko moting'o nyaka jatend migawo mar omenda kotenore kod wechegi mago mokwongo mano mar chungo aguch omenda ka ma bende ne osebed kacha ka idhiro ahinya gi sirkal mano mar Kenya Kwanza. Mana kaka isewacho Cleophas, nitiere bura moring godo moter e doho mondo ochung jatend piny William Ruto kik dhi mbele gi agenda mare kata mar dwaro mare mar maendeleo. Ng'e ni jatend piny nyo obiro ga gulu moro makende miluongo ni Infrastructure and Sovereign Fund. Nyiso ni en agulu makende ma kawo omuom maromo trilion 5. Nyiso ni jatend piny nyo owacho ni chunye gombo kata ogombo ni mondo piny mar Kenya oloki ochal kaka piny mar Singapore. Ing'e ni Singapore en piny mitiyo godo kata kaka ranyisi e piny mosedhi maber e dongruok. Ni to osedhi maber e dongruok e sekta mopogore opogore, sekta mar ute, sekta mar thieth, kamano kamano. To ji ariyogi ma bende oringo dhi e doho, ma bende gidonjo ne Attorney General, gidonjo ne apis mar Attorney General, to gidhi gidonjo ne kendo apis jatend migawo mar omenda. Mano John Mbadi. Ka giwacho ni agulu mane jatend piny William Ruto oloso ni agulu ni nolos e tok chik, kendo gikwayo doho ni doho owit wachno oko kabisa, kendo ochung nyaka bura ma gitere doho no. Winji mang'ini to gini nolos e yo maber. Kata kare ing'e ni Cleophas, Kenya en piny ma osedhi maber ahinya, kata piny mosedhi maber ahinya e weche mag chike. Koro wan gi gima iluongo ni freedom. Inyalo chiew achiewa gokinyi tiwacho ni gima jatend piny wacho no ok ane ka berna, kendo iringo e doho. Emomiyo wan gi katiba manyien. Nyakwar Omogi Jwang' wadhi ane ite mar 12 kanyo mantie machinglo e gazet mar The Standard en opinion mantiere kar kae. Diere kacha nitie gima chalo bendera mondik ni Singapore bracket Kenya. Ng'ato orwako law maratong'. Ranyisi ne jatend piny Kenya gi wach mosebedo kowacho e roundabout ni ng'ato wacho ni oduong' moloyo mar county moro. Ondiki kacha ni development. Nyakwar Omogi Jwang' kare watang' roundabout no une kendu. Roundabout ni dong' ma Kisumo cha oinge. To Migori nigi roundabout. Joma be nigi roundabout marach. An ng'e na Homa Bay. Daka ne entie kanye. Un be ber uonge go. County ma Siaya be nigi roundabout Nyakwar Omogi Jwang'. Mae muneno ka en roundabout moro ka moluore to nigi bendera moro kata mondik Singapore, Kenya. Ng'ama chal gi jatend piny ni oriembo ndiga to wacho kanyo ni an asego okang' malich to chalo mana ng'ama luoro roundabout. Pok ochopo e flag ni mondik ni Singapore ni. Ochal nade? Giminya miya kar kanyo kato bang'e mane wacho ni wan gi ratiro mano mar loso kata wacho gimoro amora ma wacho. Nitie paro mopenji ka kotenore kod loko nying Talanta Stadium mondo oluong nying Raila Amolo Odinga. Pae mokwongo Barak. Aneno kae machiegno ma kawuono ite mar 12 ka tipo kata jago machalo jatend piny riembo ndiga maluya chutni achuta kowacho ni en koro oseluoro Oseluoro dinuoya to aneno bendera moro mafwadhore kanyo mondik ni Singapore Kenya. Nyiso ni machienglo ni chalo mana gi wach mwaya wacho chande mar gombo kata geno mar migosi William Ruto kata jatend piny mondo oket Kenya obed chieng' moro kata ka koro oweyo tich kata kowuok tok hike 5 kata 10 ka jo Kenya ochako miye thuolo. Nyiso ni kata kowuok e ofis to owe ling'enyo ni noloko Kenya mochalo mana kaka Singapore Cleophas. To paro mar paro miwacho mantiere koni e ite mar 13 ni ing'e ni weg obokegi kata mana jondiko gi nopenjo ji ariyo ni to Talanta Stadium mochak ni Raila Amolo Odinga cha jogo timo gima ber koso jogo timo gima rach? Aneno ka iluongo ni jago moro ka iluongo ni Emmanuel Mbayo wacho ni to mano gima ber ahinya nikech mano ema koro biro wabiro paro godo migosi Raila Amolo Odinga gi ni jatend piny otimo gima ber ahinya. To aneno jadak mar Eldoret iluongo ni Christine Wangari owacho ni mano ok ber, mago to mana siasa ma ema ne jatend piny temo timo. Aya, nyakoro moga jwang' in ema ibed iwacho ni ok janeno kawuono, in imirange, iwacho kata paro mopogore opogore. Wangari osewacho kata ni kik luong Talanta Stadium ni Raila Amolo Odinga International Stadium. Owacho ni mano bobedo siasa. Owacho ni Talanta Stadium ne kelo ji kumoro achiel. Aya, en jadak ma Eldoret. Jalony e weche mag tuke kata jahera mar adhula Emmanuel bende omiyowa paro mantiere kata kacha. Nyakwar Mojwang' gigi duto nitie paro mochiw kaachiel koda ka mamoko ma bende imedo mana lose e iye kar kae. Barak, weche thoth ahinya kawuono madewa mako. To ahinya nitiere gino ma iwacho kacha ni en wastage. Irange ite mar 8 mar gazet mar Daily Nation kae ka watieko mar mondo mi Joyce bende oyud thuolo mar donjo kae kod welo modhi bedo kaka otwak godo achiel kachiel. Nitiere counties ma gin gi lony mane wuoth gi workshop. To gichalo mana jok ma mokwongo ka ng'ama okawo namba ka en Malombe Julius, mano gavana ma Kitui. Kendo ndike kar ka iwacho ni counties splash 1.5 billion on travel in 3 months. Report ni koro yango kamae. Kitui ni kata Kajiado, Samburu, Kakamega kod Nyeri. Kaeto bang'e nitiere high spenders, alafu nitiere low spenders bende kama gintiere achiel kachiel. Kae kama gintiere workshops gi kare ka nitie pesa to counties mamoko bende irango e report manogol ni counties moko pok omulo kata pesa gi mar development. Kare gidak nade? Dipo ni gichudo gi petty cash koso itime yo machal nade? Barak, mano ema dani mondo mi irangnwa kanyo. Kaeto bang'e ka gazet mar Daily Nation kae e machinglo mare ka wayudo thuolo mano mar rangi mogik chal gi mano mantie Standard ka watieko. Ing'eyo ni mana kaka isewacho ite mar 8 mar gazet mar Daily Nation sigana mondik gi Collins Omulo wuod Kandito en ni apis maloso budget mar mar sirikal maloso budget ne migepe mopogore opogore e sirikal nogolo lipot margi ka giwacho ni nitiere county kata jimbo mopogore opogore ma pok osebedo ka tiyo gi omenda kata omuom mar jopiny maber. Nang'o? Nikech gisebedo ka gitiyo gi pesa mathoth e wuoth ka giringo gidhi oko to moko be ringo koni gi koni, to ni gisetiyo gi pesa mang'eny makalo limit monego bed ni gitiyo godo. Owach county kae ma Kitui, Kajiado kod Kakamega kaka counties mosebedo ni jo county wuotho oko mang'eny ahinya to kata mana MCAs ka gitiyo gi pesa mang'eny madhi mana milionde ka giwuotho koni gi koni. Ting'eyo Cleophas, iwacho ni county gi osetiyo gi pesa mohingo milion 500. To kisomo tifwenyo ni nitiere county kuondegi ma bende pok otiyo gi pesa moro amora kata matin e weche mag dongruok. To gima daher wacho bende en ni weg county go bende kata joma tayo county kata mana governors be kipenjo gibiro wacho ni gibiro pingo lipodni Cleophas ka giwacho ni pesa donjo negi modeko. Samoro pesa donjo negi ka quarter kata mana saa monego bed ni gitiye gi pesa osekalo. Koro samoro mane mamiyo pesa ok ginyal tiyo godo e sama owinjore. To sama ok ginyal tiyo kode, counties moko okawo pesa gi kendo tiyo go mana e workshop. Gin mana e workshop. Gidak Kitui to workshop gitimo kanye? Kisumo. Jok mani Kisumo bende e workshops mamoko koso gin gidhi Nam Chumbi. Nitie gimoro miluongo ni per diem. Japiny nyaka ng'e ni nitie gimoro ni per diem ni MCA kata mana ng'ama tiyo e county kot Ka gitimo bura e county mondike no, to ok dhi chule maber ahinya e go burano. Koro mondo mi ang' oyude gimoro maber, kata mondo mi ondikne kata siling 5,000 kata 10 kata whichever amount manitiere moseket gi SRC, ka ng'ato en governor kata ka ng'ato en official mar county ma Kitui, kotero bura Kisumo kata ja Kisumo ka ang' otero bura Mombasa, e gimomiyo jo Homa Bay Kisumo nyalo mana tero bura Mombasa mondo ang' gindike gimoro e wi bura ma gindiko no, e bura ma gibedo no. Kamano kamano emomiyo ineno ka giwuotho. Erokamano ahinya. Barak, mae machinglo manitie Daily Nation. Singapore cha nitie ka, bottom up ni kocha, nitiere Tinga, pod iloso ndara kama gintie kacha. To chung' kanyo ng'ama ni malo be konu kacha odhi maber, iro be dhulore kar kacha. Jodich ahinya kama iwacho gie achiel kachiel. Paro man kae chal gi mano manitie Daily Nation. Awacho kawuono jogi ubet ga piny jondiko to wacho ni kawuono wane kandika gik machal te, nikech kawuono anono gazet mar The Standard to gima nitie Standard ema chal gi mantiere Daily Nation kawuono, kendo en page by page kama gintie. Ang'e ni mae manya bedo kanopogore matin e page mare kama entie. Obed mari mogik ka watieko. Wawuok e bottom up manyocha wadonjo godo. Mano migosi William Ruto owuok e bottom up mane odonjo godo, wachomo Singapore. Nyiso ni geno gi paro duto te ma jatend piny William Ruto ni godo en ni mondo olok piny mar Kenya ochal kaka Singapore. Ing'e ni e sigana mineno ka wakolo iye mbele kucho, ineno ka nitie jo Kenya ariyo moseringo dhi e doho kawacho ni fund manyien manye olosi manye okal e cabinet mawacho ni idwaro ket agulu moro tenge mar trilion 5 mondo koro chwal godo dongruok mopogore opogore kanyo ipingo. Koro kanyo aneno machienglo ni ka jatend piny William Ruto oidho, ma en iluongo ni Hawes kata Tinga, Awes gi dholuo, ochomo godo Singapore kendo owacho ni bas kotanyono Tinga maber to jopiny be nyalo neno machienglo ni ginyalo loke kaka gidwaro. Jonka we some kendo iloke ne kaka ing'eyo. Ite mogik in jahera weche mag adhula, Gor Mahia ne ogoyo, nolawo. Iwuon adwa wacho gonde mang'eny. Gor Mahia nogocho odiochieng' manyoro nyakwar Ramogi Ajwang', kendo duoko margi ne giyudo points 3 mano kane gocho kacha kod Kakamega Homeboys bang' loyo gol 1. Gol mano lo kacha kod captain odiochieng' manyoro mano Alpha Onyango otero Gor Mahia nyaka e thuolo mar namba 1. Twak mabiro nyakwar Ramogi Ajwang' kago ne Barak Oduor, erokamano kuom bedo kodwa kar ka en twak e chal mar piny Kenya kod nyawadwa Joyce Oduor ka oseikore kod welo FCPS Bono Molo jalony weche mag uchumi ma bende nitiere kar kae, kaachiel koda ka Kennedy Osano ma bende osechopo kar kae jalony e wechego mag omenda, kod Kennedy Ondiek ma janon siasa. Wadarango chal mar piny Kenya higa mar 2025 ni to osechalo nade. Mano be mbaka wadhi go kod jopiny ni to higa mar 2025 ma Joyce Sharon Ang'o dhi bedo ka rango e mbaka oromo osebedo nade. Anyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumo kanyo kwar mokiewo nyaka Chisango, oriti masani. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with 0 transaction costs. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Royal Mabati Factory Limited kelo ni Christmas e EOD. Wakelo ni mabede mag corrugated kod box profile, brick tile gi roman tile nyaka EOD nono maonge chudo moro amora. Gochnwa gi 0722 638 83 kata ket oda mari sani e www.royalmabati.com. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V Smart, ride V Safe, now Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma, ma jobunge jonjo kod kod Biwott nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Joma pingo wach injili, injili kar adiera. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma ok en show ashoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Ka wariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Ok odewo hiki, kit chwech kata kanisa. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar Kokitmo. An Ken the DJ. Wan kae nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo mana e Ramogi TV. Hatutabaki hapa duniani sisi Be imanyo kit lamo mamulo chuny? Kae kama wach bedoe mangima kendo thumbe duogo chuny. ating'o bada abiro iri misango richo onge mo Wariwre kanyakla mondo wakelni adiera, geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadog ir wuon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye, be wuodhwa dhi maber? Biblos wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e musalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Geno sana kende to ento enoresi. Injili ngima, sabato ka sabato, saa 2 okinyi. Kik bayi. Machiegni nyakoro moga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majaa Rastafara. Alafu tich adek nyakoro moga jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii. Nyakoro moga jwang' Friday suku zo wake. Saa 10:15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Halo, kuese. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyar kochia. Nyakochia go koko. Oh, nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. to akanye ilewo chunya nonyuoli kure Riwreuru gi oganda duto kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokijaricho ting' badi malo Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo Nyarkochia, tich abich, saa achiel gi dakika 45 otieno, mana e Ramogi TV. Nyakwara Ramogi Ajwang', dakika en 15 tok saa 1 mar okinyi machiegni e twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny. Matayi nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Ramogi Ajwang', okinyi ma kawuono wadwa twak otudore kod chal mar Kenya e higa mar 2025. Piny Kenya osebedo e yo machalo nade? Uchumi marwa osebedo e yo machalo nade e higani ahinya ahinya to gi sani ma koro wakwano ndalo to wagoyo riti ne higa mar 2025. Gi e thuoloni nitiere weche mopogore opogore matimore e pacho kae ahinya ahinya to gi sani ma bende jatend piny Kenya William Ruto nitiere kod lek maduong' mano mar keto piny Kenya mar mondo mi obed e kind pinje ma gin first world country. Chieng' wuok tich mano mar jumani nwaneno ka kuku mano mar ten migepe ne opuodho aguch omenda ariyo mano mar National Infrastructure Fund kaachiel kod Sovereign Wealth Fund. Agulu ma bende nyaka sani nitiere josiasa moko mosebedo ka wuok oko ka koro kwedo agulu ma kamago. Kata kamano, kolos agulu ma kamago bobedo kokonyo piny Kenya e chopo lek mar Singapore e yo machalo nade. To mano bende bro konyo uchumi marwa e dongruok e yo machalo nade. To jopiny to bro bedo ka winjo nade kapo ni lek mar jatend piny ma koro sani osegweng' ng'wech mar bedo kaka pinyno mar Singapore omako mach e yo makare. Twak maket kod ma Nyakwar Ramogi Ajwang' ok abi bedo godo kenda kaluwore ni bende wabo bedo ka wamenyo gigo mosebedo katimore e paw siasa ahinya ahinya to higani mar 2025. E thuoloni antiere kae kod welo ariyo, wendowa machielo mano Kennedy Ondiek, janon weche mag siasa obobedo ka oriwore kodwa e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Gi sani antiere kae kod FCPA Hesbon Omolo, jalony e weche mag uchumi. Oyawore FCPA Hesbon Omolo, ichiew nade? Oyawore ahinya Joyce, amoso nyikwa Ramogi Ajwang' kamoro amora ma gintie ni misawa. Ageno ni Jehova Nyasaye otelonwa e kinde mag sikuku ma walorogo higani. Machiegni. Erokamano. Ka wendona machielo Nyakwar Ramogi Ajwang' antiere kae kod Kennedy Osano, jalony e weche mag omenda. Oyawore Kennedy, ichiew nade? Oyawore, ichiew maber, amoso everybody. Machiegni twak okinyi ma kawuono. Ang'e ni mae mari mokwongo mar biro e Ramogi. Kata kamano waloro higa machiegni. Kinde mathoth iwacho ni feel at home. Kae ma wakuodhe wach kaka joka ng'ato. Thank you very much. Nyakwar Ramogi Ajwang' in bende arwaki ni machiegni. Bed thuolo mano mar chwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e namba mar ote machuok 2 3 6 0 0. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Kwachako twak marwa yanga, adwa nachak kodi FCPA Hesbon Omolo. Chal mar Kenya e higani mano mar 2025 osebedo e yo machalo nade? Ahinya ahinya to ka wang'iye e sekta mano mar uchumi. Aparo ni e sekta mar uchumi chal mar Kenya kwang'iyo higani ahinya ahinya kwa pime gi higni 2 mosekalo kata 3 mosekalo, aparo ni mae higa maberie moloyo kopim gi higni machien go. Nikech kane sirkal mar Kenya Kwanza oyier, uchumi wa ne ok ni kama ber. Kendo niyudo ka bech gik moko ma watiyogo e yo ma odiochieng' kodiochieng' machalo ka mafuta ne yudo tek. Ne ji riedo mana ka jo Nigeria kadhi manyo mafuta. Ma ka mafuta kochopo tarik 14 to kia ni bech mafuta dhi chalo nade. Omiyo ne wan kama rach. Kata mana mo mitedo go ni nobedo matek. Sirkal ni kanodonjo to nodonjo gi paro maliw mane paro ni nyalo bedo maber. Kata kamano nok obedo kamano. Dola nodhi oidho mochopo siling 165. Mano nomiyo uchumi obedo matek ne jopiny. Bang'e sirkal nokelo chike mag ushuru mang'eny mane iparo ni ne nyalo konyo mondo wane kaka wanyalo chulo gope ma pacho ka. Omiyo chien kacha osebedo ka tek. Kato nwabedo gi ng'anyo. Mokwongo ni ngima mar jopiny nobedo matek. Inya paro Joyce, ne wan gi miluongo ni sufuria. Sufuria movement. Sufuria movement. Wating'o sufuria e wiwa. Ka mano rumo to wadhi e ng'anyo mar finance bill. Mano higa machielo ma 2024. So higa ni Budget nokalo mane onge tungni mang'eny nikech Migosi Mbadi notemo wuoyo gi jopiny katemo fuono iye ma miriambo kowuok e iye. Omiyo ka pimo higni machien go, higa ni e yor uchumi aparo ni obed ni dola marwa chal nade kwapimo gi pesa wa mar jo Kenya, exchange rate osebedo very stable. Tiende ni ka en ka higa achiel ka in gi pes Kenya tidwaro dola to en mana siling 130 kata ka dok piny. Mano tiende ni wan gi stability. To kata iwacho ni higani obedo maber moloyo mano mokalo ma kipimo kod higa mar 2024. Ng'ato nyalo bedo ka penjo ni to bende japiny nowinje ofuku mare, nikech kinde ka kinde kata iwacho ni higani mano mar 2025 kwang'iyo kata inflation rate marwa, jatend piny Kenya William Ruto yande loso e nyasi mano mar Jamhuri wacho ni ka wapimo kod higa mokalo sani inflation rate marwa kata pek mar ngima bet odok piny. To japiny bende winje, nikech japiny to kiwuoyo godo to wacho ni yawa ngima pod oridore, iwacho ni uchumi ber to an to dak awinje ofuku mara. Japiny, mano emomiyo akwongo achiwo ranyisi kaka ne chien kacha pek, koro sani ochako fuong'ore. Omiyo gi sani japiny pod ok nyal winjo maber ahinya. Nitie gimomiyo japiny ok nyal winjo maber. Ahero ga chiwo ranyisi Joyce, ni sama muoch kayo ng'ama miyo ka ok odhi e od thieth, to en gi rem ma kata onyalo yanyo wuon pargi ma ok odwa kata neno bute. To bang'e kosekonyore to obedo mamor kendo gineno ka koro oting'o nyathi to kendo koro ogo mana erokamano. Omiyo Kenya wan bende kinde ma japiny penjore ni to gik mabeyo madhi nyime gi dak ane gi ofuku. Nikech king'iyo ranyisi mar dola machiwo no, king'iyo ranyisi mar gigo duto te mawuok piny e lowo, obed weche mag pur, nitie kaka gisedhi maber. Mak mana, uchumi wa ogorore, osebedo kogorore e yo marach. Iyudo ni jogo mawinjo maber mogik, nikech iwacho ni GDP wa odongo, kata mwandu me piny odongo. To thoth mwandu gi odongo e lwet jomage. Gidongo e lwet jogo man gi mwandu machalo kaka weg bengi ema yudo winjo maber. Omiyo uchumi marwa kaka obedo ok en moro makonyo japiny cha ahinya, to gimomiyo japiny ok winje moloyo en ni nitie ushuru moko ne wakelo bende ma bet hinyo japiny. Mokwongo en ni jogo mondik machamo osara ka in, nitiere atamalo moro michulo pesa ni mibiro chamo ka chieng' iritaya, ming'adi ma sani omedi miluongo ni NSSF. Contribution mari odhi malo. Kidhi e weche mag affordable housing, bende ochwal malo. Tiende ni pesa midong'go minyalo tiyogo giko dwe ka dwe odok piny. Ma miyo pesa ni ma in go kaka japiny iwinjo ni odok piny. Mar ariyo, nengo gik moko mwang'iewo odiochieng' kodiochieng' ok nyal bedo ni dok chien. Thothne odhi nyime, kata kowach ni inflation oduogo piny, ok oulo ni bech gigo dok piny, en mana ni kaluwore gi kaka ne en higa mokalo, omedore e atamalo matin. Kowach ni 4%, tiende ni kanyoro ne en siling 100, to kawuono en siling 104. Chien kacha ne en ka en 100, to higa maluwe obedo 110. Koro tiende ni odongore e rate mamalo. Mana kaka imbe kaka jatich, msachi michulo higa, mimi higa ni, higa manyien onego bed ni omedre matin. So as long as ni mwandu mar Kenya ka medore gimiluongo ni GDP gi atamalo kata 4.5, ber ka in bende yuto mari kaka japiny, obed msara, bende nyalo mede kata ga atamalo 5 6, kaeto bende koro pek cha mar ngima cha bedo ma ok pekni ahinya kaka japiny. To gimomiyo magi duto timore, Kenya ka wasebedo gi gope mang'eny, to gope gi ka wachulo gi, in gi an ema wachulo gowi. To sama wachulo gowi, wachulo gowi nang'o? Kidhi ng'iewo makati e duka, ichame e odi, imiyo sirikal ushuru. To gima lit ni sirikal kisemiyo mwandu gi, to ochako kawo atamalo 7 70 mar pesa michulo ni, ochulo go gope manokaw chien kacha. Ma ema koro kelowa e gima koro iwinjo ker lieko ni wadwa dhi e yo mar Singapore, wadok e sovereign wealth fund gi Adwa ni mak parono gi kanyo mar mondo mi arwak ane Kennedy Osano bende twak. To bende wabobedo kwa twak ni gope ma bende ilosegi nikech nyaka ne chuoga guch omenda mano mar National Infrastructure Fund kaachiel kod Sovereign Wealth Fund osebedo konyayo paro mopogore opogore ahinya kowuok kuom josiasa moko. Ka nini nyoro bende koro ne penjo ni yes, ero koro wachuga gulu moro mano mar National Infrastructure Fund. Ang'o momiyo omenda trilion 4 mosekwayo kochakore higa mar 2022 ang'o momiyo pok onyiswa ler ni omenda nitie yo machalo nade to sani koro wachuga guch omenda moro mar trilion 5 penjo ma kamano bende wabobedo kwa duoko. Kennedy Osana, makamaka parono gi kanyo arwak Kennedy Osana e twak. Kennedy Osano karwaki e twak okinyi ma kawuono chal mar uchumi e higa mar 2025 in kaka jalony weche mag omenda osebedo e yo machalo nade? Bende japiny nyalo wacho ni uchumi bet ber bere awinjo wega kaka jomamoko? Apani king'iye maber to ibiro yudo ni most of the indicators mar economy obedo maber. For example, king'iyo exchange rate, kane the government of the day odonjo was around 168. Sani en 128. Kenya en piny makawo gik moko oko. Gimoro amora mwatiyogo ikawo oko. Koro ka exchange rate odok chien, mano nyiso ni bei mek jok ma gik ming'iewo odok chien. Kinyalo paro ndalo moko machien, ibiro yudo ni household goods kaka mo, nyanya, mo mitedogo, skari ne around 250, 250 kadhi mbele. Sani odok chien. To mondo mi i understand, mondo mi feel, or kosi winj yot mar economy, household goods nyaka dog piny. But king'iyo example manyalo miyi en chalo ng'ama otimne surgery, ng'ama otimne, ng'ama ne nitie kata gi tumor, cancer to otimne surgery. Ok obi winjo nafuu sano sano. Obo wacho ni pod awinjo rem, but kochango ka osegol tumor no to obiro winjo maber. Koro as from where I sit, economy mar Kenya biro stabilize. King'iyo kaka gi manage gope, king'iyo kaka gi the tax regime, osuru margi osebedo stabilize. Ok en kaka king'iyo finance bill ma higani, it ok ne en very steep kaka chon. So king'iyo those, king'iyo gik moko ang'wen go, ibiro yudo ni economy mar Kenya or the whole economic aspect of it is stabilizing. Yes. Matin wanyalo wacho ni wan kuma ber bere. Wachalo joma ne idho got, koro wasechopo malo, wadwa ni koro wa stabilize. Yeah. Te stabilization kanyo, bende japiny biro winje makare? Obiro winje because wawuondre sani wa gima kelo cost mar every gimoro amora e household en mafuta. To mafuta wa import, wachulo gi dola. Donge. Koro ka dola owuok 168 to donjo 128, manyiso ni odok chien gi almost 40 bob. 40 bob dong je trickle down effect to the end consumer ma en an gi in. Donge. Ang'eyo Hesbon o raise issue mar issue mar disposable income, pesa madong kise kose ng'adi ushuru. But king'iyo ka government osort common goods, for example health, education, and the roads, ok bi ng'eyo ni koro ka kichuli 100,000, ok bi chak idog e osiptal, ok ichak idog e school kendo mondo ichul, nikech government biro chulo ma. Koro ibiro ni obedo tax 70%, but modong, pesa modong go ibiro tiyogo kod gigegi awuon. Yeah. Ilero kanyo makare ahinya to Hesbon paro mana ma ng'isi mar mondo mi mak kanyo. Wang'e ni wuoth mano mar bedo kaka pinyno mano mar Singapore osechakore ayanga kendo jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni wasegweng' wech kendo kochopo higa manyien to wabo chako neno ka nitiere lokruoge ma koni kod kocha mwabo bedo kwane. To wang'e ni wuoth mar bedo kaka Singapore oyang ni bobed ka iloko wechego mano momulo kanyo sekta mar thieth, wantiere kanyo kod sekta mano mar pur kaachiel kod bero apeyni magwa. Mwang'eyo ni nitiere apeyni mopogore opogore ma osechak geri kata osechak ket chenro mano mar gerogi mano kokalo e tudruok kod sirikal kod kembe mag piny owacho. To penjo maduong' mana penjo ma penji agulu manyien ma koro nochuogi kod kuku mar ten migepe mano mar National Infrastructure Fund kod Sovereign Wealth Fund. Agulu makamagi, ere kaka japiny nyalo bedo kod adiera ni pesa makamagi bobed kitiyo godo e yo makare? Ndindi Nyoro nowacho ni omenda mosekwa kata mosekaw kaka hola chakre higa mar 2022 en trilion 4. To nyaka sani japiny pod kia ber ler moro amora ni omenda go tiyo e yo machalo nade. Kata obedo ni wachoko osuru, osuru go kinde ka kinde wacho ni ichulo godo gope. Gope go noti godo kanye kata gope manokaw. Chenro mage mag dongruok minyalo pedh ne japiny ni ero ma koro inyalo menyo trilion manwakawo kor kae nwakete chenro mar dongruok ma kamae. FCPA. Erokamano ahinya. Aparo ni mokwongo waduok penjo mar Ndini Nyoro no. Aparo ni Ndini Nyoro en ng'ama ka en kinde machon mane jodongo go bura ga, en jagono monego okaw akawa boka tichwado. Nikech Ichwade nang'o? isebedo jakom mar budget. Ndini Nyoro e jakom mar budget mar Kenya e budget adek mokalo. Ne en Ne en jakom. jakom. Higni machien mokalo gi. Nowene atandi mana Nyoro ka. E higni go te budget mosesomo osebedo gi fuok mar trilion 1 higa ka higa. So every budget mosesom kargi 4 gi osebedo gi fuok makalo trilion 1. Trilion 1 go ding'wen en trilion adi? 4. Koro penjo ang'o? En owuon ema osomo budget mawacho ni ushuru wachoko 2 trillion, budget 3 trillion. Higa machielo ushuru wachoko 2.5 trillion, budget 3.5 trillion. Higa machielo budget 4.1 trillion, ushuru mwachoko 2.9 trillion. Fuok gi donge en gowi emidhi kaw mondo mi budget ochopi. Omiyo higni 4 mosekalo gi wasebedo gi fuok e budget maromo trilion koro madhi 4. Tiende ni wasebedo ka wadonjo e hola. Sama isomo budget kata in oduor ka in gi msara mar siling 100,000. To sama iloso budget mar omenda midwa tiyogo, tigo budget mar siling 150,000. Bang' higni 3 tipenjo ni to gowi mar siling 150 ni oa kanye? Mano e gima Ndini Nyoro penjo. Openjo odwa mar mondo mi ochiw ne jopiny ler ni yes gowi wasebedo kwa kawo to osebed kitiyo kode e yo machalo nade. Mar mondo mi jopiny obed ane kod adiera na gucho omenda mano mar NIF ma koro sani koro osechuogi mar neno ni oket godo dongruoge mopogore opogore otiyo e yo makare maonge mibadhi moro amora. Maybe adog chien matin nikech chal ni pok iwinja maber. Sirkal mar Kenya go budget higa ka higa. Budget kigoyo tiwacho ni alieko solo omenda maromo kama. Sirkal owacho ni wadhi choko osuru trilion 2. To budget mwadwa tiyogo, pesa mwadwa tiyogo en trilion 3. Tiende ni kigo budget no, idhi rem ma ok iyudo trilion 1. Nyaka idhi ole. Tiende ni sama nigo budget cha, ni wacho ni dhi tiyo gi trilion 3. Ni idhi tiyo kode ang'o sama isomo budget cha? Ndini Nyoro sama loso budget cha, nowacho ni atamalo 30 dhi tiyo kama, modong' tiyo kama. Tiende ni ochalo ng'ama pe wacho niya, ni an budget masesomo higni 3 gi, nakia ni nasomo gi ni gidhi tiyo ang'o. Mano e kama dok e chien cha. But kopogore gi mano, Kenya kae wantiere akere keke ma omenda duto ma sani wayudo, thothgi dhi e chulo gowi. Wan gi gowi ma trilion mokalo 10. Nus gowi gi gin pesa mwaolo pacho ka. Pesa gi nyaka chulgi. En pesa mwaolo gi miluongo ni treasury bills gi bonds. Bonds kikawo kuom japiny, tichulo atamalo machopo kata 14 e bond no. Treasury bills en gimoro madhi atamalo 8 michulo. Tiende ni e trilion 5 kata 6 ma waolo pacho ka, atamalo madhi 10 en mana interest mwachulo jomwaolo kuomgi. Go 10% mar kata 5 trillion en pesa di? En owuon owuok bilion e higa mahawo mana 700. Mano mana hola ma pacho ka kende. Koka wachak waolo kendo omenda marom kamano kendo oko. Ma oko cha bet wachulo matin. Onyalo bedo an average mar atamalo 6. Eurobond wachulo about 8%. Kiriwo gi te higa ka higa, interest kende ma wachulo kapok ichulo gowi en pesa mahawo bilion 800. Onge budget line moro amora mar sirkal ma Kenya machopo bilion 800. Kata mana msach jopuonj Budget mar education en bilion 700. Ma emomiyo wan gi pek e chulo gowi. Koro kama sirkal ochope, wachopo kama koro waolo omenda mondo mi wachulgo msara. Koro sirkal neno ni mondo mi wakonyre e weche dongruok kwadhi mbele, waket gimiluongo ni National Infrastructure Fund gi Sovereign Wealth Fund ma wanyalo kane mwanduwa. Sovereign Wealth Fund otenore gi Article 201 mar katiba marwa mawacho ni nyaka wapar ni to joma biro biro Kenya higni manyien gibiro bedo e kit ngima machalo nade. Nyaka wane ni to waloso negi chenro makare. Mar ariyo, budget mwaloso sani ok nyal miyowa thuolo mar kelo weche mag chwalo weche mag dongruok madongo machalo mag ndeche madongo machalo nyayo weche stima madwarore pacho ka, madongo motenore gi projects ma dwaro omenda mang'eny. Omiyo loso gimiluongo ni National Infrastructure Fund, kato wakawo pesa moko mane wayudo kuom gik machalo kaka uso 15% mag mwandu ma wan go e Safaricom, waketo kanyo kaka seed capital, kato waluongo joma moko donjo ka. Gima duong' e projects gi te niya, ichake gi policy mane parliament mane president olando gi cabinet. Mane kama mbaka chakore. Kosetiek mano, koro policy framework ni ema nyiso ni gini dhi chalo nade. Ma mano ne gisegolo. Kaeto dhi e bunge, idhi go mbaka e bunge gi gimiluongo ni bill magi kole magi wach ni gini wadwa lose kama, maket chike makare monego bed ni otiyogo. Bang' mano koka ikele ne in gi an, wachiwe bende pachwa. Tiende ni en process ma koko ochako dhi nyime kotieke tek idhi yawo agulu account cha. Koro pesa moket mar Safaricom ni wadhi rwako kacha. Chenro mar kaka idhi tayo, idhi ta kaka pesa gi tiyo, idhi ket makare. Gima jopiny onego ng'e ni Kenya ok e piny mokwongo mar bedo gi gimiluongo ni National Infrastructure Fund kata gimiluongo ni Sovereign Wealth Fund. Kata mana Singapore mwalieko bedo go chalo go cha. Singapore en piny matin ma en dhano 6 million kende. To uchumi margi oingo marwa nyading'wen. Singapore en piny ma kipimo to ok dipim gi Kenya king'iyo kaka orom. To nikech gitiyo gi chik makare, giloso lwasi makare, gisebedo ka gigo hatua. En mana ni gima kik wakaw kuom Singapore. Singapore mondo ne ger mondo obed kama entie. Lee Kuan Yew ne ng'ama ne en dictator marach e gik mane odwaro. En mane inyalo wacho ni en benevolent dictator ma jomoko mane ok winjre kaka nodwaro ne ko in idhi mana negi. Aparo ni wan a democratic state, omiyo wabiro timo giwa gi mano emomiyo dhano nigi ratiro. Kineno ni ndara madhi Rironi ok idwa, idhi e doho ni mano ogol oko, to mawuok Nairobi kochomo nyaka Nyeri kadhi to mano to onge ng'o dhi e doho. Koro siasa be nitiere iye ka. Nitiere jomoko ma bende ing'e ni nitiere inyalo nyuoli e dala mikoni in joka kingi ma in gimoro amora idwa ni in ema un ema oyude ma nyawadu ka yudo. Ng'ane nogo ngero Owino Misiani ni joka bimbe tijgi tek. En kimiye to okawo ka gima omayi. To kimiyo nyawadu to onyalo kata goyi. Koro Koro lit dhano ne. be neno kamano. Kennedy Osano, in korka kori wuoth mano mar chomo Singapore. En wuoth ma kochopo higa manyien to wabo bedo kwanene ka waneno kwa chiegni chopo mar mondo mi wabed e kind pinje ma uchumi margi odongore kose kapok arwako Kennedy Ondiek e twak. Apani pod wan mabor, but king'iyo the infrastructure fund or the sovereign bond ma government were about, I think king'iye maber, king'iye gi chuny maler, tibo neno ni intention is clear and is good. Gima wang'i ni to the policy framework and the TORs ma rite are guarded. Koro king'iyo the economy mar Kenya, ng'iyane a good example, ng'iyane banking sector. Ndalo mang'eny bank ne keto pesa gi e bonds. Kane government obiro konogi ni nyaka giduok rates chien, rates mek bonds gi bills nobedo controlled, manyiso ni mano koro pesa onego bed ni koro bedo lent, imiyo jo jopiny, right? So kani dwaro loan mondo ichak go biashara, mondo kata mondo iyaw go biashachi no koro sani en yot mondo ikaw pesa idhi mondo idhi yaw go biashara kata i further go education ni, because interest rate mar loans odok chien because of the new framework mar KESOA, right? But chon kane ing'iyo books mek bank, niyudo ni maybe 30% or 50% of their capital or liquidity obedo invested e government bonds. Sani mano pesa no trickle down to the economy. Koro kwang'iyo the dream mar economy, ang'e ni every great ng'ata ng'ata ma great nyaka to bed gi dream na mae kama biro dhiye. It will take time, but king'iyo factors te sani, it is headed towards there. No, maybe not Singapore, maybe next to Singapore. Yeah. We yiena mar mondo mi arwak Kennedy Ondiek. Kennedy Ondiek, machiegni twak mar okinyi ma kawuono kama twak otudore kod chal mar Kenya. Wasemulo kaka uchumi mano mar higa mar 2025 osebedo nyaka nwachak higa nyaka gi sani, kendo nyaka nwalok hik omenda. Wantiere hik omenda manyien. In korka kori kwanyalo ng'iyo chal mano mar uchumi mar piny Kenya osebedo nade, to chal mar siasa e higani mar 2025 osebedo e yo machalo nade, kaachiel kod pachi kotudore kod agulu ariyo ma koro jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod kuku mar tend migepe nochuogo mar mondo mi wan bende wabed ane e wuoth mano mar chomo bedo piny kaka mano mar Singapore, Ondiek. Erokamano ahinya, Joyce. Atimo mos adwa beko matin. To owetena gi gin accountants, kendo gin economists. An a politician and a political analyst. Adwa bedo ma open. Ing'e ni gin gi describe ka gitemo nyiso the ginyalo ng'iyo gimiluongo ni money trail, paper trail mar pesa mar economy mar Kenya. But an adwa ni jopiny owinji ni to gigi agulu gi gin mage, to ere gimomiyo owinjo gibed very confident gi president to gi the government ni dwa establish gima will stabilize, gima dhi miyo economy marwa bedo stable, kendo kaka iwacho ni en wuoth mar dhi wachal gi jo Singapore. Adwa nyisogi mokwongo ni Singapore, kaka owadwa Esbo nowacho, en piny matin kabisa, to en piny modevelop ka gionge kata gi natural resources, gionge gi much of resources, gin mana service country, tiende ni gin mana jo gik mag hotel gi gik ma ginyalo uso, services mopogore opogore. To ibiro yudo ni economy moro amora mar piny ka, yani gikeni moro amora mar piny moro amora nyalo mana bedo motegno ka wabedo gi gimiluongo ni sovereign wealth fund. Sovereign wealth fund, kakete gi dholuo, en agulu noero mar gikeni mar piny, tiende ni Kenya kaka wan go owinjo bed ni mondo mi mwandu go eko ma wan godo kaka piny konywa e yo ma ginyalo nyuolonwa omenda mamoko, en ni kik watergi atera oko kaka watimo gimiluongo ni export, but gibed ni gibe ginyalo bedo e reserve moro ma ginyalo konyowa e multiplying wealth marwa, yani nuoyo medo kendo mwandu magwa, nikech iyudo niya, kidhi e Kenya kaka kawuono kata e piny moro amora, a country ok nyal timo biashara motegno. Ibiro yudo ni piny en aena services, kaka kidhi to pesa wa, budget wa te is a zero balance budget. Kibiro ng'iyo our budget, kata obed ma 4 trillion, to en a zero balance, nyiso ni at the end of that financial year owinjo bed ni pesa no osecham te kata oseti kode te, kata obedo kodong' tiyudo ka bedo mana transfer to the next financial year, tibiro yudo ni obedo ma transfer nikech nitiere failure on expenditure, nyiso ni en a zero budget, is completely consuming. Koro gima President William Ruto recommend sani ma jopiny owinjo bed ni Mak na makae kama jatend piny Kenya William Ruto recommend sani, ng'isa ni e microphone nino nitiere kod shida matin mar mondo mi walose mondo nyakwara Ramogi Ajwang' owinje e yo makare. Mak mana parono gi kanyo ibiro lose mana matin. Nyakwara Ramogi Ajwang', med chwalo ote magi kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Ote ma kamago abo bedo kasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Wuoth mar bedo kaka Singapore. Adier adiera, kaduokie twak FCPA Hesbon Omolo. Bende kwang'iyo gigo mokete maino, nikech gisani mana Ndindi Nyoro ma bende ne koro kwedo agulu ma kamae, ka koro wacho ni seche moko ler ok bi bede. Iwacho ni maino, gik mokete maino opogore. Niwacho ni nitiere sectors moko, ochiwo ranyisi kaka sector no mano mar somo e pacho kae, ma nyaka sani podi nyagore kendo onge e okang' mabele ahinya. To sani koro ero wachuogo agulu machielo mar mondo mi koro ta wechego mago mag kongo apeyni kaachiel kod bero sectors mamoko. Bende priority sirikal masani oketo makare mar neno ni kata wachomo Singapore to sectors moko ok odong' chien e wuoth ma kamano, FCPA? Aparo ni Ndindi Nyoro ni kare penjo penjo mopenjo, mak mana ni wapenjre niya, Sekta machalo kaka somo, education, ang'e ni nitiere ng'ikruok koni gi koni. Uchumi wa ok osebedo maber. To mano e sekta moyudo omenda mang'eny mogik. E higni 3 mokalo, osendik jopuonj 76,000 kendo kachopo Januari gidhi chopo 100,000 gi wiye. Sirkal mokalo higni 10 mane Uhuru otelo ne Kenya, nondik jopuonj koriw te higni 10 ne gin dhano 100,000. So nitiere hatua kata chenro mosedhi nyime maneno ni migawo mar somo ochwal mbele. Mak mana wan gi ng'ikruok kuonde mang'eny, omenda bende tin, omiyo mano nyalo miyo jomoko penjre ni to waketo teko kata maino magwa e yore mage. Adwa wacho ni sirkal oseketo maino e migepe ma paro ni dhi yawo piny Kenya. Pare ni kidwa donjo e National Infrastructure Fund, mondo iyaw go yore ma de dikawo higni 10 machalo moa Mombasa kadhi nyaka Malaba e boda. Kenya e rangach midonjo go e the Great Lakes region. Ka ok ikawo thuolo makare mar yawo Kenya ne pinje machalo kamago. Jagono madwa golo mwandu ne Mombasa kata koa piny maoko katero Uganda kata Rwanda kata mana DRC koro nyalo yudo yot mondo mi okaw mwandu ochwal kanyo. Sama mano timre, Onyango Gotieno ma e kor apaya ka mochomo Busia ni, nitie ohala be moyudo e kore ka. Omiyo nitie kaka odhi medo yawo piny. Magi gik ma ok nyal rito kendo biro miyo Kenya bedo competitive nikech sama wuoye ni ohala mane watimo e port mar Mombasa dok chien nikech jo ohala moko neno ni kamoro koro gidok Dar es Salaam gidhi gi kadh mwandu gi kokalo kuom piny Tanganyika. Omiyo yawo apaya no nitie berne mang'eny mopogore ma kamoro kwarito budget wacha. Ang'e winjo ka Ondiek owacho ni budget wa en zero. Ok en zero. Budget wa en deficit. Tiende ni en gi fuok. Tiende ni kama onego igo budget mar siling 10 ma in go, igo budget mar siling 13. Koro ichako gi negative kidok chien. Mane mwasebedo kwatimo higa ka higa for the last 10 years. Ng'ama noloso budget mane nigi fuok matin mogik e Kenya ka ne en President Mwai Kibaki. Kano wuok to Uhuru kodonjo to en fuok mar bilion 800 900. Kamano kamano bang' higni 10 owewa gi gowi mar 10, 8 trillion. Sani ochopo 12 trillion nikech pod wamedo fuokno. Koro gima sirkal neno sani mondo mi watim gima ne nie katiba kata gima ne UDA olieko e Kenya Kwanza manifesto ni fuok mar budget ok onego bed makalo 3% mar GDP. Tiende ni kosom budget kama wakete fuok mar 1 trillion cha onego wabed gi fuok ma kang'eny to en bilion moro 500 600. Mane ka wanyalo olo pesa matin kaeto gima osiepa ma Osano wacho cha bedo mayot. Koro an kaka ja ohala kadhi e bengi nadwaro mondo ola pesa mondo atim go ohala to bedo mayot nikech bank nigi pesa ma ok omiyo sirkal e government bonds mang' miyo koro otuona pesa ni an kamoro ok abi chulo. Pare ni Joyce e ngima mwadake ni Kenya kae ne idhi kidhi e bank tiyudo koyaw kiosk oko ipenji kidwaro loan. Joma tiyo ma ichamo msara ikono mani wan gi pesa wadwa mika. Ang'o momiyo ne mano timre? Kibaki noketo lwasi makare manomiyo bengi gi nyalo miyo jopiny ohala. Lwasi no ne wacho nang'o? Ne wacho nochakre gi budget misomo. In kaka jakom mar budget me bunge, kidhi somo budget man gi fuok mar trilion 1 kata pok iwacho gimoro amora, isenyiso weg bengi ni abiro olo pesa kuomu mondo mi atago sirkal. To sama isomo budget man gi fuok matin, gikoni jogi ok bi dwaro pesa, ma gidhi dwaro tin. Nyaka koro wamany yo mwadwa tiyo, wadwa tiyo mondo walos pesa. Koro nyaka wami Onyango Gotieno pesa. Mano e lwasi ma sirkal ni temo timo. Chien kacha nyiche kane sirkal olo pesa kuom weg bengi mondo gimiluongo ni treasury bills michulo bang' dweche 3, bang' dweche 6 kata bang' higa 1. Ne sirkal chulo 16%. E sirkal mar William Ruto ni. Kawuono en 8%. In 3 years. Tiende ni kama ne pes ushuru mari dhi e chulo interest cha koro ochako dok piny. To ok ni mano kende, gichak giwacho ni kama wachope ni gino ochopo e duondwa. Ok wanyal yudo pesa kendo ma wanyalo tayo go dongruok madongo. Nyaka koro wabed gi agulu moro maduong' ma wakete mwanduwa to waketo chenro makare to waluongo weg mwandu mamoko man oko bende wamiyo nafas ka kato waduogo e aguchwa ma waritore go savings magwa miluongo ni NSSF. NSSF nyaka ne chake higni ma wayudo independence, nyaka ne yier William Ruto, ne en gi bilion 380 ma nosechoko kaka mwandu mag joma tiyo ma retire. Gima mano ne nyiso en niya, ni kawuono kiretire iwe tich bang' tiyo higni 30, to pesa ma NSSF miyi midhigo dala ok chop kata milion achiel, en 500,000. Nikech nikawo siling 200 kende e pesa ni mikano dwe ka dwe. Koro en pesa ma sama iretire cha, to kiwuok ni tidhier ma tamalo 40 ma joma retire tho bang' higni 2 ma giwe tich. Mae momiyo gimoro nitiere mimiyo jodongo kineno e budget miwacho ni stipend dwe ka dwe imiyi 2,000 mondo idagi. Magi e gik ma koro waaye mowacho niya, kata kiwinjo pek kaka Joyce nikech koro pesa ni odok piny. To ni mwandu ni mane NSSF to kawuono chopo bilion 700 e higni 2 nyaka ne sirikal ni donji. Tiende ni sama waloso National Infrastructure Fund cha, joma nigi ratiro mar koro keto mwandu gi kacha en NSSF. Ma kata Rironi Mau Summit Road cha, gin achiel kuom jokanyo no madhi bedo kanyo. Koro gino monego bed ni wapenjore en ma. Sama waloso chenro mabeyo gi, nyaka waket sigingi motegno mabiro miyo omenda gi kik tigo e yo marach. Gin sigingi mage mowinjo bed ni iketo Sigingi gi sani? mae ma koro iluongo ni governance structure. Mondo mi kambi obed motegno matiyo maber, the board matelo ne group mamalo mogik nyaka telne gi jogo ma wigi otimo jere, nyaka gibed jogo man gi rieko, nyaka gibed jogo man gi integrity. Kama koro wadwa penjore e penjo, kaluwore gi kaka waseneno kaka parliament seche moko timo kata vetting cha, bende ginyalo yiero jogo makare ma komi nafas mondo ota chenrogi to nyalo tayo chenrogi makare. Mar ariyo, an kaka jalony e weche mag timo nonro ni to omenda tiyo nade, nitiere gima iluongo ni internal controls. Tiende ni iketo rameny kamoro amora. Tiende ni kata ka in e kambi to iwacho ni dwe ka dwe nyaka ilos report. Report ni nyaka ng'i, nyaka odhi e bunge kacha manone. To Auditor General wacho ang'o? Kowacho ni repodi rach, bi ikawoni hatua. Ranyisi en counties wagi. E higni 10 magi mosetagi gi governors gi. Ni king'iyo ripode gi te kargi ripode mohingo 1,000. To ni maler gin mana 2%. Modong' olil te. To joma chiwo ripode molil gi, ni pod obedo abeda e apis. Nitiere gigo matimre e kuonde ma wantie kaka private sector. In e private sector. Ripodi kowuok ni en qualified kata gimoro ni disclaimer, in oriembi e tich kaka MD. Bende wanyalo bedo gi sigingi machalo kamago mawacho ni report mawuok kuom kaka itiyo gomenda e fund mwadhi loso ni kowuok ni qualified kata owuok ni en disclaimer ni ranyisi ok ginene to ok rit kata kodi ni dhi kodi e doho in jagono magwe tawo. Magi gik monego bed ni mbaka ma koro wagoyo mondo mi omenda wa kik tigo e yo marach kata mana NSSF. An kaka jalony e gimiluongo ni controls, kaneno ka agulu odongo oa e bilion 300 ochopo bilion 700 e higni 2, gima kwongo penjora ni to omenda momedore gi donge nyalo bedo machiegni gi jokuoge? Ere kaka dhi ng'eyo ni neno ni jokuoge ok odonje ma ochako paro ma gidwa tiyo go omenda, nikech dhano jakwadh chunye. Koro iketo sigingi makare mopogore gi go koko ma josiasa goyo ka. Ka an gi thuolo moyier an mbunge, tija e bunge kacha en loso chike madhi neno ni mwandu jopiny orit kendo ta e yo makare. To kendo neno ni japiny kata jatelo motiyo gi omenda marach, ere kaka inya kawne hatua. An ranyisi nitiere Joyce, pare ni nyoro ne president ni Migori to kwano projects ma Migori 46 billion madhi nyime. Homa Bay County kamoaye higni 3 gi sirkal maduong' mamalo osekelo bilion 16 ma okete Homa Bay County, ma kineno kichako kwanogi tikwano ma tikwano ma tikwano ma tikwano ma bilion 16. To ni e kindego county bende oseyudo bilion 46. Te bilion 46 gi kata mana Siaya, kata mana Homa Bay, kata mana Migori, chik wacho na tamalo 30 odhi e dongruok. Dhi ipenje ni to bed ane kata bilion apar, bilion 10 ma utiyogo. E wechego E mago weche mag dongruok. Yes. Bende control of budget nogolo report magi ka Report nitiere rach. counties moko ma e hik omenda manyien ni onge pesa moro amora ma gisetiyo godo e wechego mag dongruok. Mano bende wabiro bedo kwa twake. Adwa ni watiek twak motudore kod wuoth mano ma ochomgo Singapore kapok watieko, kapok wadhi e yueyo moro madundo. Kennedy Osado, in korka kori, wang'e ni sirikal nitiere kod chenro mopogore opogore maneno ni omenda trilion 5 mabiro bedo e agulu makamano. Mano mar National Infrastructure Fund, omenda makamano nitiere kod chenro, nitiere kaka sirikal biro bedo ka yudo omenda makamano ma pek ok obedo ne japiny. To e chenro ma sirikal nitiere godo, ahinya to mano mar uso kembe, mago mag sirikal, kata keto gi e lwet ji giwegi. Bende iparo ni mano e yo makare manyalo konyo e neno ni agulu no obedo kod pesa to dongruok bende obedo e piny Kenya ka mar mondo mi wabed ane kaka Singapore? Osano. Yeah, king'iyo nitiere in accounting nitie gimoro iluongo ni Laffer's curve. Ok inyal tax ng'ato motho. Ka in gi dhiang' ok inyal nyiedho dhiang' no motho ma nyathine be tho, ineno. Koro I think government manyo weche or ways ma ginyalo manyo go tax, right? Nitiere some assets ma, as Esbon said, in private sector, a private sector nitie tugo moko mok inyal keto. Koro nitiere assets kaka KPC or let's say KICC. Ma koket e lwet private sector, then professionalism will come in and they will pay more tax and they will employ more people. Koro, king'iyo conditions or king'iyo weche kaka government temo manyo pesa, ok inyal gisetemo expand the tax base for a while, but nyalo mana dhi nyaka kamoro. Koro apani kama dake, kama bete kaka professional, that privatization is better compared to taxing Kenyans more. Nikech ka sani pay slip ni, I think ichulo almost 65%, 45% more, right? Samani ni kane onego bed ni dong' gi kichuli 100,000 to pay gi housing levy plus SHA, SHIF, idong' gi pesa matin. Koro government wacho ni mondo mi akaw pesa kuomi kendo amany other ways of mondo alos go pesa manyalo timo go capital expenditure. But there's something that me raise, he raised, he asked Hesmond earlier. The issue kawa this Singapore is not even the bedo gi pesa and accountability, right? Why you don't need a lot of leakages ma nobody takes, nobody's taken to court or nobody's onge ng'ama inego kuom tiyo gi pesa mar jopiny marach. Koro kawa aneno ka culture mar accountability chako duogo. Iyudo ni kapo ni ok itim gima idwa ni itim, to wapenji or wa hold you accountable why. Nikech king'iyo, for example, the 16 billion gi, you said 46 billion, ma Homa Bay County. Common goods kata capital expenditure ma Homa Bay County. Kiyudo ni nitie leakage kae, iyudo ni joma timo gigi, ka in a professional, you're accountant, onego bed ni ibedo bad nikech ok itim gima onego bed ni itimo. Ka in auditor, maybe audit these books to ok itim the right thing, onego bed ni ibedo bad and banned kabisa mok ichak iti kendo. Kwa biro gi culture no, then leakages gi misuse of funds biro konyowa mondo waket more funds to the national basket. Aya, adwa ni wakaw yueyo moro madundo. Nyakwara Mogejwang' bende aneno ka uchwalo ote magu kokalo e yorewa duto te mag tudruok. Ote ma kamago abo bedo kasomogi bang' yueyo mwakawo gi sani. Kik idhi mabor. The Messiah people of Israel are expecting is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus A Kingdom Without Frontier, only on Viusasa. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Siku njema huonekana asubuhi. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La, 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number one. Radio number one. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Mwanga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Mwanga Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyaka Mwanga Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Mwanga Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako ni rahisi. Bonyeza star 811 star 401 hash. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyar kochia. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Riwreuru gi oganda duto, kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokijaricho ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyar kochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Machiegni nyaka Ramogi Jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Maja Rastafara. Alafu tich adek nyaka Ramogi Jwang' akelo ni mana yani ngeni mpaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii. Nyakora Magajong Friday msukuzo wake. Saa 10:15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Tich abich ka tich abich kochakore saa 4 otieno nyaka saa 6. Lakini ni mixes maliet kabisa mag Luo Rumba, Luo Benga kaachiel kod ajawa maliet. Kowuok e ondamo 107.1 FM. Kar chuny jaluo. Kapela nako ni wang'ni ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni Aboy Handsome Mandawe Roji Bed and Breakfast. Luonga ni DJ Koloko Instrumental. To kod an Solomon Atito Kafaya Gudi Gudi. Ka wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete mana ka. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be, gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Be iseikori ne miel? To bende iseikori ne thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes maliet kabisa kod miel manyasani. And of course, ngeso ka ngeso nyaka mga sa Christian Ngwena nyaka sa 6. Cheki melanin top imeweza. And of course, Hilo bwana. Chenro N Tonda Kumar. Wewe twende. Hey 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 hey. Leo tunakunja kitanda. Ngeso ka ngeso, saa 11 ma midhiambo. Mbamba toko, koma ye. Tudri koda ngeso ka ngeso saa 11 ma midhiambo e chenro mar Tiedero. Oka. Kama wabiro budho manyanga. Ka wakelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Ngeso ka ngeso, saa 11 ma midhiambo. Mana e Ramogi TV. Kokalo e chuny nam, e tiend puonj koda timbewa. Ma en 111, chenro makelonu ng'eyo madier mar joluo. Ne nitie chik mar nam machon mondo ne ondhi yie ka niketo gimoro miluongo ni migongo. Wawuotho e alwora mar joluo ka waromo gi ji mopogore opogore. Wafwenyo adiera, adiera mabuogo ji. Ndalono be gimoro ne muchari ni bende ne pod onge. Ne onge adier. Iolo ni mana ang'owa? Kuoyo. Kuoyo miketie. Kowuok e timbewa nyaka e ngima mapile, e ngima ma ok ong'ere. En gima nigi mwandu, en luo nyaka e chunye. Joluo wan wan, jokato gin gin. 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno kod James Rabala. Mana e Ramogi TV. Be ikori mar dok e pacho, kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka ok mana chikni, emomiyo koro sani wabedo kaka familia. Kar nyamerwa Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakwara Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar Rupiny. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, watwak kotudore kod chal mar Kenya inyanya to gi sani ma koro wuoth mar bedo ka Singapore osegwe ng'wech ayanga e pacho kae kaluwore kod chenro mopogore opogore ma jatend piny Kenya William Ruto keto piny mar mondo mi wane ni wadongore kendo wachopo e kind pinje ma uchumi margi odongore e yo mamalo ahinya. Kennedy Ondiek machiegni e twak mos ahinya ang'adi seche ka kapod watwak mana mapiyo piyo kotudore kod wuoth mano mar bedo ka Singapore. Nitiere wach ma ang'isi ni maki. E, atemo wacho ni chenro ma, ma ker mar Kenya kokalo gi sirikal mar Kenya temo kelo eh, mar mondo mi en gima nyien mar mondo mi wabed gi om, o, o, agulu mar omenda ariyo mopogore. E, achako kama koni e economy marwa mar Kenya wan gi gima iluongo ni e, e general budgeting standard iluongo ni zero budget, zero balance budget. Tiende ni en budget ma kogik giko mar higa mar omenda to owinjo bed ni oseti kode te. But mana kaka Hesbon omedo ni marwa to koro wan gi, gi lit zaidi nikech wadhi nyaka opposite, mwadhi nyaka excess, mwadhi nyaka e gowi, wabedo gi gima iluongo ni deficit. Manyiso ni mondo mi wabed gi that, mondo mi wa correct that variance man kanyo no, mondo wa correct lach gap modong' no, nyiso ni nyaka koro wahol gowi. Ma emomiyo sirikal mar Kenya temo kelo paro ma pinje mosedongore nitiere godo. Emomiyo wawacho Singapore. Singapore nigi margi. Kendo king'iyo mar Singapore, ginyalo timo ohala e pinje mamoko ma ok mana pinygi kendgi. Koro iyudo ni Kenya kata piny mar piny moro amora ok nyal timo ohala direct ka onge gi the mechanism mar fund kaka ma ma ginyalo keto to gitimo go ohala e pinje mamoko mondo gi cushion their budget. Tiende ni giket yot e yorgi mar budget. Nikech ka ok watimo ma to wadhi bedo ni budget wa kaka omedo dongo nyiso ni nyaka wamed mana medo osuru. Yore ma sirikal yudo godo pesa, achiel kuomgi en through oshuru, ma mano ema duong' mogik. Machielo en yorno mar timo gima iluongo ni bonds, gini timo gik miluongo ni gik machalo kaka uso gikeni ma wantiere godo, kata kata mana gik machalo exports to gi taxes mathindo thindo miyudo ni wayudo. But ibiro yudo ni ka wamedo economy marwa medo dongore nikech wabe wadwaro ni mondo wadong gi speed, wadwaro ni wa improve airports wa, wadwaro ni wa improve highways magwa, wadwaro ni wa improve transport infrastructure magwa. Ok wanyal timo maendi gi merely depending on budget. Nono to wadhi bedo ni wan gi gope kendo madongo dongo ma chulo biro bedo matek. Koro mae ma sirikal sani recommend ni wabed gi capacity kaka China. China kineno kawuono, jo Chinese government invest e Kenya ka through kata building real estates, gibiro yudo ni gigero real estates gi udi mang'eny kata Great Wall Gardens gere kidhiye kocha maka ibiro yudo ni nitie lwet Chinese government, not even Chinese people only, Chinese government. Tiende ni gin gi the fund margi ma ginyalo tiyo godo to invest outside mondo giyud ohala. To wan sani wan pod wan gi economy ma ka watiyo gi pesa to rumo to warito kendo nochok adi emichak ipogo. E kama koro iwinjo ka owadwa Hesbon ne temo wacho mar wach counties for example gi national government maparo ni mano wadhi explain. An atemo conclude ne jowa kawacho negi niya, sovereign wealth fund tiende ni mwanduwa gikeniwa mag piny owinjo bed ni wakawo to wakete kamoro ma ka ng'ato dwaro to wanyalo kata miye mondo mi kik wabed ni wan waholo gowi e bengi. Sama waholo gowi e bengi, mana kaka giwacho, ibiro yudo ni interest rates dhi dhi malo nikech koro demand mar loan no ni malo. Ka sama sirikal dhi kawo loan, to jopiny be dhi kawo loan, ibiro yudo ni ja bank biro miyo sirikal mokwongo nikech gin sure ni sirikal nigi pesa. Then in mane idwaro loan mondo itim go ohandi, koro ok idhi yudo nikech the government oseholo te. Koro mondo mi wa stop government from holo loan gi e bank wa ma local miluongo ni internal borrowing, kata e banks ma oko kaka IMF gi Eurobond gi rigo miluongo ni external borrowing, nyaka koro wabed gi the fund marwa ma wanyalo cushion godo economy marwa. Ka wan gi deficit to wanyalo wacho ni fine, let us operate based on this one to obedo gimoro ma ochalo gima sirikal okawo loan to sirikal ok duoke gi interest nikech en mar sirikal to multiply nikech onyalo go ohala oko, onyalo timo other businesses ma government itself directly ok nyal timo. Kibiro e infrastructure fund, en ni rate marwa mar kata importation mar geche Kenya ka dhi malo. Ji import geche kabisa. In fact, kidhi e port ma Mombasa opong' gi geche madonjo. Kiwuok Mombasa ibiro Nairobi to iyudo ka number plates mag KD KD opong'o ndara. Sama gipong'o ndara no nyiso ni wabiro wadwaro need mondo wa expand our roads mondo mi roads wagi obed ni nyalo sustain jogi. Then traffic mar dhano madwa wuok Nairobi ka dala kabiro Nairobi be ng'eny Nairobi ka emomiyo iyudo ni nitie jam sate sate Naivasha kamoro amora tiende ni yo ma wan godo mawuok Nairobi kadhi kata Kisumo ni ok nobedo design ne volume matin mar geche to gi volume matin mar ji sani ji omedore volume mar geche omedore ok onya dong' ni en single carrier nyaka koro waket dual carrier dual carrier no dwaro billions of money and en gima must be done very fast koro nyiso ni mondo mi kik wakop gope nyaka wabed gi our own fund ma sama wan gi surplus moro amora to wa invest kanyo nikech pesa moro amora ma sirikal ma surplus koweye ma ok oket ne place mikete to obedo utilized ma mano ema kelo corruption kelo mismanagement nikech kaka owacho ni kiketo pesa omedore to nyiso ni jokuoge be nyaka access pesa ni koro nyaka waket gimoro ma biro protect our surpluses nikech Kenya wan gi surpluses at every given time nikech wan an economy ma is growing and wan gi GDP and wan gi natural resources mang'eny and wan gi gigo eko mag services mwatimo mang'eny kaka tourism and other things an mostly gima adwa encourage jowa en ni gimoro amora mokel gi sirikal en opare maber opare maliw nyiso ni jowa be kik waket debate on everything mondo mi jakinyozi lieli okawi moumi moketi king'iyo mbele en emodong' gi wiyi ka gimong'ad e wiyi ka in ineno mana bang' kiyo kisenyise ni adwa nong'ada kama to bang' kiyo jo Kenya nomiyo William Ruto a check ne ok en open check ne gimiye check mar ni number one wadwa ni wabed gi udi mabeyo namba ariyo wadwa ni wabed gi pi namba adek wadwa ni wabed gi somo namba ang'wen wadwa ni wabed gi gima kama kama nyiso ni mondo koro kinyozi ma William Ruto koro loswa nyaka waling' thi wang'i ni to fund ni odwa chomo kanye ka nyocha okel SHA ka walando SHA ka kaka ji wacho ni SHA rach SHA rach SHA rach but in the process iyudo ni sani SHA no o, en okumba ma joma ose register winjo berne iwinjo ka nowacho affordable housing ka ochako oh, jogo dwa kawo pesa udwa timo nade oh, William Ruto dwa gero udi uso sani jok mane osechako donjo e affordable housing go yudo ni gidak kama ber to kendo odak e bei mayot compared to mamoko mantie so nyiso ni mondo waweuru jaliedo lieli maber in kisewacho ni adwaro pang to bed piny to umi gi nanga tiling koro kaka sani wawe William Ruto gimineno ni emokonyo Singapore gimosiko ni wadwa ni wabed kaka South Korea dhi South Korea ibiro yudo ka gin gi sovereign wealth fund kidhi Korea, Singapore gin gi sovereign wealth fund kidhi China by the way wanyisi katieko kanyo companies miwinjo gedo oko mar China Africa ka nineno ka giwacho ni kia airport itimo kama koni koni mago pesa ma jo China osekano e sovereign wealth fund margi koro ginyalo invest outside the country mondo giyud godo more capital to bet to add on their budget mondo kik gihiny jogegi gi osuru ma ok rum koro ibiro ni ng'ato jajela China to en ogole obiro bedo supervisor mar ndara tiende ni otwe ok opur ke ok ochiem achiema e jela kaka jojendwa ma Kenya ka chiemo to ok ti malong'o manyalo konyo ochumi koro jojela ma China nikech wan gi companies ma China oseketo through their fund ni gibiro gitiyo Kenya ka ni wan to jojela tiyo ku wan to jojendwa odak e jela mae gima koro economy marwa suffer nikech wan so much consuming than producing ka wanyalo produce more through investment in other countries kaka other countries be are investing in our country ibiro yudo ni wadhi develop our fund budget ibiro yudo ni osuru remain constant to budget wa to idho Aye. nikech wayudo investment proceeds from other countries and from other avenues Aneno kwa dong' gi thuolo matin kende to dago mar mondo mi wawinj watwagane bende kotudore kod dongruok e counties. Kata kamano asomane moko kuom ote monde ma jakwar Ramogi Ajwang' chwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok. Ote ma kamago wasomogi achiel kachiel mondo wawinj ane paro mag joneno magwa. Fred Ogina ng'isa kae ni Joyce wuoth mar Singapore en camouflage ma, en camouflage. Magi gin mana wuond mondo oyud godo kura mano ma 2027 bang' elections Ruto biro nyiso kite iye mano Fred Oginga. Aya, Steve Alan Odhiambo ng'isa ka en oyawore Joyce ma Steve Alan Odhiambo mawuok Mbita ong'isa ka en ni mos na FCPA Hesbon Omolo kod welo mamoko. Amor kaka jalony mar uchumi Hesbon Omolo lero weche mag wuoth mar bedo Singapore. Penjna ni our national dollar reserve chalo nade? Mar ariyo, sani donge short rain season ok dhi timo maber nikech koth tin. Oro be odwa bedo. Odwa bedo mang'eny. En plan mane ma sirikal chano timo mondo omitigate godo? Erokamano. Mano Steve Allan Odhiambo. Mago mana moko kuom ote ma nyakwar Ramogi Ajwang' chwalonwa. Med chwalo ote ma kamago, wabo bedo ka waduoko gi HCPA penjo moko penj kanyo mana mapiyo piyo kapok wadhi e twak machielo. Aparo ni dollar reserves wan go mahawo dollar US dollar 12 billion, tiende ni import cover mwandu mwanyalo dwaro kwadwa golo gik moko oko kwakelo pacho wanyalo umo dweche 5 motegno. Tiende ni mane momiyo pesa mar Kenya kopim gi dola obedo ka stable. Gimomiyo pesa no nyalo bedo ni obedo gi ng'ikruok kata otegno en ni sama idwa golo mwandu ni oko, ranyisi en ni kidwa ng'iewo gari nyaka idhi ikaw pesa ni ma in go Kenya ka ilok dola e kior oko. Sama waonge reserves, tiende ni kidhi manyo dola tiyudo ka ji mang'eny dware, koro nyaka iti gi pesa mar Kenya mang'eny. Mane kaka exchange rate bedo. Sama wan gi reserve mang'eny kaka wan go manyalo cover dweche 5 6, to koro obedo mayot. Mane momiyo uchumi wa osebedo ma stable. But aparo ni gima bende jowinjo onego ng'e, and amor ni aparo ni owadwa Ken omule, but aparo ni ber kwalere kaka jolony. Nitiere gimiluongo ni cash basis accounting. Tiende ni king'iewo mtoka to irekode e bugegi mana kaka direkod king'iewo okombe kata chai mitiyogo ka. Mane sirkal ma Kenya osebedogo. Wadar wadhi e gimiluongo ni accrual accounting, mana kaka watimo e private sector. Ma king'iewo mtoka tiyawone file tikoni mtoka ni dhi bedo higni 10. Mane ka itimo accounting malong'o ema sani wadhiye mane Mbadi okadho last budget. Gimiluongo ni zero based budget en tiende ni kamichako budget iwacho ni akia nadhi tiyo gi pesa di, gimoro amora nyaka justify. Mano bende ber ka jowong'eyo. But gima duong' moloyo en ni weche mag apaya mag ndara wanyalo mana loso ka waluwo chik makare. Nitie gimiluongo ni intergenerational equity. Kisomo article 201 mar katiba mar Kenya wacho ni nyaka wata piny Kenya e chenro manyiso ni wang'eyo ni to kiny waonge, joma wadwa wenegi Kenya gi to gibiro dak nade. Mano e kuku mar gimiluongo ni sovereign wealth fund. Tiende ni atamalo moro mar pesa mawuok gimiluongo ni royalty sama iyudo gold kaka noyudo Ikolomani cha, Kakamega cha, to atamalo mar gold no moa kanyo ikete aguch sovereign wealth fund. Sama wauso mwandu wa kaka wauso, wadwa uso KPC moko to waketo kanyo. Jomoko wacho ni ang'o midwa uso Kenya Pipeline. Gima jowa ok ong'eyo, Kenya Pipeline katiyo maber to kata mana Uganda onyalo dhi mo invest. Tiende ni jomoko be nyalo keto mwandu gi kanyo. To ka ok oti maber, pesa mang'eny ma giloso donjo fuk joma moko. Mano emomiyo wadwaro lwasi makare mamiyo kiny kata sirkal mar Kenya nyalo nyayo kembe kaka jo China kelo biro gedo pacho ka. Wan be wanyalo dhi gedo kamoro. Mana kaka jo Tanganyika kawuono NSSF margi obiro gedo Upper Hill ka. Kendo gero building ma margi. Ma gorofa ma gidwa ni jo obi otigo to miyo gi pesa. To ni kawuono NSSF ma Tanganyika gi ma Uganda ni ne duong' malo Kenya to chumi oingo gi nyadiriyo. Mage gik ma William Ruto temo loso. Ma jawinjo mawacho ni en mar manyo kura. Aparo ni kuch William Ruto ma 2027 to king'iyo tich, nikech ng'ato chung' e tije, tapano oseloso tije ma mano to ok tabu. Gik motimo gi beyo. Thuolo marwa ema dhi karumo. Dagombo mar mondo mi wang'i ane kaka counties magwa osebedo katiyo kod omenda ahinya to mago madhi ne chenro mag dongruok kaluwore kod report ma yande ogol kod controller of budget kata jaga budget e pacho kae mano Margaret Nyakang'o. Oyango ni counties 20 pok otiyo kod omenda moro amora e chenro mar dongruok. E counties magwa ma Kaluo, county ma Siaya kaachiel kod county mano ma Kisumu. Mano e report manogolo, mano e quarter mokwongo mar hik omenda manyien mano mar 2026 2027. Wacho ni kochakore mano dwe mar Julai nyaka dwe mar Septemba kata dwe mar 7 nyaka dwe mar 9 onge omenda moro amora ma counties ma kamago osetiyo godo e yor dongruok. Reporter marwa kata jafwambo marwa Lydia Okeyo nolosonwa report moro odiochieng' manyoro. We wawinjane mondi eka wadhi mbele kod twak marwa. Wadong' gi dakika matin to watieko. Wawinjane mondi. En report mane ogol gi jaga budget ma pacho ka. Report mayango ni kaunti ma osetiyo gi omenda mar dongruok mamalo mogik en kaunti ma Isiolo ma osetiyo gi 21% kende mar omenda no. Kaunti ma Kisumu gi Siaya gin moko kuom counties 20 ma ok otiyo ngang' gi omendago mag dongruok kata matin. Ne watwak gi moko kuom jopiny e kaontino ma Kisumu ma oseyo tend kaontino kuom rem tiyo gi omenda mane oket ne dongruok e kinde manitie dwaro mathoth mag bero kaonti ma pok ochopo ka osuru to gichulo pile. Pesa kosegol to onego bed ni tiyo, pesa migolo onego bed ni chal ka gima gigolo pesa to gikia gima gitimogo. So sisi tunaumia, tunalipa taxes, barabara zitengenezwi, street light hakuna, vijana wanapigwa nyongolo, watu wanapigwa huko mavisu nini, hakuna street light. So, tunataka tu usaidizi, vitu zitengenezwe, barabara itengenezwe, si ati tunalipa tax na barabara itengenezwi. Giywago chal marach mar apeyni nyaka ei boma. Onge mar taya e apeynigo, gino manyawo rochruok mar arita ka oganda ikwalo kendo moko ichwe manegi. Bende giywago rach mar odundu mag pi e chuny boma. Kidhi e estates, kata mana weri gi estate, kata mana e chuny town ka, mwalo kuondegi king'iyo ndara pod rach. Drainage system ma Kisumu ka, wakwayo ni jogi mondo ong'i nikech sani ka koth ochwe, pogo town gi nam opogore nikech building emineno, pi pi opong'o ndara. Koro drainage system wakwayo ni mondo jogi ong'i kabisa. Then gi ndara, kidhi e estates, kata mana weri gi estate, kata mana e chuny town ka, mwalo kuondegi king'iyo ndara pod rach. Nitie kuonde moko ma pi pod theke. Koro wakwayo ni mondo ging'i supply mar pi maber. Gi make sure ni jo Kisumu te oyudo pi kuonde duto. Kaunti ma Siaya en achiel kuom counties ma ochoko osuru matin mogik e kind counties ma thur kae bang' choko atamalo auchiel kende ka jodak ma kono dwaro mondo mi ket chenro mag dongruok mabiro loso tije ne oganda mondo mi omed kwan mar osuru ma ichoko e kaunti no. Kamoro amora ma development onge, mano stagnation ema waneno. Nyiso ni chuny joma golo osuru be nyalo bedo monyosore kaluwore nikech gik ma gigolo go ok gine ber gi back. Tich onge nikech gik moko kaka industries onge ei Siaya kaendi. Emomiyo wadwaro mondo ka gini wang'ni budget ma next financial year wayud osuru mang'eny to onego bed ni gero industries kata adek e Siaya kendi manyalo accommodate joma dwaro tich manyien. Koro omiyo ka ber to onego a lot of industries bed around kuondegi machalo kaka kata cotton industries mane ose fail mane nitie chon to no fail. Mane manyalo miyo revenue bede iye kama ber. Chich nitiere ni chenro mar ng'iewo e yor mbui kata e-procurement ema nyalo bedo ni okelo chal mar rem tiyo gi omendago ka geno mar jopiny en mondo mi ti kod omenda ma oket tenge ne chenro mag dongruok kaka owinjore mondo mi kata ka oganda chulo osuru to obed ni gineno ber mar osuru margi. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Aya, kaluwore kod ripot ma kamano, omenda mane oket tenge ne budget en bilion 218, kata kamano bilion 3.69 kende mane oti godo e yore mag dongruok. Ka counties tiyo kod omenda mathoth e yorno mano mar recurrent expenditure bilion 51, ka bilion 43.7 itiyo godo e gino miluongo kanyo kod dho ngere ni personal emoluments. Ang'o matimore ahinya nyato e dweche 3 mokwongo mano mar hik omenda manyien? Adwa nachak kodi Kennedy Ondiek mana mapiyo piyo, kaluwore ni mae twak mwa koro waloro godo twak okinyi ma kawuono. Ang'o matimore e counties magwa? Kwota mokwongo waneno ka onge chenro moro amora mar dongruok. E moko kuom counties 20 pok otimo chenro mag dongruok. Kisumu kaachiel kod Siaya, counties magwa makaluo, ka counties 27 kende ema bet osetemo e yore mag dongruok. Yeah, aparo ni wang'i ane critically ka wadwa wuoyo about counties wa nikech ing'eyo namba achiel iwinjo ka jogo wuoyo about revenue ma gichoko. Usuru michoko kuom Financial Management Act, PFM Act, Public Finance Management Act ok oyie ne counties tiyo gi pesa ma gichoko at source. Nyiso ni pesa ma gichoko mas nyaka dhi e consolidated fund first koka giduogo back to the county based on equitable shareable revenue. Maendi ibiro yudo ni kaw time. At the same time, wan e first quarter. First quarter en period ma koka itimo gimiluongo ni initial planning, nikech ing'e ni counties operate gimiluongo ni annual development plan. Annual development plan ni ema inform gimiluongo ni appropriation bill, ma en budget ma county government kadho. Koro sama gin e first quarter, nyiso ni koka gichako implementation mar the budget cycle. Sechegi wan gi gimiluongo ni Procurement Act, ma design ni to development projects owinjo bed ni bedo implemented e yo machalo nade. Mano chal ma kata ibime national government. Ibiro national government bende sama gichako the first quarter, gitieko mana development manyocha overlap into the from the old financial year, but new developments based on the budget. And apparently budget controller also sometimes, when we inform the public, onego bed no inform the public based on the projects which are already scheduled for procurement. Nikech ing'e ni procurement process chakore e sama i decide which project to be done. Kosebedo decided, then itere gimiluongo ni process mar procurement. Koro procurement process nigi ndalone, nyaka land gigi, nyaka ketgi e evaluation, nyaka tim award, nyaka tim everything. Koro ibiro yudo ni period ni kende, first quarter is not the best period nikech financial year nochakore dwe mar auchiel higa mokalo. Koro the first quarter ni ok en period minyalo decide ni development notere notim gik machalo kama. But recurrent nyaka dhi nyime because ing'e ni samoro amora ji nyaka chul msara, joma tiyo jotich gi eki nigi bank loans ma nyaka malo bank go bende ritogi. Ng'ato ka ng'ato nyaka take care of their own iluongo ni personal emoluments ema mar ng'ato ma nyaka e bende o survive. Ok inyal wacho ni nikech pod itimo procurement mar development, wachungu misara kik chul mondi ka warito ka projects bende chakore. Koro mano e difference ma jowa nyaka understand ni mshahara nyaka chul. At the same time, county governments magwa, and it's not unique to one county, ni gin gi wage bill ma is ballooning. Tiende niya, jok mondiki ng'eny ma samoro iyudo ni pesa madonjo ok nyal remain ceiling moketi mar wage bill samoro bedo bypassed. Ma mano to en mistake ma samoro is historical mistakes, and ibiro yudo ni samoro some of these employees bende ne gin transitional authority employees. Moko are earning. Ibiro yudo a situation ma is very funny samoro in a county government. Ma samoro kata in ma in governor, you may not sustain. Ni a driver nitie ma earn. Ibiro yudo ni driver mar a director earn samoro maingo the director himself. And it's not a unique situation. And many counties suffer the same problem. So regularization mar personal emoluments ema bro dwaro standardization. But this standardization does not mean ni jo must lose jobs. Koro ibiro ni apart from the fact ni in every county there is some aspect of ghost workers, but the main thing en ni kwang'iyo development first quarter, and the budget controller must be honest to themselves ni first quarter ok en the quarter minyalo determine ni development otim ma kama. Tang'o momiyo ka counties 20 pok otimo develop 27 to osetimo development? No, ok owach ni gisetimo development. Gisetiyo gi pesa mar Mar development. develop, Yeah, tiyo gi pesa mar development to gi timo development are two different things. Wachni mogik, Yeah, inyisowa ni nikech thuolo ing'e ni marwa budget- rumo, ndiyo. Yeah, donge budget kolosi tiketo ni maendi mar recurrent to maendi mar development. So ibiro yudo ni mar development ni ok inyal utilize pesa development when there is no development already done. Ok inyal pay the project ma has not been done. Koro ibiro yudo ni counties gi maybe they are in the process of implementing a project. Once a project is implemented to a particular percentage, eka inyalo chulo. While recurrent you cannot wait and it must be paid consistently. Mogik. Koro kata ka wadwaro disparage our counties, to samoro wabed abeda honest to them. Wachna mogik en niya, as economy marwa grows, nyaka wa address the fact ni wan gi needs mag infrastructural development, wan gi needs mag Article 43. Mano socio-economic rights madwaro clean water, dwaro health, dwaro different things. To magi eki dwaro gimiluongo ni infrastructure. Health bro dwaro infrastructure. Schools bro dwaro infrastructure. Maendi emomiyo we must support the president a period niendi ma koro dwaro develop a base, a fund base, ma is going to facilitate our capacity kaka country to develop this infrastructure without digging deep into the pay slips mag ji. And Erokamano. mae emomiyo I'm looking forward ni all Kenyans should give time to the president mondo mi o invest in the infrastructure development fund. Wane kaka odhi bedo ga board ma I'm sure is going to run it properly. Wadhi bedo gi mondo wabed gi miluongo ni our sovereign wealth Erokamano. fund ma bende dhi bedo gi the board ma will be properly managing it mondo wabed gi wealth, mondo kik wabed osuru e kende source maduong' marwa mar income, to wabed gi investment manyalo earn nwa foreign earnings ma ok ni tourism kende and foreign exchange. Erokamano, erokamano ahinya, Kennedy Ondiek. Kennedy Osano, pachi kotudore kod counties mapok otiyo kod omenda moro amora e yor dongruok kaachiel kod wachni mogik. I think wach maduong' e county is just the wage bill. The current expenditure is higher, but koro king'iyo other technicalities kaka e-procurement. But I think counties ma Kenya ka should focus on manyo investors within the country, within the counties to increase revenue collection. King'iyo most of our counties are consuming counties. Gin agina counties ma there are no industrialization e counties go. Koro I think governors kagi king'iyo gazet ma kawuono iwacho ni globe trotting. As much as gi globe trot, onego gi globe trot mondo gikel ne jopiny investment. By bringing investment, gibiro medo tax margi. Wachna mogik is that economy dhi maber. I think government temo manyo foreign direct investments. King'iyo diaspora remittance mawuok oko, joma tiyo oko maoro pesa Kenya ka no increase by around 12 to 15%. Mano support the currency ma Kenya ka. And it means ni the cost of household goods be bro dok chien. So I think mine is wami government time. I mean, the election is 2027. Why reduce politics? We focus on things which are important, which is the economy and the well-being of our people. Erokamano ahinya Kennedy Osano. FCPS Bono Molo pachi otudore kod dongruok e counties mapok otiyo kod omenda e yor dongruok kaachiel kod wachne mogik. Aparo ni mokwongo en adieri report ma control of budget ogolo. Ok nyal bedo ni yot nwa wacho ni watiyo gi pesa recurrent to mar development to pek wane gi pek. Ni pesa owuok to ni wachako mana gi recurrent mwachulo osara, osuru, ginene msach jotich to mag dongruok ni mago to wabiro chano bang'e. Ooyo. Ng'ama iyiero kaka governor en jatelo ma nyaka bed gi leadership and financial management skills. Financial management skills ge momi biro miye timo planning makare. I execute gi e yo makare. To gima bende ang'eyo ni timore ma kamoro report control of budget ok ogolo en ni counties wagi oluoro gimiluongo ni EGP procurement. Kokele to odhi golo kuo gi mibadhi matimre e counties wa. Kuo moro nitie motimo tach e counties motenore gi yor ng'iewo mwandu. Ok gibi yie EGP, adwa nyisi kawuono Joyce. Ka nitie joma biro dagi wach EGP nyaka dakika mogik kotime to governors mang'eny odhi pacho. Nikech nitiere fuok ma gitiyogo mar fuono omenda jopiny. Nitiere ripode mosechiw. Chik wacho ni atamalo 35 ok onego kal e msach jotich. Onge county wa ma Kenya kae, ahinya ahinya kaluowa ma luwo chikno. Homa Bay County msach jotich en 50%. Chik to wacho 35. Report ogol gi PwC ne oluongi ma gitimo audit. Owacho ni nitie ghost workers 1786. Pok ogolgi nyaka kawuono. Jogi pod chamo msara. Onge report mosenyis ni jogi ogol e tich. Magi gik mahinyowa. So mwandu ma onego watigo e weche mag dongruok. Koro no, don't interrupt. Thuolo marwa marumo. No, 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 Thuolo marwa no, no. marumo Kennedy. Serve order in. Thuolo marwa marumo. Because you're No, so the point. Kennedy, rit mondi, rit mondi No, Kennedy. just one minute. Ok adwa interfere kode. His flow is okay, but nyaka Hesbon inform jowa. Why don't you Ni give him kia right of July, reply? No, July, kia July, eka itimo budget. Mondo mi chul development mokwongo, nyaka itim procurement, mi award tender, time in Aya, November. we Hesbon Report ni, otieki. report ni bedo not resurvey ni not tim before Aya. September. Onge saka ni nyawacho ni between July and September, bed ni pesa moro osebedo spent on development. Aya, Hesbon, we just we be Hesbon honest there. otieki, we So Hesbon let me otieki. finish my point, and I think you had addressed that, Joyce. The report by Control of Budget says 20 counties have not spent on development. We have 47 counties. 27 to osetimo 27 weche mag osetimo development. something. That is a report that speaks to development programs. So we are in the month of December as we speak today. December nyaka July is many months back. Some of the things machandowa is the EGP procurement processes gi, which has hinder, which is en achiel kuom gik momiyo wasebedo gi ng'ikruok. Ok ane gima Kennedy defend kanyo. Aparo ni facts are facts. Report control of budget onge miriambo kata di kata achiel. So the 27 counties kata bed mani isetimo 2%. Ang'o momiyo in ne report mar 20 counties gi? Counties. Ang'o mamoni bedo achiel kuom 27 gi? Aparo ni mano gima is clear. But Wachni kowe mogik. mano, and apologies for the trail of thought, but I think that it's not in order to have that kind of engagement. Gima important in this space, en ni jogo matayo counties wa nyaka ne ni budget pesa ma wayudo watem waluw chik mondo mi kik wakal atamalo 35 e weche mag msara. Kik wabed ni wadwa pondo e tipo njugu moro ni ne wa inherit employees higni 15 mokalo. Kata mana pesa mane imiyo counties 15 years ago or 13 years ago, kawuono omedore. Nyaka wabed gi chenro makare mar neno ni ok ni koyieri kidonjo ofis to in be koka ibiro gi dhano tandawuoya mindiko mamoko be kia nang'o moko iriembo ku ikelo mamoko. Discipline e kaka watiyo gomenda and report control of budget nyisowa pile. Omiyo adwa kwayo counties wa wateme watiye gi mwandu e yo makare. And gima owacho ni kata owacho ni wawe report control of budget ni oko. Higa mokalo 2024-25 financial year noserumo. Report osewuok. Atamalo adi manotigo e dongruok. Ibo yudo ka onge kata counties mochopo kata atamalo 20 mang'eny. Omiyo nitiere kaka wan gi ng'ikruok e tayo counties wa e yo makare mar tiyo Mogik gomenda. watieko. Wachna mogik en ni wan e kinde mar skuku. Adwa kwayo jothurwa ni wabed kwadimbore e kindeni. Ijanyuol, ne ni ing'eyo kuma nyathini nitie, obed nyathi ma wuoyi kata nyathi ma nyako. Ma e kinde ma nyithiwa lal ma ka oyaw skul January to wabiro yudo ni nyithiwa kendo koro moko ok nyal bedo ni dok skul nikech weche magalagala matimre e kinde ka. Kopogore gi mano, wasir chenro mag dongruok makelo lokruok e kit ngimawa and amor gi chenro mar sirkal moseneno ni achiel ariyo adek otimore e yo makare. Erokamano, erokamano ahinya FCPA Hesbon Omolo, Kennedy Osano kaachiel kod in Kennedy Ondiek kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono ubi wabed kod twak. Obila Shemotho, ng'isa ka in aluwo twak kendo amor, an asiro wach Singapore kendo Kenya aneno ka ochomo kuro. Ng'isa ka in ni Joyce Ruto ne okawo piny ka gulu ni nono. Adier en ni Dr. Ruto osetemo run several projects madhi transform Kenya into first world country. Kenya pesa nitie to chandruok maduong' en mibadhi. China is having the biggest population with almost 1.65 trillion. The corrupt are subjected to death sentence. We must stop the corruption in Kenya. Wacho ni Lipod Auditor General yango constant corruption in different sectors in Kenya. Ere gima investigative agencies osetimo. Wacho ni Joyce gima chando Kenya bende en brain drain. Jo Kenya manikod lony ondiki e pinje maoko kendo kanyo konyo pinje maoko. Secondly, jogewa manikod mwandu bende invest outside Kenya. We must invest in Kenya. Amor kod osiepa FCPA Hesbon Omolo kuom chiwo paro malew ne sirikand Kenya. Mogik, wan kod minerals mathoth Kenya. Extraction should be done in Kenya by Kenyans and we export our products. Onyiso kanyo ni mos na osiepna Kennedy Ondiek. Aya, kauru mos. Nyakwara Ramogi Ajwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom kawo thuolo mari mar bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak moro mokwongo e chenro mar Rupiny. Wakawo mana yueyo madindo gi sani, chenro mabiro bang' ma en pok opogore gi Sharon Ong'aw. Oriti masani, nyinga Joyce Odur. Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Siku njema huonekana asubuhi. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Be ikori mar dok e pacho kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, time machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka ok mana chikni, emomiyo koro sani wabedo kaka familia. Kar nyamerwa Dak kethore to wantie. Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Duogi loyi. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako ni rahisi. Bonyeza star 811 star 401 hash. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. E dwe mar Disemba, sama piny dhi mos kendo joot chokore kanyachiel, wagwelou mondo udog e tudruok gi gigo madwarore moloyo. Dwe mopong' gi puonj makonyo ngima joot, rieko mar bedo gi ot motegno, kod weche makelo geno kod winjruok. Nyasaye manochako ot, en emogere, en emorite. Bang' bedo gi God, bed gi understanding, humility, weruok richo kata forgiveness. Avoid living in the past. Weuru mondo wawer wende mag Injili mar jiwo chuny kendo miyo chunywa bedo gi mor. Injili ngima, Sabato ka Sabato, chakre saa 2 okinyi, mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Be iseikori ne miel? To bende iseikori ne thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes maliet kabisa kod miel manyasani. And of course, ngeso ka ngeso nyaka mwajuang chakre saa 4 nyaka saa 6. Cheki melanin top imeweza. And of course, Hilo bwana. Chenro N Thunda Kumar. Wewe twende. Hey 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 hey. Leo tunakunja kitanda. Kitwa kitimbewa Kokalo e chuny nam, e tiend puonj koda timbewa. Ma en 111, chenro makelonu ng'eyo madier mar joluo. Ne nitie chik mar nam machon mondo ne ondhi yie ka niketo gimoro miluongo ni migongo. Wawuotho e alwora mar joluo ka waromo gi ji mopogore opogore. Wafwenyo adiera, adiera mabuogo ji. Ndalono be gimoro ne muchari ni bende ne pod onge. Ne onge adier. Iolo ni mana ang'owa? Kuoyo. Kuoyo miketie. Kowuok e timbewa nyaka e ngima mapile, e ngima ma ok ong'ere. En gima nigi mwandu, en luo nyaka e chunye. Joluo wan wan, jokato gin gin. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno kod James Rabala, mana e Ramogi TV. Nyakwar Mgajwang' okinyi ma jaber, arwaki ni machiegni e chenro mano mar pok opogore. Okinyi ma kawuono abiro ni kantiere e gwengegi mag TRM. Agineno nyamburko, samoro ipenjori ni to en pok mane ma bende adwaro kelo. Okinyi ma kawuono pok ma bende adwaro kelo en pok mar duso i nyamburko. E kinde ma bende koro ibedo e kombe, samoro i nyamburko kaka chal, kiduso en kijana ma bende adwaro romo godo mar mondo mi onyiswa kit pok ma bende otimo e gwengegi. Arwaki ni machiegni, bed koda nyaka giko e kinde ma bende adhi romo kode. Machiegni. Nyakwar Mgajwang' kamoro amora mintiere, chenro en mar pok opogore matayi kaka pile. Nyinga Sharon Ong'aw. Okinyi ma kawuono abiro ni kantiere e gwengegi mag Thika Road. Antiere apaya ma Thika Road to bende antiere e tok duka maduong' mong'ere kaka TRM. Jomoko luonge ni Thika Road Mall. Okinyi ma kawuono alimo achiel kuom dukni ma bende osebedo ka duso i nyamburko. Okinyi ma kawuono kapo nono ni idwa idho mtoka, obed mano mar ji giwegi kata mana mano mar piny owacho nyakwar Mgajwang'. Ka nidonjo e iye to ineno kaka oduse, kuondegi bende emiduso ei nyamburko ma kamano. Nitiere wuod Luo ma bende osebedo katimo tijni kuom thuolo malach. Arwaki ni machiegni e chenro mar pok opogore. Kwachako ni nyikwa Mgajwang' maneno chenro okinyi ma kawuono. Wachak gi nyingi tija kanye? An gi nyinga iluonga ni Jack Otieno Oteyo. Oteyo ni ma Jakamagambo, Orongo i Kamagambo, kamoro ne Nyamuga School. Gik Nyamuga School, tiere kaluong penjo ne Koteyo mane dala. To Jack, asemana ledho negi matin tin ni okinyi ma kawuono wang'iyo kaka inyalo dus i nyamburko. Inyalo mana yie yango negi tich hie hie ma bende itimo. Buore Nairobi ka sani atimo interior mar gari. Interior mar gari ne en tich mane achako 2018 nyaka sani. Kane pok achako tijni, ne en gima na develop passion mar timo. Then later on, naduogo a find a way manyalo time godo, mamanyo kaka anyalo puonjora, mapuonjra mang'eyo. Ema sani koro atimo, ema adhi godo mbele Nairobi kae. To nang'o mane niyiero mana tij interior design? Nikech interior design duso. Kod loso kotenore kod duso gik moko. Wasebedo kwaneno ka ot iduso, nyamburko bende sani iduso. Kopogore gi tije mamoko, nang'o mane niyiero duso nyamburko? Gima nomiyo nadonjo e interior mar design mar nyamburko, mokwongo nabedo inspired kaka naneno Mathri kaka iloso iye machal kane pod atin. Koro with the time, as time goes by, naduogo a develop makoni kare gima ji timo ni kare kata an owuon ema anyalo timo. Kane ema develop passion madonjo e interior mar loso giso, ma major on interior. To Jack, tijni osebedo ka teri nade? Tijni nyaka sama wawuoye ni tijni pok a regret gimomiyo natimo tijni. Tich maber kendo tich ma onyalo ok nonyalo konyo ng'ato, tich manyalo konyo ng'ato. Kata osiepega matime en gima konyo ng'ato. Mana kikawo pachi owuon mikete to gi chunyi owuon mikete to gima nyalo konyi. Nikech e kinde ma mana tok kane osepuonji tijni Jack, to ichako tijni ayanga. Ang'e ni ne nitiere nyamburko mokwongo manichako loso. To kiterwa chien, ne nyamburko kido mane, to en ang'o mane iloso e nyamburko ma kamano e tiji mokwongo? Tich mokwongo manachako timo e nyamburko kanapuonjora mokwongo ne en loso dhoudi. Kaloso dhoot mokwongo to naneno kowuok marach. Tadok adok timo kendo mar ariyo mar adek. Kanadok timo mar ariyo mar adek koka nowuok na maber mane customer oyiego. Bang' kanatieko dhoudi tachako donjo e steering. Kadonjo e steering tatwang'o steering, bang' tieko steering tema koka adonjo e kombe. Bang' kombe tayudo ni kare floor be inyalo losi kolato loso kombe. Katieko loso kombe tayudo ka kare roof be inyalo losi. Ma nadhi mafwenyo ni kare kata but mar mtoka be inyalo losi gi dashboard. Maduog colour moro amora ma ng'ato dwaro. Big noti kata onyien inyalo redesign kaka in midwaro mowuogi maber. Ne oganda samoro ne onagi mang'iyo okinyi ma kawuono, inyalo mana lero negi ni gin gik mage ma iduso ei mtoka? E mtoka gik miduso wadeal gi interior. Majorly kwa deal gi interior, wanyalo duso dashboard, wanyalo duso steering, wanyalo duso roof, wanyalo duso kom, wanyalo duso floor, wanyalo loso boot mar mtoka be. Then gi that all plastic mar interior mar gari, wanyalo kete into colour moro amora ma ng'ato dwaro. To bende as kata ka nawuotho kaendi, aneno kitiyo gi materials mopogore opogore. Dong' iler ne nyikwa Ramogi Ajwang' gin materials mage ma bende utiyo godo e duso mtoka? Material mag duso mtoka gi moko nitiere mwagolo Gikomba to moko nitiere mwagolo industrial area. Depending on gi quality. Nitie quality moko ma kidwaro tinyalo yudo Gikomba kende. Then nitie quality moko ma ka ng'ato dwaro ma kidwaro tinyalo yudo mana industrial area kende. Koro gin ma kuonde ariyo. To fabrics mage ma samoro ujathoro tiyo godo ahinya e kinde ma bende utimo tije magu? Fabric mojati godo sana sana gin fabric ma imported. Imported gi ema kokete mtoka to ok ti piyo. En gima long lasting onyalo kata thiri 10 years kapod en sawa. Unlike gi leather be. In fact durability mar fabric ni gi leather orom. Ema ni koro fabric ni nitie moro ma be jomoko ero okete gari to en ng'eny otiye kombe mag ot. Koro kikete e gari tiyudo ka service ok obi miyi service maber. Omiyi service moro mar higni 2 kata higa 1. Koro maber en ma imported. To akeni ja kaka jal mosebedo katimo tijni kuom thuolo malach, akeni gin fabrics mage ma samoro diwach ni ji ohero mar mondo mi dusnegi godo mtoka? Mostly ibiro yudo ka ng'eny mtoka mokelo kwa duso wadwa usoga gi black and light grey kata black gi red. Nikech ng'eny iyudo ka gin colour mo common, then sana sana colour ma ji ohero sana en black. Black kiblend gi colour moro amora always obiro donjo. Kata ikawe mana gi grey, kata ikawe gi blue, kata ikawe gi dark grey, obiro donjo. Koro main colour ma ng'enyne ji ohero sana sana en black. Then koa e black to en grey. Big ne en light grey kata dark grey. Mago ema ji ohero sana sana. Then iluwe gi beige. Kaluwore ni tijni Jack, in iwuon nosumni rieko, nitiere jal manopuonji. Ting'e ni sani kaluwore koda ochumi kaka samoro chal, tije lwedo gi bende ema ji dokne. Akeni bende iseyudo thuolo mar puonjo ng'ato tij lwedo? Kichambo puonja through ng'ato. Kaka nopuonja mang'eyo nyaka sani amba asekawo ji 2 mapuonjo. Ma ng'ato achiel to oseng'eyo tich to pod wan kode ka. To ng'ato achiel koka nakawo nyocha 3 months ago. Ma en be pod en ka apuonje. But pod nitie opportunities moko ma kopo ni ng'ato nitie manyalo dwaro mondo opuonje to wan thuolo onyalo biro mondo wawuo mondo apuonj ne ng'ato. To gin ang'o ming'iyo kapok ipuonjo ng'ato mana kaka niseyango kanyo? Gin ang'o gini ming'iyo? Tich mwatimo ni gimokwongo ng'iyo mokwongo age is a factor. Nikech nitie age moro ma kibiro kipuonjo ng'ato to inyalo instruct ni otim ma to according to his age kong'iyo to ok onyal kawo instructions maber minyise. Koro mostly I prefer puonjo ng'ama below 24 years and below. Ng'ano instruct yot kendo ng'ano yot mondo mi okaw information haraka malo ng'ama is above 30. Nikech onyalo ng'iyo age ni to ok ong'i gima inyalo puonje then oduogo ok okaw instructions maber. Koro mostly I prefer puonjo 24 years and below. Bende wang'e anena kido mopogore opogore mag mtokni miloso nikech wang'e ni mtoka chakore gi trela nyaka magi matindo tindo. Inyalo mana lero ne nyikwa Ramogi Ajwang' ni gin kido mage mag mtokni ma bende uloso? Ng'enyne sana sana ka wadil gi geche te, wanyalo timo interior mar geche te. But majorly wa major on saloon car, saloon vehicles. Saloon vehicles, then sana sana gi personals gi, matatu to ok wati ahinya. But wa major on personals gi sana sana. Bang' personals, wanyalo loso be matri be. To bende wang'e ni ei ohala kaendi, nitiere ga diere ma ohala ng'eny kata mana diere mar request kata mana jok madwa nolosnegi mtoka ng'eny. Dho ngere giwacho ni peak gi off peak days. Akia ni un maru ni chal nade e pawni? Gino be nitie maber korwa koni, nikech iyudo ka koni sana sana mostly sama ji orie December kamae, holidays, long holidays, iyudo ka tich nitiere mopogore gi sama nyithindo yawo skul. Nikech iyudo sama ji orie long holidays, kila ng'ato dwaro mondo interior mar gache kata ka noti, to oduog obed gima smart. Koro iyudo sana sana iyudo kaka season marie kaka mar December kamae, tich bedo ga mang'eny malo kata ka higa chako, kata ka nyithindo dhi skul. To sani kotenore kod challenges, tich ka tich nitiere gi ber gi achiedh nade mage. Achiedh nade mage mosebedo kuyudo nikech ber to iseleronwa mathoth. Challenges ma wan godo ka sana sana namba achiel en ni inyalo winjori gi client that without down payment iyudo ka agreement manuketo cha ok odhi otim kaka nowinjore. Koro omiyo mostly kapok wachako ga tich to wa prefer ga ni wakawo ga 50% of the original amount koka 50% iduogo ichulo wasetieko kila kitu mwawinjore. Nikech iyudo ka ng'ato inyalo tiyo gi pesa ma mari kitieko tich tiduogo iyudo ka agreement muwinjoru cha oduogo ketho ma samoro nyalo chuli koro pesa matin. Koro ng'enyne sana sana ober gi agreement, bang' agreement en receipt, bang' receipt then down payment, the rest of the amount ng'ato nyalo dhi golo kosetieko kila kitu, kosetieko kila kitu mong'iyo moridhika koka ng'ato chulo balance modong'. Mano e challenge ma en godo. Nikech kitiyo gi pesa ni in owuon inyalo tiyo to kitieko tiyudo ka agreement odhi oketho ochuli gima nok owinjore. Mano e challenge maduong' ma gini nigodo. To fabrics bende nisenyisowa motelo ma bende uduso godo thothne ei mtokni. Akia ni yudo fabrics ma kamago, gik mutiyo godo ei Kenya ka chal nade? Fabric yudo gi ok challenge sana, wan gi bases mwakawo gi and we have specific people mwadhir gi kuom kawo gi. Ema ni koro challenge wuok bedo ni kikoso kuom gi kanyo to kuma inyalo dok yude bedo shida. Nyaka iduogi Igo order mirit kata ndalo 2 3 moro koka ichako ikelo ni order ni afresh. Nikech Mike, okinyi ma kawuono ang'e ni nitiere ji mathoth ma samoro timo tich mitimoni, obed buore Nairobi, Kisumu, Migori kanye, bombe mopogore opogore. Akeni en ang'o mitimo mar mondo mi i retain customers magi mondo kik ilal customers? Like what keeps you ahead of the rest? Gima timo mar mondo mi tija nenre mokwongo en ni agreement bang' kisebedo gi agreement gi customer, then luw gima owinjore gi ng'ato. Mar ariyo, make sure ni gimoro amora mitimo, itimo kapok omoro customer momiyi tich, to in owuon nyaka okuong omori. The moment mi realize ni ok omori in owuon, tiende ni kata client mitiyo ne ok bi moro. Koro in namba achiel gimoro amora mitimo nyaka ikuong i make sure ni in omori. Kata ka en kom ne miloso to in okuong omori kapok client obiro moneno komoro. Apani ka in omori in owuon to kata na client ok omor. Okinyi ma kawuono samoro ka ng'ato keloni kata mana mtoka, mana kaka jok matimo interior design e ot. Samoro ng'ato bo nyisi ni kik iket curtain maratong', ket kata mana marambulu. Akeni ei mtoka ka, bende ichiwo advice, ichiwo paro ne customers? Advice no gima akuongo timo mokwongo. Namba achiel, iyudo ka client obiro to interior mare black, to odwa keto kata beige. Koro nyaka amiye advice colour mane madhi donjo gi interior mare. Nikech iyudo ka samoro ng'ato dwa keto kata na red plain. Red plain nyaka ikuong idum imiya imiya advice minyise ni red, nyaka imiye options mar colour ma red nyalo donjo godo. Nikech iyudo ka red, onyalo dwaro keto gi blue, to blue gi red no iyudo ka ok duog match maber. Koro wan gi various options mwanyalo miyo client. To mar mondo mi itiek duso i nyamburko, kawi thuolo maromo nade? Interior depend, ka idil gi kombe kende, to kombe kende inyalo loso one day tieko. To kodwaro more detailing, tinyalo kawo 2 to 3 days titieko. Ka kombe kende to kichako gokinyi by saa 12, by godhiambo saa 11, 12 isetieko gimitimo. Ema ni koro kodwaro others like roof ginigo, floor ginigo, mano ema koro inyalo kawo 2 to 3 days kapod itimo. Takeni tijni mano mar duso nyamburko en tich ma in iwuon mana kaka isewacho ni inyalo kata mana kawi thuolo mar odiochieng' achiel mano mar loso kombe. Lakini en tich mitimo kendi koso nitie kaka unywako lwedo? Tijwa ni kwatimo to ok ditime kendi. Nitie jok ma wan godo ma kasetieko tweng'o to gifito, baso gidhi gifito e gari. Nikech fitting nitie tienge ariyo. Nitie fitting ma bang' kisetieko tweng'o, nitie fitting ma koro kosetwang'e en piny, then koro wan gi fitting ma third fitting ma koro mondo ifite e gari modok mobed sawa kaka nigole. Koro mano to an gi jok makonyo. To samoro nyalo lero ne nyikwa Ramogi Ajwang' nikech gineni kanyo kintiere gi mattress cushion kama. Akia ni en ang'o mitimo e charan gi sani? En ang'o maniloso? Gi sani to aloso mana atwang'o ma mana cover mar fielder, aloso ne light grey ni, tadwa kete gi black ni. Mana kaka nanyisi ni black gi light grey kiblende kama to yot mondo mi odonji kata en more attractive molo kikawe timixe gi colour machielo. Koro gi sani taloso fielder. Fielder ni adwa keto ne black light grey timba timo ne interior te. To bende kik wiwa wil gi tools nikech nitiere gigegi mago mag tich, moko kuomgi waneno, samoro iyang ne nyikwa Ramogi Ajwang' gigegi mag tich gin kaka mage? Koro tijni mokwongo kapok ichako tiye nyaka ikuong i make sure ni ing'e somo fut. Fut nyaka ing'e somo ma konyisi ni adwaro inches 12 ting'e kuma inches 12 no nitiere. To konyisi ni adwaro mita 1 to mita 1 no ing'e kuma nitiere. Bang' kiseng'e somo fut, nyaka idog ing'e tiyo gi chok nikech gimoro amora midhi timo nyaka igo mark. Mark no sama igoyo odwaro gima tok kisetieko to ywe bedo mayom. Koro chok no is more preferable kuom tiyo godo malok alam. Basto bang' mano kosetieko gi mano nyaka ibed gi oil. Oil ni en gimoro makonyo mar mondo mi sama oringo ewi machine to obed smooth, odhi faster maloko kiketo oil. Kisetieko gi mano to pod wan gi usi. Usi ni ma usi ma ply 9. En ma kobind gini modhi moriwo to ok ng'adre. Okawo kata na 10 years ka en kanyo mok ong'adore. To kinde ka kinde, awach ni kuom ranyisi, nitiere jal madwaro mar mondo mi ilosne seats mago kombe, mago mag nyamburko, o change cover. Akia ni mar mondo mi ung'e ni cover marom nade maloso nyamburko, akia ni en ang'o ming'iyo nikech wang'e ni nitiere kido mopogore opogore mago mag nyamburko. Mano to luwore nikech mano ing'e ni according to experience mwasebedo godo kae e tijni, ing'e ang'eya maber ni kokelni 5 seater ting'e quality madhi romo, depending ka en kombe kende mitimo, ing'e maber meters madhi romo. To ka en roof, ting'e meters madhi romo roof. Koro nitie ga estimation. Bas iyudo ka nitie geche moko ma standard. Nitie geche moko ma standard ma kopo ni en roof ting'e ang'eya ni obvious, nyaka odonj adonja mita kata ka 4 kata ka 5 kata ka 6. Kata ka ng'ato onyisi ni en kata ka Mark X ting'e standard mare. So long as ni ng'ato onyisi ni en 5 seater, ing'e standard mar material. 7 seater ing'e standard mar material, 14 seater ing'e standard mar material. To mano en gima ipuonjori pole pole. Kipuonjori chako tich, to en gima ipuonjori pole pole mondo ing'e standard mar material. To akia ni nengo kigoyo, nengo kigoyo gin ang'o ma ming'iyo? Nengo na mokwongo depend on the type of car. Basto mar ariyo kose depend on type of car, to depend on type of design midwaro. Kose depend on type of design midwaro, to chako depend on gimidwaro. Inyalo dwaro kom plain, kidwaro kom plain, price nyaka pogre kidwaro kom gi dhoudi, gi kidwaro kom gi floor, gi kidwaro kom gi roof. Mar ariyo, price nyaka pogre kaluwore gi quality ma ng'ato oyiero. Nitie quality mar leather, to nitie quality mar synthetic leather, kod gi quality mar rexine. Koro price nyaka differ depending on the quality of the material ma client dwaro. To nang' min wacho ni rang'iny mar mtoka, types mago mag mtoka depends gi nengo. En ang'o? Ang'o momiyo? Rang'iny mar mtoka iyudo ka sizes mar kombe mar geche gi ok rom, ok gin standard. Iyudo ka moko nitiere madongo kidogo, moko ni katikati, then moko nitiere matindo. Koro mano kiseng'iyo, then koka ichako idonjo e quality mar material ma client dwaro. Koro mano dhi determine price. Gari midwa loso kiseneno, tichako ing'iyo kendo quality ma ng'ato dwaro, koka determine price ma milipisha client. To mar mondo mi ji ng'e ni Jack nitiere ka kae milose nyamburko, akia ni how do you market yourself? Mar mondo mi ong'eyi oko kacha. Marketing namba achiel an gi social media account, mostly an ga active e TikTok, then WhatsApp, then kendo Facebook be ane gi page ma mara. But mostly clients ayudo kupitia referrals. Referrals tiyona maber sana molo kata social media. Then iluwo gi social media. To bende kotenre kod kata mana marketing, samoro ipar ne nyikwa Ramogi Ajwang' ni wan kanye kae? Dukana nitiere Roysambu Shell, kigik TRM is just 50 meters from TRM tichopo. Kigik e Shell mar Roysambu, kigochona time just 1 minute away. To bende Jack nyisgi mbui miyudori gi nying ma bende itiyo godo e mbui magi. Mbui yudora. Handles mara kindiko Mike Upholstery Services tibiro yuda. Kata namba mar simu details to kila kitu nitiere kanyo. Chiro market nitie. Market nitie to koro gima dhi miyi market sana sana en quality mar tiji. Dhi miyi market malo gimoro amora. Kitiyo tich marach, market nyaka iywag aywaga ne nyithindo. To kitiyo tich maber, obvious market nyaka ibed godo. Koro namba achiel standard mar tich kelo market. Kodhi nyime gi chenro ma kama, akia ni wachni mogik ne nyikwa Ramogi Ajwang' mang'iyowa, bende in thuolo mano mar chiwo nambani ne jogo ma bende diher? An thuolo mar chiwo namba ma kopo ni ng'ato dwara, tanyalo miyi namba. Namba ne 0746 18 62 27 kata 0113 52 9885. Nembni go te ni on, being WhatsApp, being SMS, being normal call, an ibiro yuda. Ne rowere madwaro mar mondo mi ipuonjgi tij lwedo. Rowere madwa puonjore tije lwedo, gima anyalo puonjogi mokwongo, anyalo nyisogi mokwongo, kik idhi e tij lwedo mok develop passion into. So long as nidwa dhi e tij lwedo ma in owuon pok ibedo gi interest mar ng'eyo, weri godo. Dhi e tij lwedo ma in owuon in gi interest mar ng'eyo. To kik chuni ni dhi ing'e tij lwedo. In owuon in mi decide kendi gima idwa dhi timo gi tij lwedo. Nikech without passion ok idhi succeed. To wiwa na wil gi nengo Jack, nikech wasebedo kwaloso, nyikwa Ramogi Ajwang' oseng'e kit pok mitimo, pichni mopogore opogore bende gisebedo ka ging'iyo. Akia ni nengo ringo nade? Nengo nitiere samoro ma nyaka wachiwo ga offer ne clients. To nitiere samoro ma offer expire. Kaka sani wan gi current offer. Watieko chenro mar pok opogore okinyi ma kawuono Jack, wachni mogik ne nyikwa Ramogi Ajwang' debed mane? Gima daher lose en ni mar jiwo vijende kaka wetewa ni gimoro amora nyalore. Tem ane nyaka ikwong ibed gi passion ma mari gi interest ma mari. So long as ni set your mind ni nyalo tinyalo. No human is limited. Gimoro amora midwa timo e bwo piny inyalo timo. So long as ni develop interest mar timo. Mok ng'ato kik dhiri, ng'ato kik chuni, ibiro time mi succeed. Mike wagoni erokamano ahinya kuom nyiswa kit pok ma bende itimo ahinya ahinya mago mag duso i nyamburko. Kok mano nyikwa Ramogi Ajwang' gi kanyo bende makelewa e giko mar chenro mar pok opogore okinyi ma kawuono. Omiyo okinyi ma kawuono mtoka kiidho ng'i anena iye maber. Dibed ni samoro Jack ema bende noloso i nyamburko ma kamano. Mar mondo mi ine kaka iduso nyamburko, geno mara ni iyudo puonj achiel ariyo adek ma bende inyalo kawo e chenro marwa mar okinyi ma kawuono. Chenro mano mar duso i nyamburko. Orituru masani, warad kendo e kit pok mopogore juma mabiro chenro mitayo kod an Sharon Ong'awo. Okinyi ma kawuono nantiere e gwengegi mag TRM Nairobi. Orituru masani. kodwa e penj laktar kosir gi CIC Insurance Group. Dr. Immaculate Opondo biro bedo kodwa ka oloso e wi kethruok mar oko mar lak, enamel erosion. Penj laktar gi Ruth Otieno tich ang'wen saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Icha gweno to icha ogwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Adier, ibiro miyowa wuoyi, kendo loch nobed e lwete. Noluong nyinge ni Jabura Mahono, Nyasaye Maratego, Wuoro ma nyaka chieng', kendo Ruodh Kwe. Lochne nobed maduong' kendo kwe mokelo nobed maonge giko. Enobed e kom Daudi kendo norit pinye gi adiera kod tim makare mondo ogurre obed motegno. Dial star 860 star 417 hash to get Omiwa Wowi as your skiza tune. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Nyakwa Ramogi Jwang' oyawore kendo machiegni kar kae chenro dhi nyime ka wantiere ka wachako mano mar mbako romo ayanga sani kama wantiere kar kae kawuono tarik 18 dweni mar 12 higa mar 2025 ka wantie kar ka chenro mar mbako romo wachako kod chal mar fwambo adhi bedo kodi kae nyaka giko nyinga Cleophas Luoch jakisumo kanyakwar mokiewo nyaka sango machiegni magi moko kuom weche madhi neno ka goyo ute fwambo mopogore opogore e odiochieng' ma kawuono ka irango weche manyien ma bende dhi bedo ka loso e Ramogi TV kae migago ka gi kacha kod ang'ich welo mano kod mano mag oimore odhiamboni ma kawuono. Wachako kae nyakwar Ramogi Jwang' gi weche gi ma bende waluwoni ka achiel kachiel ka gin weche mago ma otenore kae kod tend Kisumu be ma bende koro okwedo lipod omenda ka giwacho ni ooyo omenda miwachono wan ne wakawo omenda kendo ne wamiyo sirkal mamalo mano kokalo e osuptal mano ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital e kinde mane omede ngas ma ochopo e level 6 ma kite kacha National Referral Hospital ma bende nitie e kaunti ma Kisumu. Jatend migawo mochung' ne weche mag omenda e kaunti ma Kisumu mano Okong'o mano George Okong'o ochiwo ler machalo kamano. Koloso odiochieng' ma kawuono e ote mare mano oro ne ute fwambo okinyi ma kawuono tend kaunti ma Kisumu oyango ni otiyo kata gi omenda maromo milion 128 mago mag dongruok e chulo osach jotije e osuptal mano ma Jaramogi Oginga Odinga mano kaluwore gi kwayo mar sirkal mamalo. Jatend migawo ma ochung' ne weche mag omenda George Okong'o owacho ni mano emomiyo ripod jaga budget nyiso ni kaunti ma Kisumu ne ok otiyo kod pesa e weche mag dongruok. Mago matimore kar kacha gimiyo mana gimomiyo okete kama chalo kamacha e thuolo mar dweche 3 ponono dongruok osebedo kata kineno e kaunti ma Kisumu kata omenda ne ok obedo kata kitiyo kode e yo machal nade. To bende watemo luwo ni ka mondo warang ka dipo ni gibuduoko penjo mano ni Omenda no ibo duoknegi karang'o? To bende ibo ne ni utiyo tich mantiere kata kochopo hik omenda manyien kata chakruok mano mar higa manyien. Mano e thuolono ma omenda ichwalonegi kawuok e sirkal mamalo nyaka e sirkal mar kaunti. Wawuok kar kanyo kwara Mojwang kendo warangane matimore e kaunti mamoko. Nyaka sani gavana e kaunti ma Homa Bay ooro ote mare mano ne anyuola mano mawuok e gweng'no mano ma Nyamarindi mano mayudore Kaksingri alwora ma Kaksingri mano e Suba e kindegi ma bende gikale midhiero mano mar oula mano midhiero mar koth alwora ma Suba ma bende oseweyo familia 500 ma oyudo midhiero ma kamae ka owilni maloyo 30 bende oseyudo lal maduong' ahinya e masirano. Nyaka sani oseket chenro mano mar konyo oganda ma bende nitiere e alwora ma Suba kendo chwalo kony mapiyo mago ne jogo ma oyudo midhiero ei masirano. Nyakwara Ramogi Jwang' mano waluwo kar ka mago matimore e kaunti mano ma Homa Bay nimar yang'onwa kar kae ni en koth mapek mano ochwe ahinya alwora ma Suba otieno ma piny oru godo kawuono kata odiochieng' manyoro bende e kinde tuke mopogore opogore ma bende ibago kar kacha en rochruok mokel ne oganda jodak jo ohala kod jogo mawuok e alwora ma Suba mano ka gintiere Kaksingri West mano kama gintie kacha achiel kachiel. Ang' wadhi nyime kanyo koro Mojwang' mondo wayug mae ma bende wamedo luwoni ka achiel kachiel e kaunti ma Siaya Jojamolo kaachiel koda Kalange mantiere kar kacha e kaunti ma Siaya yang'onwa kar ka ni nitiere ndikruok e chenro mano mar e-Citizen ma bende timore e alwora ma Gem Yala sub county okinyi ma kawuono kendo ikwayo oganda mondo mi owuog oko oyud chenro mopogore opogore mago mag sirkal kokalo e mbui no mano mar e-Citizen mano ndikruok e mbui ma kamano. Mano bende ang' ni kono warang ni jopiny to owuok e yo machal nade e chenro machalo kamae. Bende e kaunti no ma Siaya Nyakoro Ramogi Jwang' odiochieng' ma kawuono alwora ma Gem Yala nitiere mass medical assessment kata iwacho ni macha thieth ma bende ichwalo ne jogo man gi ng'ol mopogore opogore. Odiochieng' ni itime Gem Yala bende jo mantie kaunti ma Siaya medo luwo sigana ma kamano kendo wakoli ni jogo ma idendo kata ni PWDs ochopo kacha mondo mi otimnegi assessment kata nonro mago e wechego mag thieth ma bende dhi timore okinyi ni ma kawuono kata odiochieng' mangima alwora ma Gem Yala kawuono. Wadhi nyime ka Nyakwar Ramogi Jwang' mar mondo mi wakoni bende ni kar kae nonro mar TIFA yango gol kawuono seche ma dakika manok ahinya kowuok sani. Mano nonro mar TIFA ma yango ni piny Kenya ochomo kama chal nade. Moko kuom gigo ma gidhi bedo kacha ka girango odiochieng' ma kawuono oting'o macha miwacho ni piny Kenya ochomo kanye. Mano kirango chal mar Kenya kaachiel koda ka nyaka sani ji adi masiro broad based government kata sirkal mano mar broad based kata mar Monywanda ka wantiere kar kae. Machielo bende gidhi bedo ka girango ni to piny Kenya weche mag uchumi obedo nade. Bende ngima jo Kenya oseidho kata oseberore are ne chak are ne tiek yiero mokalo mar 2022 kaeto bang'e gidhi bedo kacha mondo girang ni ero gin achiedh nade mage ma jo Kenya osebedo ka kadhe ahinya e higani mar 2025. Gidhi bedo ka giloso e kuku mare ni to ere kaka ginyalo kata kaka ginyalo timo gimoro en ni piny Kenya osechalo nade e thuoloni mar higa mar 2025. Mano nonro mar TIFA ma bende gidhi golo ka gikono jo Kenya ni piny Kenya to dhi nade. Kae bende Nyakwar Ramogi Jwang' wadhi nyime kae kendo kama wayudo kae ni en romb dhoudi mago matindo. Picha ma sani bende wanyalo neno Nyakwar Ramogi Jwang' gin picha mawuok achiel kachiel e State House mano ma Nairobi kae kama jatend piny Kenya romo kod dhoudi mopogore opogore nyaka sani. Pichnigo ka wanyalo mana neno gi e yamo achiel kachiel mar mondo mi wakoni ni gin to gintiere e yo mane. Mano matimore e State House kanyo wanyalo mana tang'o ni gi achiel kachiel gin dhoudi mago moting'o ma ahinya mawuok nyandwat mano mar piny Kenya. Pichni mawuok State House ka wanyalo yudogi. Aya, mano mano ema adwa ni mondo ukona kanyo achiel kachiel mondo mi wane kaka wasudo nyime mano mano ne yot wacho kendo inyalo yudo thuolo mano mar rango gi kacha achiel kachiel kwa yudo thuolo mar mondo mi wadhi nyime. Kama chielo mantiere kar kae jatend migawo mochung' ne weche mago mag sitima kod teko pacho kae ema bende kawuono keyo sitima chenro mopogore opogore ma keyo sitima e kaunti mano ma Homa Bay. Mano Opiyo Wandayi odiochieng'ni ma kawuono. Opiyo Wandayi dhi bedo kacha ka yawo chenro mopogore opogore mago mag Kenya Power kaachiel koda ka REREC projects matimore e kaunti ma Homa Bay. Kama chielo kae Nyakwar Ramogi Jwang' wayudo ka e thuolo mar dhi nyime jatend migawo mochung' ne weche mag omenda John Mbadi twak kod jofwambo odiochieng' ma kawuono. Mano twak mar migawo mar omenda kotenore kod chal margi ni piny Kenya bende dhi e yo machal nade. Gidhi yudo thuolo mano mar twak kendo mar kono jopiny bende gigo matimore. Gidhi bedo gi thuolo bende mag duoko penjo mago mag jofwambo ma bende gintie go kacha madhi bedo kanyo ka imedo mana luwe achiel kachiel. Kwawuok e mano matimore e kaunti ma Nairobi ka nitie masira ma koch mar apaya motimore e alwora mano ma Kajiado Town. Nyaka sani masira mar apaya ne oweyo ka ji ang'wen owito ngimagi mano bang' lori ne obayo kendo donjo kuom apiko moro kanyo kaluwore kod obila mano mayudore Kajiado Town kendo kelo tho mano mar ji ang'wen e kindegi mag sikuku. Mano amedo luoni mana kar kaachiel kaachiel bende nyakwar Ramogi Jwang' owuok ka alap mano ma Moi Stadium Kisumu. Gedo mare tielo machielo kata reconstruction bende chakore sani ka iwacho ni Kisumu en gedo mar Moi Stadium. Kawuono nyakwar Ramogi Jwang' gavana ma Kisumu Ngire Anyang' Nyong'o kaachiel koda ka jatend migawo mochung'ne weche mag jolweny pacho kae Soipan Tuya dhi bedo katimo macha miluongo ni ground breaking mano mar Moi Stadium reconstruction. Kawuono tiende ni ichako gere e tielo moro machielo kendo dhi bedo kae ka waluwo ni achiel kachiel jofwambo mago mantie kaunti ma Kisumu dhi go tach kanyo mar mondo mi warang ni to odiochieng' ma kawuono obedo nade kod enore kod weche gi duto matimore e kaunti ma Kisumu. Kwawuok ka nyakwar Ramogi Jwang' nitie matimore kae iwacho ni Kenya Academy of Sports odiochieng' ma kawuono kae dhi bedo ka gintiere romo mano Kenya Sports Academy odiochieng' ma kawuono gigo tach ka gintiere Shanzu Mombasa County mar mondo mi girang ni ere kaka ginyalo jiwo wechegi mag tuke. Ma romo mar jiwo tuke pacho kae kendo oganda mathoth nitiere kod geno ni gik mathoth ahinya dhi bedo kae katimore odiochieng'ni ma kawuono. Ang' wakoni nyakwar Ramogi Jwang' sigeni mamoko bende mapod waluwoni ka wawuok kar kae nimar mathoth pod nitiere moikoni e chenro ni mar Mbaka Oromo moting'o twak higa mar 2025 osebedo nade ane wachaki nyaka sani. Anyinga Cleophas Oluoch, mae chenro mogik mar Mbaka Oromo chal mar fwambo higani. Akwayo ni hawi maber ahinya mano mar sikuku mano mar Merry Christmas kod higa manyien maber, Happy New Year. E kindego ka gibochopo sani ibed kod arita makare, gimoro amora mitimo cham tipar wadu. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu ka nyakwar mokiewo Nyakach Sango riti masani. The Messiah people of Israel are expecting is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425 ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti? En aonda, rem moro amora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakeloni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mi ibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askechegi iloso kowuok kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar ka food allergy kae to kinga mar del mar ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo, koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore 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 konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo ni nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Dial star 860 star 413 hash to get Jingle Bells as your skiza tune. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakeloni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma ok en show ashoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Ka wariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Ok odewo hiki, kit chwech kata kanisa. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar Kokitmo. An Ken the DJ. Wan kae nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili Kalo, mane Ramogi TV. Nyakorongo jwang' dakika en 25 tok saa 3 mano mar okinyi. Machiegni ma chenro mar mbaka oromo matayi nyinga Sharon Ong'awo. Nyakorongo jwang' ma bende en chenro marwa mogik odiochieng' ma kawuono higa mar 2025. Nanyisi kanyo motelo ni kawuono en chieng' tarik 18 dwe mar 12 higa mar 2025. Odong' mana odiochienge 13 kende to waloko tanga. Waloko higa nyakorongo jwang' kwachopo higa mar 2026. Ne jogo eko ma bende timo nyasi mar Christmas udong' mana gi ndalo 7 manyiso ni juma achiel kende ema bende obedo. E kinde ma bende wateko twak marwa okinyi ma kawuono e higa ni nyakorongo jwang' penjo marwa mwamedo mana chwalo ni kama moro amora ma bende intiere. Higa mar 2025 korka kori obedo nade? Wang'e ni nitiere weche mopogore opogore mosebedo katimore higani chakre dwe mokwongo nyaka rom sani wantiere dwe mar 12. Korka kori king'iyo weche mag siasa, weche mag ochumi, in iwuon chal mar ngimani osebedo nade gi joodi, ibiro bedo kisomonwa paro nikech chenro en mar mbaka oromo, mbaka mwagoyo e studio kanyakla kod mbaka ma bende wagoyo kamoro amora minenowa, bed ni intiere e ot, intiere tich, intiere kari mar orak, intiere nyamburko e kind mamoko. Kiny ma kawuono e mbaka ma bende wadwaro somo, ioronwa ote lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui magwa mag oganda bende yudowa achiel kachiel, wantiere live e mbui mar Facebook, YouTube, Citizen Digital kanyakla kod mbui mano mar X. An owuon tudi koda fan page mar mbui mar Facebook ida gi nying mar Sharon Ong'awo. Kaniseneno posters nyakorom Gajwang' ing'eyo kit welo ma bende antiere godo. Antiere gi welo e kaunti ma Nairobi kanyakla kod kaunti mano ma Kisumu. Buora Nairobi ka antiere koda rawere yiena mar mondo mi arwak Ken Babu. Ken Babu bende en osiep ropiny to en osiep mbaka oromo. Babu machiegni. Asante, erokamano. Kwongo yiena aduok erokamano ne Ramogi TV kuom wuotho kodwa. Maero koro wagowo wachopo kuma koro waloro higa. Kendo ago erokamano ne onagi te kuonde ma gintie kuom wuotho gi Ramogi TV kendo support this program ma miyowa nafas mar wuoyo gi jodala. Adwa nawach ni erokamano kuom host wa and ang'eyo ni wadhi wuoyo gi jopiny kendo wadhi go mbaka mondo wawinj ane to 2025 to nyobedo nang'o to kwa compare gi 2024 to ang'o ma dwaher mondo otimore 2026 mopogore gi mane otimore 2025 kae. Yeah. Erokamano nyakno machiegni. Kopogore gi Babu Nyakorom Gajwang' bende osiep ropiny gi mbaka oromo machielo Hagai Thenye machiegni twak. Erokamano ahinya nyaminwa Sharon kendo agoyo erokamano kuom rwak murwaka godo ei Ramogi mar tieko e twak ma higa ni endi. En ng'uono kendo en luor mong'ith kendo agone erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Nyakorom Gajwang' e kaunti ma Kisumu wantiere bende gi Easter Achieng' jalony e weche mag telo. Inyisa ni pok oikore e yo makare. Kata kamano ka noseyudo ikruok ma koni kod kocha, wabiro bedo ka warwake mar mondo wadhi nyime koda twak marwa okinyi ma kawuono. Achako ane kodi Ken Babu. Higa 2025 era asekwalo ng'wech. Wadong' mana gi ndalo 13 kapok wachopo higa manyien. 2025 oseteri nade? Anyalo wacho ni manyen wacho jo kizungu wacho ni the year of the Lord. Manyo higa malong'o. An kuma bete aneno ka nyok odhi kodwa marach. Ok nyok odhi koda marach. Timo king'e ni Agayo adwa ka hinyore mang'eny. But an adwoko Nyasaye erokamano ni 2025 ne obedo higa maber kendo gik moko notimo timore malong'o. Mana kopogore mana gi achiel ariyo adek achiedh nadi moko manyo obede e yore mek leadership, e gwandruok ka gi ka. And then of course ing'e maber ni higa ni e higa ma nyo alalo jatendwa Raila Amolo Odinga, kendo higa ni nyo alalo jatelo no Cyrus Jirongo, kendo nyo alalo judge mar Supreme Court, and then gi jomamoko kendo be manye olalo ngimagi e higa ni. Koro anyalo wacho ni higa ni ochako malong'o kidogo wabiro, but sama koro nyo adhi gowo ni to gik moko oduogo gwanyore matin moriwore gi thoge manyo waneno kae. To iwacho ni jo wazungu wacho ni team maber nyalo ga lalo mechi, nyalo ga lose matches towards the end. Koro wanyalo wacho ni tho mar Raila Amolo Odinga manyo biro ka koro wadhi loro higa ni, wanyalo wacho ni kaka country wan team maber, lakini nyo walalo jatukwa maduong' e seche manyo ok wa expect. Mano nye en buok maduong', kendo wan kaka oganda mek onagi gini owewa e vacuum, owewa, I mean, owewa e space ma pod watemo ng'iyo. Ineno ka ji temo ringo koni gi koni ni oh, ng'ama orwako wuoche jakom, ere kingpin, ere party leader, ere ng'ama miyo ji direction. Daher mana wacho ne jopiny ni kata kane Oginga Odinga otho in 1994, ng'ama nong'eyo ni chieng' moro nwayud jatelo manyalo miyo direction ne tin, ji ne tin, to ng'ama nong'eyo ne onge. To gima dang' wach, jakom ne osedhi oyweyo, to nyaka wa brace ourselves kaka onagi mondo mi wa deal with the realities of life manitie, wa deal with the situations manitie, mondo mi wakasre kendo wabed motegno, wachung' kar tiendwa mana ka jakom nowacho ni ni ng'ama wuoyo ok nen mudho la e ot. Koro wan kaka jo-onagi nyaka wabed matek, kik wane mudho mwala e ot, wadhi oko kacha wagore gi ji kabim gi guogi mondo mi wa ensure ni wan be gima jakom omiyowa cha wadong' adong'a kuma ne wantie cha. Otherwise I don't know, wish mana ji the best. Higa ni obedo ma watemo, but ang'eyo ni 2026 bro bedo better than this. Erokamano ahinya. Iwacho kotenore kod thoe mopogore opogore ma bende neno higani. Ang'e ni thoe ma kamago nyakwar Mgajwang' e gwenge magwa ma Kaluo thuona. Mano Raila Odinga ma bende neno gai mano mar ODM Prime Minister machon ma pacho ka bende nolalo ngimane. To kata mana kopogore gi Raila Odinga, bende Kaluo ka nolalo thuondi mathoth. Nyalo paro Dalmas Otieno gini mane en mbunge, nantiere Phoebe Asiyo e kind mamoko. Akia ni in iwuon Hagai, higa mar 2025 oteri nade? Kwachako kodi Omonde. An kaka Gai Thenye wuod Joel Odiaw Jakindu Bay, higa ni endi ok otera marach kaka dhano, nikech ok adhi e od thieth mondo ayud thieth, ok akoso madi dag godo ka gi kacha, bende kata e family bende okonywa, ok wayudo chandruok mag tuoye gi gik machalo kamago. Koro kanyo to waduoko ne Nyasaye ma Nyakalaga erokamano. To kang'iyo kendo e piny Luo bende ok odhi kodwa marach, nikech king'iyo weche mag dongruok, mae mokwongo mineno ka koro wan gi jatend migawo manyalo dhi keto weche mag stima e gwenge ma Kaluo. Mano en dongruok mabiro miyo jowa donjo e ohala mopogore opogore, kendo biro miyo gik moko dhi maber. Wakwayo mana ni stima mondo obed, kik bed machando ji, nikech stima konyowa e timo ohala, gik machalo kamago eko. Kendo weche mag ndara waneno ka itimo, kendo pesa wanyalo yudo e treasury. Ma kamano ok bi timore to wan adheya mondo wa blame wasere, nikech jowuothwa ema nitiere kuonde machalo kamago eko. Koro stima be kere, weche mag ndara be waneno ka timore. Stadium be uwinjo, kar tuke be iloso gine. Koro weche mag dongruok dhi mbele maber. Gima kwayo governors mekwa mondo gitem pesa kik dog e sirkal mamalo ni ok oti godo. To weche mag thoe kaka Ken Babu osiepo osewacho, mano bende ohinyowa. Ne wachako kucha, kia gimomiyo wiu wil gi Jamadar. Francis Ogola. Ogola en mano chako kendo matek sana kodwa, nikech Francis Ogola en jamadar mokwongo e piny Luo mar kawo gima chalo kamago. Inyalo paro ne wan gi General Opande, ne wan gi General Otieno, ne gidhi kawo lakini ukabila mantiere ga mbele kacha ne. Koro mano nokwongo go chunywa, kendo kwabiro wachako wawito jotelo machako kaka Phoebe Asiyo kaka osewacho. Mano oseduokwa chien, omiyo wakwayo jotelo mwadong' godo mondo kaw ndamoni mar neno ni weche mane Raila gorene kata weche mane jotendwa machalo kaka Phoebe Asiyo gine dhi go mbele, odhi mbele maber, kendo gimi lwedo chairperson kata jakom mar ODM Gladys Wanga lwedo kaachiel gi party leader, youth leader Oburu Odinga, mondo kik dhawo mane ka gi kacha kik wane. Wariwre uru e weche mag siasa, weche mag dongruok, to gidak gi kwe mar oganda. Mano ema biro terowa mbele kendo biro miyo e ogendini mamoko miyowa luor kaka oganda Luo. Erokamano ahinya. Ting'e ni kwang'iyo higa mar 2025 nyakwar Mgajwang', iwacho ni ng'iyo gima ber gi gino ero marach ma bende notimore. Iwacho ni the positives and negatives ma bende notimore. To an ing'e ni kaka pile pile, ahero mar mondo mi wachak gi ber. Iwacho ni positive vibes, donge? Ber manoneno e higa mar 2025. Babu diwach ni gin ber mage ma samoro nineno? Kata mana piny Kenya owuon manineno. Ber ma dang' wach naneno to nitie. Ok wanyal wacho ni gik moko te matimore ne richo. Mana ka wadwa oselieko. Waneno ka through Raila Amolo Odinga, nyo waneno ka Nyang' John Mbadi nyo omiya kuba moro matin kanyo obete, obete Kibeti. Kendo waseneno some projects ma PS Raymond Omolo be osetemo dhiro kadhi dala kocha. Kendo waseneno achiel ariyo ma be Opiyo Wandayi be osetemo timo. Kendo aneno ka 2025 ne nyomiyo IEBC e nafas mondo mi test their strength and their preparedness ma kaluwore gi elections mabiro 2027 to nyo aneno ka gitemo, but pod nitie ng'ikruok moko ma be wang'e ni wadhi wuoye. Kendo 2025 ne nyomiyo vijende nafas mar dhi e debe mondo mi gitang' ne jopiny ni adier gin ready for 2027 contest. Kendo nyo aneno ka 2027 2025 ne ochako miyowa rawera matin Boyd Were kaka one of the iwacho ni pioneer Gen Zs in parliament. Koro gik maricho osetimore, mabeyo be osetimore, wanyalo wayie gi mano. But gik moko te kwang'iyo, ing'e ni seche ma nitie buok moro ma kogoyi to to some extent wiyi wil gi mabeyo mosetimore. An ing'e ni anyakwalo ni Dawino kane wadongo e gweng' kocha, ne pok onyiswa ga ni chieng' moro nyalo chiewo tiyudo ni Raila Odinga otho. Ma an chieng'no an nabedo gi buok ma kata maoro buro ni Mano dong koro matin. rach, mano koro ok en ber. Mano rach mago kabisa. wadhi donje. To Imaso koro- ni koro nitie ber osetimore, lakini nitie gik moko maricho ma kotimore. To duoki piny ma wiyi nyaka dawil gi ber mosetimore. Mano adier makende. Lakini weche motenore kod ochumi, stability mano mar economy e pacho ka tineno nade? Kuon ng'wenyore, koso chieng' rieny ofuku, koso inchu. Kuon to ok dwach ni ng'wenyore. Nikech kata mana dana leo ni dawin e gweng' kocha. Pod ok yud gimoro e mesa. Matin manyalo yudo Nairobi ka. Emondo e gima aketo ni. To ambe Nairobi ka osemuoma. Apango dok dala. Ma koro Ing'e ni ochumi kadok bende to niwach ni ok otimo maber higani. Kadok dala, to anego karia mek vijende mang'eny e gweng' kacha. Nikech an be ging'iya. Ni to ka ken Gine bago tegemeo. duogo. Ah, omera gini onge, omera wadhi wanegre. Erokamano ahinya. Wan awinjo na kuom Yahagai, ber mane? Ma samoro iseneno e pacho ka higa mar 2025 kaka ja Kenya. Ber osebedo mang'eny. Kata kamano kwang'iyo loko mar omenda marwa mar Kenya to gi omenda ma oko kachande kuom odiochieng' mokwongo kata season mokwongo osebedo 129 ma maendi kata pinje mamoko ne dhier mana nono nobedo nade to ka mano obedo miyo currency marwa bedo gi strength kendo mano nyalo miyo uchumi marwa bed maber. Koro kata kamano ero weche mag mbolea ne joma puro emomiyo wakwayo ogandawa mondo kik puodho nindi kwaketo pur to wapururu gi koth mokwongo chande mondo wabed gi chiemo manyalo kowa to kata ka chieng' ochako waketru bel. Bel ing'e ni en gimoro ma dongo e seche ma wan gi gine gi drought. Koro ma manyalo miyo wabed gi chiemo. Kwabedo gi chiemo to shida ok bed mang'eny nikech iyudo ka pesa ma wan godo, iyudo ka chiemo ma wan godo mang'eny ma e puothe machalo kaka alode, e cham nyalo miyo ok waywag ngima. Jogo ma e kuonde ma horo be nitiere e piny onagi, wang'eyo ni nitie kuonde moko ma koth ok chwe ahinya. Jotendwa kaluwore gi sirkende ma bende okel piny owacho mokel mag county mondo o make sure ni wan gi weche mag gine e irrigation nikech ka wabedo gi chiemo ber biro bedo mang'eny nikech koro kiyieng' to piny ok rach matek. Koro wasebedo gi stability mokwongo gi dho ngere stability mar currency ma mano ok rach kaluwore gi inflation mosebedo e piny mangima. Food supply, weche mag mbolea mano bwasebedo godo kata kobedo mana ni jowa moko ok ti godo mano nyalo miyo wanya kata chiemo e ogendini wa. Kwang'iyo mano bende ber kal waneno gik ma gitimo. Oh, paro na Rei, gima Rei timo gedo ne jowa mok nyal. To kik obed mana mano kende, wamiuru rowerewa ka tije moko owuok kata mag jolweny mag polis kanyo bende wasoye jowadwa nikech sirkal ma wantiere en season ma osowa e iye to wa make sure ni watimo gimoro kaka ne PC timo. Oyugi Oyugi PC ne wawinjo wawinjo kata history nyaka wuon Orwa Ojode bende notimo ne jowa maber. Koro jowa ma oyudo thuolo mar bedo kuonde ma ber nitiere en nafas maru kata en thuolo maru mar neno ni wa empower jowa. Mage ber mwanyalo miyo jowa e, e, e gwenge. Eh, Take ni ber mar loko piny Kenya mar bedo first world country ni kata mana unu kunde kamano ber to ng'wech bende osechako nuneno kata mana ka migao bende nosepuodho omenda mano mar national infrastructure kanyakla kod sovereign wealth. E, kanyo be abire e, kwaloso weche mag SGR kochomo e, kata Kisumo kata Malava kaka giwacho mano bro isen e, yo ma wawuotho godo kwadhi godo e gwengwa ma Kaluo kendo wabiro go Nairobi nikech koro mano biro miyo oko kata accidents mang'eny e, midhiero mag ndara biro dok chien kwabedo gi gine kaka ker wacho kwabedo gi 8 lanes ma jomoko dhi koni to jomoko dhi koni mano biro decrease kata biro gine lower thuolo mar gine koro infrastructure mano e gima wakwayo kata jatend migawo mar finance mar omenda migosi John Mbadi kinde ma entie kuno o make sure ni ogolo pesa mondo yore mantie kaluo obed expanded obed mabeyo stima bende wan godo stima odhiye gine magi e ber mwanyalo yudo ka wan gi stima to wan gi ndara to pur bende wamako motegno ok wabi bedo gi gine matek. Erokamano ahinya. To kata mana kwang'iyo ber moseneno e pacho ka nyakwar Mgajwang' e higa mar 2025 mana e piny Kenya. Ting'e ni TV bende en mar onagi. Bende wang'eyo ni ber mane ma bende kata mana oganda ma kaluo bende waseyudo mana e higa mar 2025. Ahinya ahinya gedo mano mar apaya, mano mar Mau Rironi. Mau Rironi. Ma koro ne oseyanga yanga gedo mare bende osechako. Bende ong'e ni ker, Ber ma ka en ber. ker ne owacho ni ibiro gedi. Gedo osechako. Noseyawe ayanga. Owacho ni ibiro gedo, oyawe ayanga ni ibiro gedo. Osechak gedo. Tapenji babu, mano ok en ber higni Ing'e ni gi buora Sharon, duto te. Agai nyalo dhi dala dwacho ni omera. Adwa gero ot ka. Moket plek no omera biro gedo ka. To pok ochako gedo. Ema owacho- Omiyo wapamo ni to pok chako gedo. Ema wacho ni yande bedo gi lek ber moloyo weyo mok chako kendo nong'isowa kuonde ma pesa biro wuoke. Adier adieri ni chikewa wan gi contingency fund, consolidation fund to gi mane kendo wan gi funds adek ma chike oyie godo. Chike ma- Lakini yeah. ker owacho ni wabro uso shares ma wan godo e Safaricom. Mano biro create infrastructure fund gi dho ngere. Mano biro miyo ni pesa ni biro wuok kanye. Ma bende jopiny seyo siling bilion 200 2.5 ma bende idwaro us godo shares mag Safaricom bende ni jomoko wacho ni Ok tin. rach, ok rach nikech mano kotim ma will be kisungu wacho ni ma en pesa ma wan wuok e ofukowa. Ma pesa ma wuok kaendi ok en loan kaka jomoko nokawo loan to nokotimo gik moko mang'eny monego tim. Dong chako gimoro nolodhi kajuoga. Chako babu. gimoro chako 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 lodhi kajuoga. But Nikech par ni but ma en ndara. ing'eyo ni ing'e ni gima nyaka wang'e this National Infrastructure Fund en gimoro monego bed ni ikelo ne jopiny tikawo pachgi ni Sharon in tiwache ang'o Agai bunge la wananchi uwache ang'o nyakwa Leonida Awino iwache ang'o tidhi dala kacha tipenjo Leonida Awino dawo ni tiri wache ang'o lakini mano gima nyaka otim ineno wan wachiwo achiwa to mana e gazet ni omera National Insurance National Infrastructure Fund. Kod ing'e ni we have constitutional funds mana kaka mention we have contingency fund we have Consolidation, constitutional fund equalization. equalization fund mago gik manitie mobedo entrenched the constitution. Koro infrastructure fund ni onego penj ne jopiny no omera gini owuok kanye to odhi kanye to timo ang'o. Anyalo bedo ni an ang'eyo but ok en pesa na awuon as a person. Ji mang'eny Kenyans as a whole will contribute to it. Onego bed ni sirikal kawo step mar timo proper public participation and civic engagement on this issue. Winjo maber? Nikech kata kanyo wadhi kamae ka be nwayudo Hustler Fund. Nobody was consulted. Then kwa gi kucha to wayudo ka koro gine mana ote omera. Majan to osekete iye kacha. Pi koro oseingo mogo. Koro wamadho mana nyuka. Koro pesa ni ok wach en gima rach. En achiel kuom gik mabeyo, paro mabeyo ma nyoker nigo. Lakini okele ane piny kacha jowinjo ni jopiny to wache ang'o. Iwinjo maber. And then wach mar Rironi Mau Summit ni. Mana kaka owadwa wacho ni en lek maber. But ok wanyal chako pamone kapok waneno gimoro. To kata mana lek mamoko ma bende nosingo yaro nderni mopogore opogore inyalo paro e kinde nyasi mano mar Jamhuri. Nitiere nderni ma bende ibiro bed ka igundo. Ibiro yari, nowacho SGR, idwa gergi. But now you see, nyaka wamiye time mwane ane ka ochak tim gimoro e To ground. dong bipani en Ing'eni- iwacho ni magi blueprint mago mag higani ma koro to nawacho ni wapamone. Kagombo. Pamo to wabiro pamone lakini ok sani. Wamiye time. 2026 mid kacha kwano ka nitie progress mo ni omera nyathi mama Sara itimo maber. To kara mar first world status ni to wabo wabo pamone karang'o nikech Mar Singapore? Eh, nikech par ni higni go buora duto te mabende biro bro yudo mana ka jatend piny Kenya onge telo. Donge? Wabro pamone Tiwacho ni kuma magi biro bedo. legacy. Donge gimoro ni legacy gi dho Yes. ngere. Donge ineno ka sani sani wawacho ni wamiyo Kibaki applause on the issue mar Thika Super Highway. To kwaneno kwadonjo e expressway to wacho ni nyaka wuod Jomo nyotimo maber. Owinjo maber. Koro ka Ker Ruto bro implement gik mowachogi mokel road expansions go moket that SGR mawuok na ginene madonjo nyaka Malaba cha kata ka koro oonge to jopiny nitie bro neno to history bro wacho ni aa gigi kane pok Ruto obedo e telo gigi ne onge ma gigi te wamiyo wamiyo puoch gi pak ne ker ma nitie e telo. Koro mana kaka iwacho no nitie gik miluongo ni legacy projects. Legacy projects ibro implement to chances are ni by the time ma ibro chako ti kodgi you will not be in power. Winjo maber. To mano gima ibro pamni kosene kotimore. Mana kamano. Mano koro wawene nyikwa Ramogi Ajwang' gi kapa neno ni en ber mano nene higa mar 2025 koso ooyo. To wach machielo, akia ni nene kaka ber koso ooyo higani kata mana ni en mana dwe ni nwaneno ka jatend piny Kenya nodhi e piny mano mar Amerka. To e piny Amerka nyakwar Ramogi Ajwang' nodhi nochopo kanyo mar neno ni ogir miti mar kwe bedo janeno. Mano e kind ogir mar kwe e pinje ariyo mano Rwanda kanyakla kod piny mano mar DRC. Kata kamano e kinde mane nitiere Amerka bende ber moro na piny Kenya oyudo. Nochoko ke ogir miti mabiro neno ni ober weche mago mag thieth e pacho ka. Mabiro neno ka jopiny moko bende seyo weche motenore kod data, jomoko bende pako. Jatend piny Kenya nowuon nowacho ni ok obi chiwo privacy maro mar data mago mag jopiny ne piny mano mar Amerka kaka osebedo ka wachore. Agai, mano ne en ber koso rach? En ber mogundho kendo wariwo lwedo nikech kinde manene wasebedo ga gi dho ngere wacho ni intermediaries non-governmental organization. Nitie jomoko mabedo e diere kaendi ma pesa ok gig ne jopiny. Pesa gi komigi to gineno gik ma gitimo godo. Lakini sani wabro bedo gi gima idendo gi dho ngere ni government to government nini agreement on weche mag thieth kendo wagone erokamano e jago ja jata tije e weche mag thieth e ministry no PS e Oluga ma bende en wuod Luo. Koro ma bro miyo thiro weche mag tuo e pacho ka nikech pesa no ibro ti godo e weche mag SHA, Social Hospital Insurance Fund, wan gi DHA, wan gi agencies mang'eny e migawo mar thieth ma pesa ni ibro migi. Koro ma bro dhiro weche mag malaria, weche mag tuo mar ayaki, weche mag tuberculosis ma chon gi lal iyudo ka ok timore. Iyudo ka pesa mang'eny lal kendo jotuo ok yud thieth madwarore e gine mag gine. Ma bro miyo yudo thieth e osiptende mag gine kata ute mag thieth mag sirkal bedo mayot kata gedo otanda iyudo ka otanda ok osebedo mang'eny sana iyudo ka jotuo mang'eny riwo otanda. Koro kwa infrastructure pesa ni kobiro koloso infrastructure mag osiptal oloso wanyalo yudo yath e osiptal ok ni dhi nyiewo oko. Ma biro thiro weche mag tho kata gik machalo kamago eko. Koro kik wabed jok moko mapingo gik moko. To ma ok otimre nono, ma otimre bang' golo poliswa mondo odhi oket kwe e weche mag gine e piny moro yo gine kocha dong e piny maero Haiti. Haiti ya Haiti. Koro gineno ni jo Kenya nyalo kelo kwe kamoro. Koro ker nitiere gik motimo adieri neno. Nikech kwang'iyo kata na weche mag gedo gero ude kadok chien kachande pesa ni wuok kuom jogo matiyo. En ni mondo wa reduce the gap. Ayie ni nyaka wahinyore kuom ndalo mamoko lakini after all wabro bedo gi weche mag ute e pacho kaendi. Nikech kung'iyo wasehinyore sana Nairobi ka iyudo kaka iyudo pesa mang'eny dhi e ot, dhi e chiemo to kwabedo gi ute bech ot koro bro dok chien kendo ma bro miyo jowa. Koro waneno dongruok mang'eny. Weche mag thieth kik wapinguru kendo kik waketuru e siasa. Pesa ni biro ok obi kaka loan, obiro kaka grant. Kaluwore gi ber mwasetimo, giseneno potential mar Kenya. Aneno ka Ken Babu ng'iege koda tol. Yeah. Ing'eyo awinjo kendo ayudo ka Wagai ng'ama pache ler. Kendo ayie kode. Nikech ing'e ni chieng' mana the first time aromo kode ne en speaker bunge la wananchi ka. Kata ok en ng'ama pache ler kara nobedo Sani en speaker. jagoro koro. But gimoro nawachi, nang'is Agai kendo gi jowa maneno. Ok wan gi problem gi pesa manokelno. Kendo wagoyo kongole ne jatend piny kuom dhi mowuo gi joka mamiye pesa ni. But gima wan go gi issue En the accountability part of this money, the transparency, the honesty. Wacho ni ng'ama thuolo osekayo koneno tol kata mana msip to nyaka ochikre malo matin. Thuolo osekayo e wach mar accountability, transparency and in terms of implementation. To nawacho chien kanyo niya, pesa ni ber okele mondo deal gi issues mek health or address issues mek around HIV and AIDS and all that. But sama okele ni, sama pesa ni bire ni, we are gearing towards elections. Nyalo nitie ni pesa ni kok wang'iye maber kendo nang'is jo Kenya jopiny kuma ginene. Ni pesa ni kok waketo tong wang'wa maber, mwamulika pesa ni malong'o, wabiro romo gi pesa ni e ground kitiyo kode e campaign. Mano gima nyaka wabed maber, nyaka wang'i malong'o. Nikech pesa to dhi biro, ni osewache mo otese osendik kama kama. En, gi- en, en it's a good move. But koro kosechopo ka, ng'at ma koro dhi decide kaka itiyo kode, gik midhi tim kode, kanyo kuma koro ja Kenya donje, wapenj maswali. Kaka gai koro nie bunge la wananchi. Bunge la wananchi openja ni maswali. To wan gi vijende, wapenja ni maswali, ni pesa nyo osebiro. To be oseket yien manyo wach ni oket pesa no. Bo ti kode e yo maler, bo okete gima onego bed ni otimo. Nikech kok waketo wang'wa e gini malong'o. To wanyalo po ka kar opang ji e line ni omera mine koni, jawuoyi koni, vijana koni. To kichungo iyudo kara pesa mar yath cha emipogo ji ka. Kiny kidhi e osiptal iyudo ka yath onge. To kipenjo ni omera dong' ipango line. Koro ting' gi pesa cha idhi nyiewo go yath. Koro mano e kuma wan gi issue monego bed ni wang'iyo seriously. Accountability, honesty, transparency and proper usage of the resources. Mana kamano. To ber machielo ma Kamedo? samoro mana Kamedo kimedo. Okay. Kwang'iyo chikewa mag Kenya mag higa mar 2010, miyo teko ahinya apisi mar Auditor General. Kendo kwang'iyo sirkende mosekalo, piny owacho mosekalo, kwang'iyo sirkand Kibaki, sirkand Uhuru Kenyatta, to gi sirkal ma wan go sani endi, iyudo ni allocation mang'eny madhi e Auditor General Office osebedo mang'eny e sirkal ni king'iyo budget. To e chikewa mar higa 2010 miyo Auditor General, kwang'iyo article 229 sub article 6 and 7, miyo teko Auditor General mar mondo mi otim tije. Kendo maendi iriwo lwedo gi Act, Public Finance Management Act of 2012 and Public Audit Act of 2015. Miyo teko apisi mar Auditor General mondo ong'i ni allocation madhi e sirkal mag county chalo nade. Allocation madhi e ministries, nikech e sirkal maduong' wan gi ministries, wan gi state departments kendo wan gi Parastatals, agencies. Kata agencies. Agencies. Kech koro mano nyaka ng'i. To iyudo ka pending bills mang'eny mosetim, iyudo ni sirkal mar Kibaki gi Uhuru ne nitiere ga jok michulo ma supply air timiyo gi billions to gibiro gigero godo estates, gigero godo malls mag gi. Koro joma onge go tiyanyo mana ni joma ofuwo kendo ok ti matek. Koro magi iyudo ka Mbadi osedhi mong'ado. Koro iyudo ka ma ng'ado weche mag pesa di mang'eny. Koro kwatego apisi mar, ka medo mana gima owacho, kwatego apisi mar Auditor General, biro ng'ado weche mowacho ni pesa ma oa oko itiyo godo gine. To kata Amerika biro ng'iyo ni to pesa ni otiyo nade. Dong gin gi agencies mag gi kaendi CIA. Biro ng'iyo ni to pesa ni tiyo nade. Ma kok otiyo maber to ging'ado. Ma e gima osebedo. Koro kik wabed ru gi luoro. Wa miuru sirikal lwedo. Kama gitimo marach to be wawacho. Kama gitimo maber to bende ber kwa Ipame. wacho. Mana kamano. To dongruok ma kaluo to unene yo machal nade ahinya ahinya kwantiere sirikal mano mar broad based ni. Kwang'iyo ber, dongruok ma kaluo, Babu, diwach nang'o kotenore koda dongruok ma kaluo samoro sirikal broad based ni higa ni? Diwach ni ber mane ma samoro kaluo wayudo? Dongruok ma kaluo waneno nitie progress. Ing'eyo mana kaka nowacho kwachako ni kaber tiwacho. To karach bi keta keta e lela. Nikech the worst that can happen en ni inyalo tho to tho to we cannot negotiate. Gima dang' awach en niya, kaluo waneno nitie gik moko matimore. But nyaka wagol siasa e dongruok. Nyaka wang'e ni dongruok biro kaluwore gi pend chike manitie. Ok mi dongruok nikech in e sirikal kata ok tuo nikech ionge sirikal. Nyober. Nyaka gi sani pod nitie projects madhi mbele e wi got, mlima. To dong gin giwacho ni gionge sirikal. Gin giwacho ni gionge, lakini nitie project madhi mbele kanyo. Wan koro marwa ni nywa donjo e sirikal ni jakom nyotero we sirikal ka. Under the broad based arrangement. Dongruok biro. Kendo gik moko timore. Ineno ka ker kodhi kacha to wacho launch ma, kodhi kacha to launch ma. Lakini jotendwa mantie broad base koro wacho ni okay, omera, ok unyal pingo gini. Ok unyal geto alternative voices nikech wan e chuny gini. Kendo waziri mosiep nyieni ma matiyo gi ma, ma, mochung' ne weche mek stima. Diere mane ji campaign ne by elections. Nodhi wacho ni omera, wan to wan Canaan. Wachamo mor kich gi chak. Wabro biro pimo ni to Canaan chalo nang'o. Jakom nyo oterowa Canaan. Koro no, wayie ni dongruok obi, lakini these conversations nyaka wabed objective. Mwang'e ni dongruok ni, kech kwakedo ni nyaka wabed e sirikal ka dongruok bedo, koro kiny kwaonge. Kech ng'at mantie terowa e sirikal nyo ma jakom ni. Nokedwa e sirikand Kibaki, nyotowa e sirikand Moi, I mean Uhuru, nyosowa e sirikand Ruto ni. Sani ng'ama nyalo tero ji e sirikal ka koro gik moko okethore. Ok pok aneno. Kech kata jok mantie e sirikal go te nyo wegi e iye kanyo. Ma be onge kata achiel kuomgi manyalo temo wuok. Kech kiwuok to koro ihinyori. Koro dongruok biro wayie. Kendo waseneno gik mang'eny timore. Kendo promises oseket mang'eny. Ma SGR gino ok nyal los will be better. But pole. Gima adwa nawachi ni jotendwa nyaka gol siasa gini. Ma bed gi understanding ni nyaka wa push the government and the system a level ma we can get that dongruok kata kwa nitie kata kwa onge. Ndara manye ndara ma koro idwa chak gi Ruto ni. Kapo ni Ruto koduogo 2027 ndara onego bed ni rumo kata wantie e sirikal kata kwa onge nikech en project mar national government. To Luo Nyanza is part of the government. I mean is part of the national cake. Koro mae gima mae conversation monego bed jodongo jotendwa sani mantie e sirikal go push a ground ni jokama wayawre uru wayawuru pachwa wabeduru mohuyanga wayawuru chunywa ne projects mabiro kagi to lakini kik watim mano gi paro moro ni kwa onge sirikal ok wanyal yudo gigi Winjo ber mano iwinjo ka seche ma iwinjo ka friends of government friends of government kaka Agai wacho ni In ok in osiep sirikal. friends of government kaka Agai wacho ni omera my first time wayudo waziri mar pesa John Mbadi ok wadagi but mano ok nyis ni koro onego wadol ywa ma ka sirikal otimo marach to ok wawuoye. Ing'e gima nitie gimoro ma nyathi kich wacho pile to nyathi kich to en part leader mar nyien to wacho pile ni gini nyaka wawuo nyaka watim iluongo ni consultation. I consult gi ng'a? Jopiny. Dongruok nitie wayie lakini yie miwa space mondo wan be wawachie pachwa. Kok dhi maber wach ni a gini ok dhi maber. Kidwa muony ODM wan be oyienwa uru wach ni a idwa muony ODM to ok wadwa ni omuony ODM. Erokamano ahinya nikech isesoko wang' Agai ahinya. Agai in korka kori en ang'o ma dimede ahinya ahinya dongruok magwa ma Kaluo koro? Dongruok ma Kaluo ok dhi marach kendo waneno ka tich tire piny owacho mar Homa Bay Gladys Wanga temo matek kendo ineno kolobi. Jowadu telo ok bi dongruok ok bi biro ni in e sirkal kata ionge sirkal. Luwore gi kido mar jatelo mihero kata miyiero kinde mane election nitiere. Omiyo jodalawa nyaka wayier jotelo ma jolomba manyalo dhi makwa kony kocha makel. Ne wan gi Tuju kinde ka ne waonge sirkal to Tuju ne dhi makwa makele e piny owacho. Koro omiyo ka election ochopo 2027 ng'i maber ni ng'ama iyiero. Ng'ama iyiero kaka MCA mari, ng'ama iyiero kaka senator, ng'ama iyiero kaka MP nyaka obed ng'at moro ma jalomba manyalo dhi makwa kony kocha makel koni. Orwa Ojode ne wan godo. Kinde ka inyalo yudo ka gwandruok ne nitie tiyudo ka Orwa Ojode yudo mana share mare kodhi okwayo. Omiyo akwayo jowa jotelo mwayiero nyaka bed jotelo mong'e wuoyo manyalo dhi makwa kony kocha. Adier mar wach ni pesa mabiro e county ok nyal dongo county alone. Nyaka iyud governor manyalo dhi makwa kocha makel. Omiyo akwayo governor ma Siaya bed jalomba. Adieri nyaka wa fight ne right wa lakini ngima dhi mbele kendo higa lokore. Kawuono an gi higa ni ka chopo 2026 to wan gi higa machielo. In ibiro endelea mana gore ne jopiny. Nyaka i make sure ni iloso ne jou ndara, imiyo puothe odich. Puothe ma Kaluo dwa nodich from January to December. Alode nitie kaka asewacho weche mag pur, weche mag ndara, weche mag stima. Ok ni stima lal kuom ndalo 3, ma hinyo jo ohala. Omiyo jotendwa bende nyaka ti matek mar neno ni ojende, rowere, waduto ok wanyal yudo tije mag ofis. Lakini wa joluo nyaka koro wamakru weche mag pur, weche mag ohala gi lwetwa ariyo. Jotendwa nyaka kaw, nyaka mi jowa gine, loan, ok apiko kende, lakini jowa nyalo donjo e transport sector. Iyudo ka geche mang'eny mwadhi go dala, ok gin gechewa, gin geche mag mwache, jo Kisii Gatwara gieki. Koro jotendwa mag governors nyaka we ensure ni to wanyalo chako kambi mane. Pesa matin inyalo gol kacha, moko igolo koni, moko igolo koni, wabedo kata gi gechewa 10 to jopiny be choko magi. Koro saga nyaka bed mang'eny mag ojende to kod mine, nikech ka mine gojende obedo gi pesa Ma biro duoko dhier piny. Wagore uru gi dhier kendo watiuru kamoro achiel kaka oganda. Kech mano e gima ne Jaramogi kasomo historia mang'eny. Ker mokwongo mano Joel Omer wuon Phoebe Asiyo kaachiel gi Joas Koyo Pien, ker Opiyo Tandi, ker Willis. Nyandiko gisebedo ka gi gine Otondi, Willis Otondi ya to gimago ker manosetho bende en jaduong' mariek ahinya, jaduong' Akech Chieng'. Magi jodongo mosetiyo matek mar neno ni jowa obedo gi social cultural to gi tim maber. Kwabedo gi tim maber, wariwre e weche mag group e gweng'. Waneno ni wanyiewo lowo, waketo plot kacha. Wanyiewo ni wanyiewo lowo, waketo malls kacha. Ma biro miyo jowa donjo e weche mag ohala. Omiyo iyudo ka election obiro Nairobi kaendi mar by election. Ok wanyal yombo atwara nikech gin ok ondikgi. Jowa mang'eny ondiki. Ne wawito Kariobangi no nikech jowa mang'eny ondiki gidhi e tije ji. Tiyudo ka jogi timo mana ohala. Koro ka election ochopo giyiero ng'atgi, jowa nitiere e kambi. Koro wabeduru jok mohero tije magine. Kaka Ramogi osebedo ka siro jowa matimo ohala matindo tindo. Kadonjo taneno rawere moro ma loso weche mag gari. Ki in gi shida, chom Siaya mondo i empower. Kata county government, wa empower yudhewa mondo gibed jogo maber. Nikech kwa empower gi, to gin be ginyalo ndiko jomoko. Koro iyudo ka jowa yudo gine yot mar tayo ngimagi kendo ngima dhi mbele maber. Erokamano ahinya. Aneno ka saa 4 mar okinyi oseromo. Iwacho ga ni nitiere ngero moro mar Kiswahili wacho ni chak osepukore, osepukore donge. Giminyalo ok onyal chak jowe kendo. Koro atemo translate negi. Ok manya koro Mgajwang'. E okang' mar ariyo, adwaro mar mondo mi walose moko kuom kata mana weche ma bende ok osebedo kodhi e yo makare. Nitiere moko minyalo geng', to nitiere moko mok nyal geng'. Kaka thoe, ing'e ni ok nyal geng'. Nikech en gino ma bende niwacho ni kuzaliwa ni lazima. Kuzaliwa, ero osenyuoli ni bahati donge. Kufa to ni lazima. Koro en gik moko ma bende ok nyal geng'. Koro gi sani, akane yueyo matin, ote magi bende aneno med orogi, lai mago mag ote machuok, 2 3 6 0 0. Mbui mago mag oganda bende yudo achiel kachiel, abiro bedo kasomo moko kuom paro ma bende ioro. Chenro en mbaka oromo. Wago mbaka e studio gi mbaka kama bende intiere. Akaw yo matin kik idhi mabor. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viusasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viusasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viusasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viusasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jarikni jamuod nyoyo gi kuoyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Kupata wimbo huu Bwana Yesu kazaliwa kama sikiza tune yako, bonyeza star 811 star 343 hash. Kumbuka sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Chakre dho nam Lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar jolok ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency And hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Duka, gima nyaka ikwong ing'i en location, kama idwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Nyakwar Mgajwang' kamoro amora mintiere dakika en 4 tok saa 4 mar okinyi machiegni okang' mar 2 pod adhi nyime chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono waloso kotenore kod higa mar 2025 kaka higani osebedo. Nitiere moko kuom ote madwaro mar mondo mi asom mana mapiyo piyo ote ma bende ni yoro lai mago mag ote machuok 2 3 6 0 0 kinyalo ketna moko kuom ote ma bende osedonjo kanyalo mana somogi achiel kachiel mano kokalo kata mana e simu mar ong'we yamo. Aneno ote ka mano mar nitiere janeno marwa iwacho ni higani to watieko marach jotendwa manokedo ne piny Kenya wawito e higane. Mano Dismas Ang'ienda. Erokamano ahinya kuom ote mari. Ote machielo abiro bedo kasomo ote kanyo. Mana kamano abiro mana bedo kasomo nitie kaka mashindwa bende dhi mos kanyo. Asoma ne ote mano mar Ouko Nyadida Lucas. Iwacho kanyo ni jowa madito lo muonyo higani omiyo wakuyo kod bagni maka gi kacha. Aya, imedo kanyo ni oyaw wang'wa kendo loko pachwa kaka oganda Luo, especially to the political class. Nyaka giwinj jopiny koro. To mar adek aneno ka Nyadida wacho kanyo ni it has enhanced our faith in God. Iwacho ni it's been tough but God has never forsaken us. We honor him. To mar ang'wen wacho ni CBE grade 9 mano results mag grade 9 result nobago oganda kendo tamo school celebrate. It teaches us to invest in our children, not for our children. To mar abich wacho ni omiyi kwe mogundho e dak mari mok nyalre to ok nyalre. To ma wanyalo timo to wanyalo mana timo maonge luoro. Wacho nenowa kintiere nyaka chiero kamano ahinya. Omiyo adwaro mar mondo mi walosi. Lakini Easter bende oseikre, ang'e ni watemo yude kokadho e mbui mano mar Zoom. Ka wan wasetudre kod Nyakwar Mgajwang', wabiro bedo ka watudre kode en jalony e weche mag telo entiere county mano ma Kisumu. E okang' mar 2 Nyakwar Mgajwang' nowacho ni nitiere masiche moko minyalo geng' to nitiere mok nyal geng'. Higa mar 2025 walalo thuondi mathoth. E gwengwa ma Kaluo walalo thuondi Nyakwar Mgajwang' kotelne kanyo gi ogai mano mar ODM. Kopogore gi mano bende higa mano mar 2025 kwang'iyo weche mano kodhi kare Nyakwar Mgajwang' inyalo kata mana paro kony mana USAID nagolo higani thoth oganda nolalo tije maggi. Ahinya ahinya kony ma bende piny Kenya nayudo kata mana pinje mamoko na nitiere kony ma bende nwayudo Nyakwar Mgajwang' ma nyaka sani nodhi ka gima geno ma kamano nolalnwa. Ahiti nwawito kata mana obila 3 en mor ni obila mamoko 200 bende noseduogo e pacho kae. Femicide cases nek mag joma mine Nyakwar Mgajwang' akeni nang'o moko osebedo katimore nikech higa ka higa nitiere ga ndalo 16 ma bende higa ka higa piny ngima nitiere nyasi ma bende timoga mar kedo koda lwenje mago mag kit chwech. To lwenje mag kit chwech pod medore. Femicide cases nek mag nyithindo joma mine pod waneno. En ang'o moko osebedo katimore nikech kata mana kineno weche mago manyien news nyathi obambe ode monegi to gik malit ni timore nyaka e gwenge magwa ma Kaluo. Adwaro mar mondo walose gi mano ng'anyo mag rawere bende noneno higani thoe mopogore opogore manoneno nyaka e tesend obila. Waparo nek mar Albert Ojwang' gi rowere mamoko. Aparo ni wachak gi mano Ken Babu. Gima dang' wawach en ni higani waneno madongo. To mana kaka nyawacho kachako kanyo ni ng'enywa jok mantie e age mwantie wan kane wadongo ne ok wabedo gi paro moro amora ni chieng' moro wabedo sama chalo kama ni ng'ato kaka Raila Odinga koro onge. In fact an aparo kane wadongo to nonyiswa nyaka ni Raila nyalo lokore lwang'ni. Raila en hono. Macha nyalo lokore kidi. Magi mane watimo 2025 ni ok apar kane wan prepared for it as a community kendo oganda ma onagi. To king'iyo mano, nitie thuondi mang'eny mane walalo. Mana kaka nyise wacho mbele kanyo ji kaka Bade Boyo, Dalmas Otieno. Kendo ne ng'at moro, ne jaduong' mane osiep rowere. An awuon ne wabedo kode, ne wago kode mbaka e yore mang'eny. Kendo ne ng'at moro ma ne chiwo ite ne vijende. To mago jok mane walalo. King'iyo Phoebe Asiyo, nyogo bade piny. King'iyo Ogola mana ka Agai nyo osewacho. Mane achiel kuom jok ma teko gin jong'eny e Luo Nyanza kacha. Kendo ne ng'at moro mane oganda wa ne chung' malo to kendo gone makofi, ng'iye gi sironyo. To nyo odhi. To manyo yiengo ahinya kabisa. To ne en mar nyakwar Ng'ong'a, Raila Odinga. Kech mana kaka nawacho ni, kiwinjo kata kaka jodongo wuoyo, onge ng'ama nyalo bedo prepared ni nyalo bedo gi odiochieng' machalo kaka mano. Kendo kata sani king'iyo kaka ji political space ji pod engage kata mana Kenyans. Dhano pok oyie ni adiera ma Christmas ma wadhi chamo ka Raila nie lowo. Koro mago gik moko manyo, mano gimoro maduong' manyo timore kama pod watemo balance. Iwacho ga ni ji mang'eny wacho ni ati accept and move on. Waseyie no onge, lakini koro moving on no koro kanyo kuma shida nitie. Nikech iyudo ka koro gik mang'eny nya timore around Jakom. Everything was operate, I mean was oscillating around him. Iyudo ka en gimoro matek kabisa. King'iyo siasa sani ji wacho ng'ama dwaro kuoch Jakom, ng'ama dwa bedo kingpin, ng'ama dwa bedo party leader, ng'ama dwa chiwo direction. Direction sani ichiwo nyaka gi ng'ata. Ma kata nyako Londa wena nyalo wacho ka ni koro mae direction, achiw direction ka. Nikech sani ng'ato ang'ata mofeel ni en be en gi joge moko adek mawinje, dwa chiwo direction. To ma obiro nikech space vacuum ma tho ma Jakom ni okelo. But all that has happened. Gima dang' awach sani en ni kaka jo oganda mar jonagi, moso vijende, nyaka wabed piny mwa think about the future. Nyaka wabed piny mwa yie, wayiere ni gino osetimore, to koro what's the way forward? Nikech kata king'iyo, ajawacho ga ni king'iyo ngima mar Jakom odak, nyaka nyo wuog, nyaka nye issues mek multi-party struggles karum te. Kendo king'iyo ngima ma jatend piny odak sani, actually those are the futures mane gi work for. Ne gidonje pap ma gigore gi ji, gigore gi dhano mondo mi gi live that life manyo gi live. Koro vijende wan ma sani wan e space ni. Ng'at manyo chung between power and the people, mano Jakom, sani koro onge. We have to defend this country and we have to protect our future. To nyaka wa protect the interest of those who are behind us. To mano responsibility manye sometimes nyo wakawe to wamiye Jakom ni baba come and talk for us. Baba dhi go rinwa, sani koro onge. Makoro vijende kumoro amora mobete, kijana moro amora, rawera moro amora kumoro mobete. One a time manyaka wa come out clearly, more identify the issues, more step out and fight for them. Katieko, generation mar Jaramogi gini nodhawo ne independence. Kendo ne gidhi e lweny, ne gigore gi mzungu, ma gimiyowa nafas, ma gimiyowa piny. Generation mar Raila gini kanyo biro kanyo, they fought for multi-party, democracy, freedom of speech, all that, constitution 2010. Ma gikelo, ma gideliver. Generation mwantie ni, what is our issue? Kech kata kwa dhi e ndara. Okay, dhi ndara gokinyi, godhiambo chieng' olwar, idok e ot, what next? Nyaka wa identify issues. To gima duong' mwanyalo dhawo go sani mondo bed ni wa focus on en having a functional government. Kech adieri manitie ni Sharon, ka sirikal tiyo, kendo sirikal timo, wa operate in accordance with the constitution and the law and doing everything rightfully. Ok inyal kata bedo concerned ni ng'ama en president. So long as ni nyathini nyalo dhi school, onyalo yudo timely and quality I mean health service, nyathini nyalo yudo quality education, nyathini nyalo in iwuon nyalo timo biashara, inyalo keto gimoro e mesa nyithindo cham. So long as nyalo timo mano, you will not be concerned ni ng'ama en president. But wasebedo e situation ma koro wa politicize kila kitu. We want to do everything in line with the politics. We want to reduce everything to politics. Ineno? Mano emomiyo ka ng'ato wacho ni SHA ok ti, seche moko odhi to oyudo ka SHA no ok ti adier. Lakini ka biro wacho ka, to Agai wacho ni SHA tiyo. But kipenje ni Agai, are you registered member of SHA? Ok en registered. Erokamano ahinya. Wawinjo anena bende Hagai mar mondo mi olosi kapok adhi e Rista, onyisa ni inyisa kanyo ni oseikore mano mar losi. Kata kamano Hagai, ang'e ni okang' mokwongo waseloso kotenore kod ber mopogore opogore ma bende nwanene e higani. To rach bende nitiere. To akia ni gin rach mage nikech nwawacho ni nitiere rach minyalo geng' gi ma ok nyal geng'. Erokamano ahinya nyaminwa Sharon. Gima daher mondo mi awachi ojende kata okebe masani, kata dhano moro amora manitiere e piny mayueyo kendo odak e piny, nyaka ipuonjri mar ng'eyo ni to rach kowuok tanyalo kawe nade, ber kowuok tanyalo kawe nade. To ber nyalo wuok to nyadhi donjo to nyadhi kelo rach. Omiyo akwayo dhano sana sana nyakwa Ramogi nikech wawuoyo gi nyikwa Ramogi. Nyaka wapuonjre ahinya mar kawo ber to gi kawo rach. To rach kikawo to itimo nade ne jogo moluori? To ber kikawo titimo nade ne jogo moluori? Ichayo jogo moluori koso itimo nade? Kech kikawo gigo e yo ma ok olure gi chike Nyasaye kata chikewa mag piny Luo kane olosi gi jalup ker mane osenindo Jaramogi Oginga Odinga kod ker Joel Omiro biro bedo ni marach. Omiyo akwayo ojende masani nyaka ung'e pogo rach gi ber. To ka ber owuok tikawe nade, to ka rach owuok tikawe nade. To nyaka waherre. Nyaka iher dongruok mar wadu. Ka wadu ni marach tikonye. Ka wadu ni maber to ineno kaka inyalo konyo jomoko. Nikech kwa bedo gi hera machalo kamano ero, mano biro konyowa kendo weche mang'eny ma seche moko dhawo mawuok e utewa ma nek wuok. Ni tinde inyalo yudo e piny wuok kae ni ng'ato onegre ng'ato dere. Ma wuok nikech wuoyo onge. Koro nyaka wa bed kwadak kamoro achiel. Ka in gi rach nyaka ibed gosiepni moro ma kidhi nyiso ok nyal golo weche gi oko. Mano kwabedo godo wabro thiro kata koso nyayo weche maricho mawuok e piny e dak mag ojende. Koro akwayo mana ojende machal kaka Ken Babu, kech an ting'ene alony ahinya. Isekadho 35. Ikiyo niang'. Okay, an jahigni 35 sani endi. To bende alony ahinya e weche mag dak. Weche mag kaka ji onego bed ni bedo, weche mag culture to gi weche mag Nyasaye. Koro akwayo mano ojende nyaka wa make sure ni waneno kaka watimo. Ka iyi owang' to kik idhi gine nikech mano okelo Gen Z nochako kane an speaker mar bunge kendo nochako kama nantiere. To nabedo kanyisogi ni kik utim gik machalo kamagi eki. Wa embrace uru dialogue. To kifua nobedo mbele. Waneno gima nowuok. Koro baadaye dialogue odogo wuok. Kendo kata beneficiaries ok obedo gin. Koro gima atemo wacho kaka dhano, wang'iuru ber gi rach ni to wa handle gi nang'o to gik mang'eny mawuok machalo kaka derruok machalo kaka nek ok bi wuok e kindwa achaya to gi koko mang'eny ok bi bedo. Erokamano ahinya. Ang'e ni paro ma kamago pod wabiro bedo kwasomo nikech en mana puonjruok. Iwacho ni lessons mobedo learnt gi way forward kaka nyalo bedo. Kata kamano Nyakwar Mgajwang' osiep Rupiny kanyakla koda TV mar Ramogi Nyakwar Mgajwang' wantiere koda Easter. Easter goni mos kaluwore koda ng'ikruok ma koni kod kocha misebedo kiyudo mano mar tudri kodwa en wachak chenro mano mar mbaka oromo. Kata kamano iwacho ni onge moselala. Machiegni e chenro mar Rupiny ichiew nade gini mara ni ichiew maber. To kintiere e kaunti ma Kisumu higa mar 2025 oseteri e yo machal nade machiegni. Erokamano ahinya. Higani ok osebedo mayot. Ok osebedo mayot e yore mopogore opogore. Nikech wawacho ni kirango kaka uchumi mar piny osebet, iyudo ka ng'ikni osebet mang'eny. Ma jopiny osebedo ka chandore to pod wayudo ni jok moko to pod winjo maber to ahinya ahinya jok mantiere piny to yudo ka chochni pod nitie. Nikech bei mar gik moko medore to pod iyudo ka serikal medo ushuru. Koro bedo ni sama pod imedo ushuru e gik moko matindo tindo, odhi bet matek mbele kae. To kendo warango ni sama warango awinjo ka ji wacho wach femicide. Nek ma ka warango ne nek ni to en otimo mana tir nek mar mine gi nek mar nyiri. Higa ni ne waneno ka wadhi yala ka ng'ato dichuo moro onego miyo monego nyaka nyithindo ariyo matindo to omake to kosemake bende to kendo oyude konege. To wayudo ka magi timre e gweng'. To ok wanyal wacho ni ji adi oseneg ma wang'eyo bende waneno ka gik moko timre mopogore opogore. Koro iyudo ni Samoro kirango in iwuon inyalo bet ni ineno ni nitie gik maber matimre ni nikech inyalo bet ni inyalo yudo omenda moro matin to jok moko bende piny obet matek ma kata omenda kuonde mitiye bende onge. So magi be iyudo ka kirango maber tiparo ni sama idwa dhi e higa manyien ang'o mabotimre kuonde ma tije lal to ka tich olal tibo yudo ka tich onge to in bende kumidake gi kata alwora kuma intiere ibo yudo ka ji bochandore matin nikech in ng'at achiel sama itiyo nitiere jok ma yudo pesa kuomi ng'ama inyiewo ng'ama nyiewo kuome ng'ama iusone gik machal kamago. So ka mago bende iyudo ka timore to wayudo ka samoro piny bet matek to moko bende obedo maber nikech warango ni 2025 be waneno ka telo ineno ka telo yarre ni jok moko waneno ka mine moko bende obet ni opuodhgi kuonde mopogore opogore. Waneno ka rawera bende timo gik moko mopogore opogore ka innovation kae iyudo ka ji loso gik mabeyo beyo ma konyo oganda bet ni gin gi nyalo mopogore opogore. So kuonde moko to ne tek to kuonde moko be neno ni nitiere hope. To gik moko bende mwaneno en ni ahinya ahinya kwarango e weche mag gender based violence. Warango ni gender based violence kik warang mana e jok madongo. E kuonde jok matindo kae sani nitie gimoro miluongo ni technically facilitated gender based violence. E omenda kae ji timo gik ma richo kabisa to dhi nyaka kuom nyithindo. Nikech sani kwarango nyaka nyithindo ma koro in ibet ni in osiep ng'ato to ng'ato tiyo nyaka gi images magi mondo odhi kuonde mopogore opogore ma iyudo ka jok moko bende osenegre e wachni. So gik machal kama wacho ni samoro sama wayudo ni wayudo kabisa. Bende wayudo ka jo bende oyudo development, iyudo ka ji innovation bende dhi mbele, iyudo kata ka e mier kacha cha jok moko otimo gik moko mopogore opogore kata jok mantiere gik moko opogore. Erokamano ahinya ne jogo eko magocho ne Easter. Weuru gocho ne kaluwore ni otiyo koda simbe mar ong'we yamo. Isi nyalo mana dhi mbele mos ahinya. To kendo higani adwa chako e wach telo. Iwacho awinjo kiwacho ni tho mar jok madongo mano oloso piny mar Kenya obwogo ji kabisa. To sama obwogo ji ni to aneno ka warango kaka wanyalo paro kendo mopogre mondo sama ng'ato tieko ka ngimane rumo kata ka en apoya to ang'o ma opidho mopogore opogore mamiyo wadhi mbele. So gino bende sama warango 2025 warango kaka political parties tima political parties kwadwa rango kaka gik moko dhi nyime. Sama sani wantiere 2025 wapenjo ji ni in bende sama idwa mondo change obini in kata gi kura be ibogo kata kura wacha kata ni in kata gi ID nikech sani rawera opportunity mar kawo ID mondo ilok piny nikech ng'ama ibo yiero ema bodhi konyi mbele ka. So sama ji wacho gik moko opportunities awinjo ni jabunge bende nitiere kae. E bunge kae kuonde mopogore opogore wan be wawacho ni wan gi bunge la wanawake. E bunge la wanawake be wan gi nyiri matindo gi rawera matindo manyalo loso e bunge. Ama bunge en ahinya ahinya kochopo sama idhi mbele to bunge en chuo ema nitiere mbele. Koro warango ni kuonde mwadhiye gi alworawa ka nyiri mage gi rawera mage ma wabokelo mondo otim gik gi bende mopogore opogore. To sama warango ni bende warango ni waneno ka miyo bende madhi legacy miwacho ni mar Phoebe Asiyo. Legacy ne ni nopuodho jik mang'eny manopuonjo jok mang'eny. And jok manopuonjo go nitiere kuonde mopogore opogore. Koro kwaparo Phoebe to bende waparo ni Phoebe notimo ang'o? Nokonyo timo ang'o mwanyalo bedo ni sani koro wa benefit ka jopiny. To sama wawacho no to wan to wadwa timo ang'o mopogore. So tho mar Phoebe bende nyisowa ni sama in e telo, tim gik moko ma ji bo benefit nyaka chieng'. Kik itim gimoro ma in jadonga ich ma en mana iyi to jok nyalo timo ang'o. Mag ji bende onego bed ni warango. Mana kamano nyakwar Mgajwang', mano jalony e weche mag telo wantiere kanyo koda Easter chieng'. Nenre ni usebedo kugochone nawacho ni uwere uru gi Easter e kind thuolo mar dakika 35 mwantiere godo kapok oromo saa 5 mano mar onyango. Ang'e ni wabiro bedo kwatudre kode, kata kamano bende walos anena bende kotenore kode higani, kinde ma bende wang'iyo mabeyo gi maricho. Higani kaluwore koda nonro nyakwar Mgajwang' mano mar NTSA bende waneno ka kwan mago mag accidents, masiche mag apaya osebedo ka medore ki compare kata mana kipimo koda higa mano mar 2024. To masiche mag apaya neno kata mana ka piny owacho kokadho e migawo mochung' ne weche mago mag arita bende noyango okenge 6 ma ibiro bed ka ineno kapo nono ni biro bedo ka duoko masiche mago mag apaya. Dong Ken walosane bende kotende kod mano e kinde ma Easter aparo ni iko sime. Yes, I think ayie kabisa gi gima wacho as far as a report mar masiche mag apaya osegoli. But an awacho ga ni ing'e ni ajali ok en gima inyalo pango ni dhi yudo. Kendo ajali ok en gima iwacho ni ok inyal geng'o. But wan be ka jok matiyo gi apaya, we have a role to play. We have to take measures, we have to take individual responsibility mondo mi ang'e ni Hagai riembo, amba riembo. A protect ngimane, a protect ngimana, embo tim the same. Nikech iyudo ka ajali mwaneno mostly iyudo ka gin gimiluongo ni head on collision. Head on collision iyudo ka ng'ato owuok e lane mare, maybe traffic, kata ng'ato owuok e corner to gore ewi wadgi. Nyo wan gi nyo waneno incidents mane manyo okawo ngima mar mane en mbunge ma Lugari, Cyrus Jirongo. To giwacho ni nye en head on collision. To driver cha ma wacho ni nyo owuok e line mar to donjo e ginene. To gigi timore mang'eny festive season sama koro wadhi e Christmas kama. Iyudo ka dhano nigi haraka mar chopo. To iwacho ga mana kaka ka chopo ber, afadhali chop kilewo tichopo kumidhiye. Moloyo wuok gi haraka tikos chopo kabisa. Ineno. Sani ang'eyo ji mang'eny dhi donjo e safari mar dhi dala e gwenge gwenge e celebration mar Christmas ni. Kendo en gima ber mondo mi idhi ibed gi familia mari, ugo mbaka, utim recap of the year and all that. But nyaka wabed very careful, nyaka wabed very cautious. And then NTSA be nyaka koro improve on the signages e ndara. Matang'o gik mopogore opogore kaka speed limits and everything. And then of course traffic police be nigi responsibility. Gima nyaka koro come in and play their roles, clearing traffic and of course ensuring that they keep measures madwarore mondo mi jo keep. But ng'at manigi major responsibility ng'ama nie steering. Erokamano ahinya. We Ng'ama agai nie bende steering. omeda anena kapok wakawo yweyo mar saa 4:30. Erokamano nyaminwa Sharon. Weche mag ajali kata giwacho ga ni ajali onge kinga kata ok nyal gine. To kata kamano nitiere ondamo moko monego bed ni ikawo. Mokwongo gi mano ero ni jogo mariembo nyaka wang'i nie to be gimer koso ok gimer. Nikech iyudo ka ng'at moro nometho nyoro godhiambo to kawuono odwa noriembi. Pod en gi that fatigue. Gima be medre kaendi paro. Iyudo ka ng'ato oriembo odhi dala gi gari kendo odwa noduogi. Koro kata na iriembo ma wach mar NTSA kaka Ken Babu osewacho niendi. Nyaka wabed kata gi joriembo ariyo. Especially e gechewa madongo matero ji. Nyaka wabed gi joriembo mang'eny manyalo konyo ng'ani kwa gi kamoro to ng'ani konyo ng'ani. To weche mag mer be nyaka ng'i. Alcohol akia ni tinde odhi kanye. Maga gin mana weche mabiro then Sani bang'e par ni migawo mochung' ne weche mag arita interior otudre gi Nakada. Apisas mag Nakada kik kik ipar ni bobedo mana kimetho kama nyakwar Mgajwang' ni koro alcohol onge. Gitudre gi apisas mag Nakada mar kelo sanity. Koro ing'eni gima be nyayo gima bende ok mi mago timre en asoya ma ji golo. Nikech iyudo ka ng'ato oyud gi makosa to ogolo asoya ne kachande. Koro integrity issues mana kaka asewacho ni nyaka wapuonjre bedo dhano. Nikech kok in dhano to mano in lee. In lee ma in gine dhano. Koro nyaka ing'e ni iting'o ngima jowadu. King'e ni iting'o ngima family nyaka ing'e ni math. Nikech gigo makelo weche mag gine gin math. Math mar kong'o to kata paro mang'eny. Kidhi e yo kik ibed ng'at moro ma fatigue sana. Nyaka iikori ni kiny adhi e wuoth, nyaka abed naikora maromo nade. Mano ema biro duoko chien. Mana kaka osewacho, nyaka ing'e ni yo ok in kendi. To nyaka i take care of kata nyaka ing'i ngima jogo ma bende riembo. Mano e gima biro thiro kata weche mag accidents ma mawuok. To chutho chutho nyaka waket Nyasaye mbele kwadhi e wuoth mondo Nyasaye otelnwa. Nikech duto Nyasaye ema geng'o. Erokamano ahinya. Nyakwar Mgajwang' dakika 30 oseromo tok saa 4 mano mar okinyi. Adwaro mar mondo mi wakaw yo marwa matin. To kata kamano weche matimore e alwora magwa nitiere kod loso kotenore kod kaka higa mar 2025 osebedo. Aneno ka kaunti ma Kisumo, Millicent Adhiambo nitiere romo. Jatend migawo mochung' ne weche mago mag lweny e pacho ka Soipan Tuya bende odhi timo ground breaking mano mar Moi Stadium monego bed ni ichako ger e kaunti mano ma Kisumo. Moko kuom ber ma bende onagi biro bedo ka yudo. Kaka manya kwar Mgajwang' akaw yo matin kwaduogo to koro wang'i ane ni koro kaka waseneno kaka higani osebedo ber gi rach moseneno. To higa mar 2026 bende waikore ne? Wakaw yo matin waduogi mathoth. Dhako muol ka donjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Juang en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyaka Juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be, gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Nyakwar Mgajwang' kamoro amora mintiere wadong' gi matin e dakika 25 mar tieko twak marwa okinyi ma kawuono e chenro mar mbaka oromo loso kotenore kod kaka higa mar 2025 osebedo. To kata mana kwaloso kotenore kod higa mar 2025 par ni odong' mana odiochienge 13 kende kapok warwako higa manyien mano higa mar 2026. To expectations geno mari kaka japiny e higa mar 2026 en mane? Aya we akuong adunu pi nyakwar Mgajwang'. Ero koro imor ni wadhi donjo e higa mar 2026. To higa mar 2026 bende biro koda ting' mare ne jogo eko machulo NSSF. Par ni higa mar 2026 nitiere rates manyien mabiro bedo ka chakre dwe mar 2, mano February. Kapo nono ni salary mari mormor iyudo siling 1,100 gi wiye, ang'e ni sani isebedo ki ing'adi siling 4,320. Higa manyien ibiro bedo king'adi siling 6,480. Jogo eko ma yutogi nitiere bwo siling 100,000 e dwe, par ni osebed ka ing'adou siling 4,432. Koro ibiro bedo king'adi siling 6,000. Kokamano, Easter in machak koda aneno ka Ken Babu ng'iya ka gagai malich matamre gi nono. Kata kamano, Easter, achak ane kodi kintiere e kaunti ma Kisumu. Gedo mari e higa mar 2026 bende kik wiwa wil gi ngaje. Oro noselandnwa ni oro mar tipo biro bedo ka neno bende e chakruok mano mar higa mar 2026. Koro watweuru kanda mar mondo mi kik oyudwa ka ok waikore. Easter. Otek lakini gima anyalo wacho achiel, ka services nyalo ka ichulo gimoro ong'adi pesa tichudo, to gik monego iyud kichudo ema onego bed ni wamedo mondo obed maber. Ok ni gigo emiyudo ka samoro ng'ato okwalo ma koro ok inyal yudo kata gik moko kuonde midhiye. To kata ka waneno ni waneno ka gik moko nitiere ma kor lwasi bende lokre. Higa mabiro bende wapuonjore e gik moko mopogore opogore kaka wanyalo bedo ni warito alworawa mondo kata kodhi mikano, wan kuonde gi jok ma ong'eyo kano kodhi to gin gi kodhi kendo mabeyo minyalo tigo. Jogi bende onego bed ni puonjo jok moko mopogore opogore mondo sama wawacho ni kor lwasi ni lokore to wan to waikore mar adiera, nikech ineno ka sani oro ni nitiere to nyocha koth nobugore mang'eny ma koro cham bende onge. Ma higa mabiro wan gi kech to wan gi thagruok. Be waikore mar adiera kaka jopiny? Ok apar. Koro mano ema wadwa wacho ni wateme, wadong' gi odiochieng' matin mondo walok higa. Jopiny wang'e ni ka higa mabiro pesa monego ichul nyaka e skul bende omedre. Gik moko uchumi bet matek ahinya ni jok moko mopogore opogore. Ibed ni ondiki, ibed ni indikori. Koro nyaka wapar ni ang'o manyalo miyowa mondo wabed gi nafuu matin. Koro mago bende bet ni jok ma waketo mbele ka jotelo ma wayiero bende onego bed ni rango ni nafuu mwanyalo yudo kiuchumi dhi wuok kanye. Koro mae onego waket barupe onego waor ne jok ma nitiere, obed ne MCA mari, obed MP mari, obed senator mari. En owacho ang'o mondo wabed gi upungufu matin, nikech ka ushuru ng'eny, jopiny hinyore. Ka ok wati gi ushuru bende maber mondo walos alworawa, bende wahinyore. Koro mano ema wawacho ni 2026 kwadhi, wayude jotelo manyalo rango ni sama kor lwasi lokore ni jopiny ipuonjou nade mondo ubed ni unyalo ritoru. Wapuonj nyithindwa mondo ka warango ka nyithindo kuonde ma gidhiye, gimbe gisomo nade kuonde ma gidhiye mondo giyud kaka gimbe ginyalo tiegore. To ka sama gitiegore no to ka giwuok tich bende nitie, nikech kata sani kwago kwan idhi e skul, kisedhi e skul idhi nyaka university kata TVET, kiwuok tich be nitie. Higa mabiro waneye gima nyalo lokore. Nyaka gigi onon gi jopiny to nyaka gi jotelo. Erokamano ahinya Easter, wayudi e yo makare. Ken Babu, iwacho ni geno mar higa mar 2026 gin mage? Erokamano kendo ichako maber and winjo ka Easter okele malong'o. 2026 dhi biro gi challenges gi kendo dhi biro gi ber mage. But gima osenyenyore e lera en challenges to the employees. Nitie increase mar of course NSSF. NSSF deductions ma biro gi higa manyien. To of course taxes be some extent dhi malo. But gima watemo, gima onego bed ni wabedo concerned about kaka jopiny, ma actually we are concerned about. Nitie pinje moko kuondegi ma taxes ni malo kabisa kendo gichulo a lot of social insurance fund. But gima duong' en ni buyudo pesa, buyudo service delivery bang' kusegolo pesago. Koro 2026 mago gik madhi biro te. But gima wanyalo penjo sirikal en ni pesa ni kwasegole, wayudo services ma are equal to it. Winjo ber. To kwagolo pesani, be wanyalo dhi e osuptal mwayud ka services nitie, wanyalo dhi e skul mwayud ka services nitie, agriculture, economy be dhi timo maber. Koro ok wanyal cast a stone ni 2026 will be bad because we have to be positive. This is our country. We just have to anyalo wacho mana ni wabedo positive kendo wang'iye in a positive way with the hopes ni things will adjust ma a common mwananchi be nyalo chiele ring'o Januari. To ok nyal ka members mek bunge la wananchi ma otelnegi gi Agai ok nyal chielo ring'o Januari. Omera Koko bedo mang'eny. Odhi bedo koko bedo mang'eny. To dong higani be mane waneno sufuria movement kane ji ne rwako No, sufuria. no, neno ka sufuria movement nobiro mana Januari kocha. Koro ing'e ni Januari to tek. Lakini 2026 we, like I said, nyaka obed positive. But sirikal makoro osekete NSSF idwa ter malo, taxes dwa dhi malo. Gigi kodhi malo, gimiyowa capacity mar chielo ring'o Januari. Erokamano ahinya. Hagai inene yo machal nade? Ada wuoyo e weche mag gine. Awinjo kowacho weche mag ngoro kata gine drought. Pinje machal kaka Egypt onge koth, to kata kamano gin gi chiemo. Kendo chiemo ma gin godo rito jogo modak e pinjego eko. Koro mano en dongruok monego bed ni ng'iyo. Gitimo ang'owa? Gitimo weche mag irrigation. Omiyo wakwayo county governments, wanyalo bedo gi pipes manyalo supply water e our farms mondo jowa odhi mbele gi pur, ok ni wang'iyo mana weche mag koth. Kata national government nyaka bi gi chike, wabunge mekwa nyaka bi gi chike moko mabiro ng'iyo ni to wach mar irrigation itimo nade, kata obedo mana ni winjruok mane piny Kenya nigo gi pinje ma gine weche mag irrigation mar Lake Victoria ong'i ni itimo nade, nikech ngima nyaka dhi mbele ne jo Kenya. Koro weche mag irrigation nyaka ng'i, nikech piny osebedo gi weche mag climate change ma osekelo weche mag drought, weche mag rain. Ka rain obiro, flood nitiere. Ka gine pi ma flood ni endi wabiro timo nade mondo wa harness go, wakete kamoro manyalo nyayo weche mag irrigation mondo puothewa obed wet sa zote. Jowa opidh alode, jowa opidh bando, jowa opidh gine rabolo gi gik machalo kamago eko mondo ogine weche mag kech. Koro mano nyaka ng'i. County government assembly, county government kokalo e assembly maggi nyaka bi gi chike manyalo miyo jowa imiyo gi vifaa kata yore manyalo nyayo weche mag irrigation. National government nyaka bi gi chike manyalo neno ni ande to weche mag irrigation biro bedo nade, especially in asal areas to gi kuonde ma wan gi tabu. Ma biro miyo jowa bedo gi chiemo to kendo pidho jamni ma nyayo weche mag kech. Kabiro weche mag osuru ne jowa matiyo, osuru hinyo kata jogo mok ti. E value added tax kidhi nyiewo product kawuono iyudo ni sukari beche omedre, gik machalo kamago eko. Koro mano be nyaka ng'i. Mano be nyaka ng'i. Chike moko wanyalo neno ni to watimo nade after a certain short period of time. Mano apani Mbadi kokalo gi kata Atandi biro ng'iyo weche machalo kamago eko, budget gine. To ni to ere kama waketo jopiny mondo obed gi gine, gi yot machalo kamano ero. Koro tich en mar National Assembly to gi County Assembly to gi Senate be nyaka ng'i ni to pesa go eko dhi nade, gi fight ni to county allocation chalo nade mondo jopiny obed gi yot, nikech yot no ero ema reduce weche mag crime rate, weche mag gine. To pani bende kwadonjo e higa mar 2026, manyiso ni higa mar 2027, par ni dwe mar aboro bende piny Kenya wabiro bedo kwa dhi e yiero maduong'. Koro gen mana geno marwa ni higa mar 2026 campaigns bende biro bedo ka tedore e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Easter kaka jalony e weche mag telo. Akia ni gino mari kotenore kod telo en ang'o? To bende kwaloso kotenore kod telo, bende aneno nonro moro kama osechopo. Tifa, mano achiel kuom kembe ma bende timo nonro, bende osechiwo nonro margi ma bende ne gisebedo ka gitimo e dwe mano mar 11 mano mar higani. Giango kanyo ni support sir mano mar broad based government bende no double up in 6 months. Wacho ni chakre dwe mar kipimo dwe mar 5 support kata mana sir mar broad based nene kwan atamalo 22, sani e dwe mar 11 nomedre nyaka kwan atamalo 44. Koro Easter losa ne kotenore kod weche mag telo e higa mar 2026, geno ma samoro japiny nyalo bedo godo. E geno ni warango ni sani, an arango ni telo mag mine dhi bet nade. Nikech sani an wadwaro nono ni sama kuma mine nitiere, positions ma wan go go, kume watele go, wadhi medo jok moko bende mondo obedie, to rawera bende onego bed ni e telo kuonde mopogore opogore, bende wadhi iro rowere mondo sama ng'at ma Ike medre, chwalore, rawera be chwalore, nyaka jok mantiere gi ng'ol mopogore opogore. So sama warango gik ma iwacho ni dhi timre e higa mabiro, telo ni nyaka bed ni ng'ama wadwa nono nikech sani koro ji dwa chako campaign. Campaign bende osechako sani wadhi e 2027. So sami dwa chako ni ji dwa chako campaign ni, jotelo mage mwadwa puodho mondo owuogi, jok mage madwa wuok, gidwa wacho ang'o, nyaka ibed gi ng'ama dhi wacho gimoro to kowach awacha to wago wapamone to kochopo iye kocha to en e jadong ait mokwongo machamo matiek te. Kaka sani report nowuok ni counties mopogore opogore nitiere omenda moko machal ka gima ok otigo maber. Sani wadwa rango ni ng'ama dhi donjo ni omenda monego bed ni wagolo ka jo ushuru gi wadhi tiyogo nang'o? Ng'ama iketo kacha cha matimo oversight dhi timo nang'o? Ng'ama iketo kacha cha matimo implementation. Implementation be otimo gik manondik e CIDP koso itimo gik moko mok nondik e County Integrated Development Plan. To in japiny gimidwa nono ka irango jotelo madhi mbele. Kuonde ma wawacho national government budget, in to ang'o mirango? Wawacho ahinya ni wadwa dongo kaka an. Arango ni e gik mwatimo gi rawera, wan gi network mar rowere gi mine matimo tich mar agriculture. Sama gin jopur mopogore opogore, gipidho gik moko mopogore opogore. Omenda mane madwa bironwa mondo wayud kaka wanyalo medo kuonde mwatiye, to kendo kwasetiyo to markets bende nyaka bedie. So sama warango market ok en mana ni ka pitho wawach ni Nyamonye, to kuma anyalo use mabor mogik en mana Bondo. Nego bed ni warango sani ka dhi 2026, there's the African Continental Trade Agreement. Wan wang'e ang'o matimre African Continental Trade Agreement ma wanyalo timo ohala beyond Siaya kumwa aya ma Kisumu, ma wanyalo timo ohala East Africa, the East Africa region, to wanyalo timo ohala e Africa ka. Warango ni an kaka miyo, reproductive health mara chal nade, to mar adolescents madongo chal nade, bet e hospital be bet nade. Sani kaka US nogolo pesa mane siro gik mang'eny, wadhi bet nade mondo wanang' ka jothieth ma ji dwaro thieth dhi bet maber kabisa. Ahinya ahinya warango mae nikech wayudo ka nyithindo rawera gi nyithindo ma adolescents ema sani giyudo kute mag ayaki mang'eny. Mano nyiso ni nitiere gimoro mochochre. 2026 nego warang ni jok mabiro matindo nego bed ni yudo thuolo mondo gidong nikech gin ma jok mantiere piny. To ka gik moko omako gi mang'eny, mok ginyal dongo e yo maber, mok ginyal dongo e thuolo gi health rights mag gi korango, to ok wabet maber. Thuolo to nitie, kata kwa wacho ni otek, to kwa dhi mbele to wan gi hope, ni gi lek ma wan go, ni gik moko dhi bedo maber, mana ka omenda oket kuma ber, mana ka jopiny bende ong'eyo ni en ratichgi mondo girang omenda ni, mondo kik gipak apaka ng'ato oyaye nikech omiyi siling 50 to inyiso ng'ato ni ka idhi kanyo ma e tiji to ma e tija. An be kaka japiny achul ushuru nikech samoro japinyno bende jamibadhi mok ochul ushuru. Ng'ama omi ushuru bende jamibadhi chamo ushuru marach. Koro mago e gima onego wane. 2026 en hope ni wanyalo lokore, en hope ni wanyalo yudo kaka watiegore, to wan gi hope ni kata sama watiegore ni piny bolokre to piny lokre e odi mondi kapok olokre oganda ma intiere. Erokamano. Erokamano ahinya Easter kendo iloso e yo makare. Ang'e ni ka e round machielo abiro bedo ka miyi thuolo mano mar oro ote magi mago mag sikuku ne oganda kanyakla kod johera magi. Kata kamano Ken Babu bende ang'e ni kaka ojana nikech agai nacho kaka in rawera koro en wacho ni ok en rawera. Akia matarajio mari en mane? Ing'e ni kinde ka kinde vijende osebed ka itimo negi seyo ni osebed ka itiyo kodgi marach. To ang'e ni en mbaka mosebedo ka gore. Ahinya ahinya sani ka koro wadhi donjo e higa mar 2026 ndalo 13 modong'gi kuom ng'uono mano mar Nyasaye. Akia ni Tony en ote mane ma Tony chwalo ne vijende nikech noneno kaka yiero madundo bende nobagi gwenge ma Kasipul wang'e gima notimore kata bed ni sani wantiere koda jatelo manyien Kasipul. I think vijende osewuogo mang'eny To wan be wasewuoyo, to wasego mbaka amongst our peers, to wa agree on one thing ni in the run up for 2027 elections, ma 2026 will be at the center of it. Nikech 2026 mana kaka nyiso wacho cha, diere kanyo siasa dhi chako chien. Vijende nyaka identify what they want and how they can get it in a more organized way ma ji ok ogore kendo ji ok oyware. Gima ang'eyo ni biro timore 2027 ma dhi bedo fully partly organized 2026, election ma 2027 biro bedo yudhe mek broad base versus yudhe mek opposition. Jodongo mantie wiye kagi biro mana bedo, gibiro mana bedo financiers. But king'iyo gima notimore 2024 gi part of 2025, vijende osewuok oko ni gidwaro bedo at the center of this conversation. But gima muhimu manyaka vijende understand, manyaka wa understand kaka vijende, ni goruok amongst ourselves cannot provide solution. Sharon, ka in kijana to in e broad base, to an kijana an e opposition, what differ, we should differ, onego wabed gi pogruok mar paro ni in ifeel ni two term to an afeel ni one term, tanyisi gimomiyo afeel kamano, timbe eleza gimomiyo ifeel kamano, to wabed gi conversation ma kwaromo e pap to ok wanyal chopo e situation ma koro wadwa makore shati. Winjo maber, nitie kombe mopogore opogore ma ji dhi yiero, ok mana president kende. Idwaro MCA, MP, senator, governor, women rep, to jogi te dhi campaign. An ka feel ni Sharon ema nyalo bedo women rep, to Agai feel ni ng'ama chielo nyalo bedo women rep, ok onego bed ni wadhawo. Mano biro wacho ni aa, anto aja kama kama kama, tawacho ni Kisumu kae kom mar governor to nyalo miyo ng'ane because of 1 2 3, osebedo e system for a long time, en gi leadership record, en gi legacy projects. To joka be wacho ni aa, Nyakwalonda to gima waneno bwana ni osebedo kama, osetiyo kama, osebedo e public service, onyalo konyowa. To vijende kik chop e situation ma koro wamakore shati, nikech ng'ama igorne no be nigi nyithindo, to nyithinde onge kanyo. Ka en lweny dak okelo nyithindo bi ogorene, nikech at the end of the day en ema ochamo mshahara, to nyithinde ge first beneficiary of that office. Paro maliw gi ote mari ne nyikwa Ramogi Ajwang', nikech ang'e ni ote sa ng'adowa. Yes, adwaro wach mana ni Merry Christmas ne nyikwa Ramogi Ajwang'. Higa mar 2025 orumo to wabedo wanyalo Nyasaye obedo kodwa, owuotho kodwa, wachopo maneno higani. Gima dang' awach en ni wadonjo e festive season, wadiem sherehe but waket sheria, wadiem sherehe but waket adabu, wadiem sherehe but wami waket preservation mondo mi wachop wane 2026. Merry Christmas ne jo Kisumo duto te kuonde ma gintie, nyikwa Ramogi Ajwang' kuonde ma gintie, vijende te, chwaduru sherehe jokama, gini igoyo dichiel. Awuoro ne jo Kisumo kende, to jo Homa Bay ok ing'iyo kata mana giwacho. Jo Homa Bay to jo Homa Bay ni ei nyikwa Ramogi Ajwang' kanyo. Kanyo magire jo Homa Bay. Erokamano ahinya. Aneno mana king'iyo ng'iyo mewo mana jo Kisumo. Odhiero mana nono. Erokamano ahinya, Gai dhi mbele. Jobunge be. Koro kamano ero, gima daher mondo awachi e yiero mwadhiye mar higa 2027, akwayo jende mondo owuog oko mar mondo mi wagore wayud kombe, nikech chutho chutho wang'eyo ni chike iloso e county assembly mar rito county government, chike bende iloso e national assembly mar rito pinywa mar Kenya. Kendo senator kacha bende ogore mondo okel mwandu e sirkal mar gine mar county kanyo. Bende kadhi mbele, wan gi women rep makedo ne e ratiro mar mine. Nyaka uyier women rep ne mine, nikech mine thoth. Nyaka uyier women rep mabiro kelonu pesa mar mondo mi uchak ohala, mar mondo mi ubed gi saga magu. Koro nyaka uyier miyo manyalo dhi lobby mondo okel dongruok. Gavana be nyaka kik uyier gavana ma jakuo, uyier gavana manyalo tiyo ma en e yo To otiyo dong ne mano jopiny. Koro mano higa mar 2027. Mano higa 2027. Dong koro wan e 26 koro. Koro mano awuoyo weche mag siasa to gojende. Kabiro e 2026, akwayo e rowere mondo uritru. Sherehe to awinjo kiwacho ni nyaka uchwadi. Lakini ng'iuru health maru, kik utim timbe moko manyalo nyayo tuochewa, tuoche mahinyo ogende machalo kaka kama mar ayaki, kech mago weyo nyithindo kiye kendo kelo chandruok maduong' ahinya e mtaa. Koro urituru kendo utim sherehe ndiyo, lakini nyaka ung'i ni fees biro 2026. Kan fees mondo nyithindo odhi sikul e wang' sa, o attend syllabus e wang' sa, mondo gitim penj ka gin well grasped, kik nyithindo riemb oko. Koro mano e gima nyaka wang'i. Wang'iuru weche mag health to gi wechewa mag uchumi e 2026. To chutho chutho wagenru mar Nyasaye. Wagenru kuom Ruoth Nyasaye. To kendo ka aoro ne gini, aoro ne nyikwa Ramogi te, ok ang'i ni a e gweng' mane, to gi jo Kenya. Erokamano. Erokamano ahinya Hagai. Easter, inyalo mana loronwa to kintiere e kaunti moro ma Kisumu. Wach minyalo medo gi ote mari ne nyikwa Ramogi Ajwang' e kinde ma koro nowacho ni mae show kata mana chenro marwa mogik e higani mar 2025. Ote mokwongo aoro ne jochamana kawuono e chieng' chama Super Hunters. Nikech Super Hunters opuonja ni inyalo kungo pesa gi olo miyud gimoro samidhi. So mano e tiego ni warango jok mopogore opogore manyalo timo gimoro kaka mine mantiere Super Hunters. So koro mago ni wawacho ni sama wantiere kuma wantiere, in bende sama iwuok warang ni jok ma gik ma itimo matindo tindo mantiere makonyo jopiny wasirgi mondo waketgi kuonde maber. To bende awacho moro kendo ni security samoro sani kuonde alwora kuma wantiere e gwenge ma wantiere security ok ber ahinya. Wadwa riwre ka jogweng' gi jopiny mondo security marwa kidwa dhi e ot kik ibed gi luor. Kidwa dhi timo sherehe kaka owachno, ibe itim sherehe to kibiro e ot kik iyud ni koro ng'ato riti. Koro wakwedo ni wabed vigilant sama wantiere ni kuma wadhiye ni. To mogik, nyithindo gi rawera ritre uru kata sama wadhi dhi sherehe nyaka jok madongo, ok en mana jok matindo. Ji te sama wadhi kwadwa loko higa, waritre uru, wabed gi luor mondo wabed ni waluorore to wabed ni waherore. Mano e kaka wadwa loko higa manyien. Sherehe tim to kiritori maber, kik iduog gi kute mag ayaki ma koro ng'eny ahinya e ogandawa kendo kuma wantiere. Erokamano. Erokamano ahinya Easter bende kuom yudo thuolo mano mar twak kodwa okinyi ma kawuono nyakwar Ramogi Ajwang' e twak marwa mogik e chenro mano mar mbaka oromo dong' en mor mogundho. Kokamano agonu erokamano bende Ben Babu, Ken Babu kanyakla kod Hagai Thenye kuom yudo thuolo. Ne nyikwa Ramogi Ajwang' iwacho ni wan ka nikech un. Dina bed ni uonge nikech wanyalo mana loso to kara samoro waloso mana gi korot. Wamor nikech wajaneno feedbacks kata mana ote mopogore opogore muoronwa manyiso ni koro wang'e ni waloso gi oganda. Koro usebedo kusirowa nyaka Ramogi Ajwang', ang'e ni mae higa mar 4 mar TV mar Ramogi. Kata kamano, mae showa bende mogik e chenro mano mar Rupiny kod mano mar Mbaka Oromo. Nyaka higa manyien nyaka Ramogi Ajwang', mano Januar. Geno mara ni ibiro bedo kiritri e yo makare. Ka Nyasaye oyie, wanere kendo higa machielo. Pod antiere gi jowetewa ka, mano Cleophas gi Joyce Oduor. Gin bende ne gisekwayonu hawi maber, donge? Koro walore, wang'e ni wabiro bedo kwaromo e tok tent. Ne joka njira duto te. Aya, abiro bedo e yo kabiro dala. Orituru masani. Nyinga Sharon Ong'ao. Kanjira Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency?